Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono en okinyi ma jaber mar chieng' tich ang'wen tarik 29 dwe mar abich higa mar 2025 machiegni e chenro mar Rupiny bed kodwa nyaka giko nyinga Joyce Oduor. Oru jokanam kamoro amora mintiere gino mara ni chiew makare wan wasechiew mar keloni chenro mar Rupiny kod mano mar mbaka oromo machiegni nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakwar Ramogi Jwang' kamoro amora ma intiere ngino mara ni chiemo makare. Okinyi ma kawuono tarik 29 dweni mar abich higa mar 2025 arwakni machiegni nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyakwar mokiewo nyaka Chisango machiegni Sharon Joyce. Ya oyawore. Chiew. Chiew nade? Chiew maber. Eh. Jogi. An maber. Joga bende maber. Ing'e ni jogi nyalo bedo ji mopogore opogore. Jogi ni nade? Joka Nyakwar, jo Nyakatsango, samoro kintiere gi ji Kiambu kocha. An gi bende kano. Kata Kano. Kano Matura. Gin joma opogore opogore. Joka Yuochi. Sharon. Chiew nade? Achiew makare Cleophas. Amba chiew maber. Joyce. Amba achiew maber wago ni Nyasaye erokamano omiyowa ngima manono odiochieng' ma kawuono in ema chal ni kawuono kiyudo memo Upichni ralum. Ralum, ralum, ralum. Dwe rumo. Iwacho ni en green. Kata kamano an kode kimoyo moyo. Kata Aya. kamano. Wago ni Nyasaye erokamano. Amba chiew maber. Wago ni Nyasaye erokamano ahinya. Ema ni otieno ma piny oru godo kawuono. Ote nochopo ne ute fwambo mopogore opogore. Ni jandiko matuklu. Ngugi wa Thiong'o. Ne owito ngimane okinyi manyoro. Mano mano e odiochieng'no manyoro mano kar saa adek. Ing'e ni osebedo kaka odak e pinje maoko. Thothne tipare kuom ndiko sigendni mathoth ahinya. Ma bende osemiyo osimbo kod luor e piny Kenya kod pinje maoko bende. Niwacho ni thothne nondiko wanyalo wacho ni sigendni mane dhiro weche mag kedo ne ratiro mago mag jopiny ma kinde moko bende nokete kama rach matin e pacho kae manomiyo otwe e jela kuom higa achiel kapok ong'adne twech moro amora kata kapok otere e doho. Kata kamano wabobedo ka wapare kaka jandiko marahuma mane wantiere godo e pacho kae. An apare gi ndiko buk moro manasomo miluongo ni The River Between. Mano ka ntiere e skund sekondar. To bende otho aneno ka hike oniang', otho ka entiere gi higni 87. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang' we wamiyi line up mano mar odiochieng' ma kawuono ka wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mano mar Ngugi wa Thiong'o. Kata kamano, familia mare owacho ni Ngugi wa Thiong'o nowacho ni e kinde manotho kik obed kuyo, obed a celebration of life well lived kaluwore kod ngima makare mane odake. Kendo jaloso e lo familia mare biro bedo ka yango chenro mar kaka gibo bedo ka gidhiale tok kata tho mare ngimane celebrating kaka nodak e yo makare. Kata kamano wamedo chwalo negi ote mag kuyo kaachiel kod lit. Nyakwar Ramogi Ajwang' bang' mae Sharon biro bedo ka keloni weche manyien. Bang'e nonro mar gazet okinyi ma kawuono gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard weche ma gimiyo pek aneno ka bet opogore. Aneno ka Daily Nation omenyo weche mag jopuonje. Nitiere jopuonje ma ne omi promotion kata kamano od bura mamalo ne ochungo chenro mar promotion ma kamano kata mar choro gi e ngas mamalo mano mar tich. Kata kamano 23,000 kuomgi nyaka sani koro nyalo buonjo kaluwore ni TSC bro chako yango kaka gibo bedo promoted kaachiel kod medruok mar osara ma ibo bed ka imiyogi. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' wabobedo ka walidhe gazet kaachiel kod sigana moro malit ahinya kae mano mar nyathi moro ma ja dweche 10 ma koro nowito ngimane e osuptal moro mayudore Gatundu North mane kaunti ma Kiambu. Ka koro kwar nyathino moyang nyinge kaka James Mwiruri sani koro wacho ni en kaluwore kod negligence mano mar ute thieth to bende wang'eyo ni nyaka sani koro nitiere ng'anyo mago mag jochiw thieth ema koro miyo nyathino nowito ngimane ni nyalo res ngimane kata kamano nobedo gino marach ahinya ma koro nyathino nowito ngimane. Mago duto wabobedo ka walidhe gazet ka bende koro obila oyango ni jaod bura mano ma Georgia, George Koimburi nyalo bedo ni ne ondhiyore owuon. Mano kaluwore kod weche ma ogol kanyo kod ogaye mar obila Douglas Kanja. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' wabobedo ka walidhe gazet. The Standard bende Sharon aneno ka ochiwo wach moro kae ma koro keto jatend piny William Ruto kama tek. Mano kaluwore kod nonro mar TIFA ma bende noyango odiochieng' manyoro ma bende koro wacho ni oganda ma pacho ka kwan atamalo 75 neno ni piny Kenya ochomo kama rach. Bende aneno ka gindiko nonro mopogore opogore, bende ochiw kanyo gik moko 4 gimomiyo ni piny Kenya dhi kama rach ahinya ahinya ka wantiere dwe mano mar 5 mano mar higani. Gindike kanyo gi dholiech Ruto red carded. Dibed ni osemiye red card. Cleophas. Oseyudo yellow card. En yellow card. Oseyudo sani koro en red. Oseyudo yellow card 2 koro imiyi mana red card. To be kidhi marach dichiel, imiyi red card mana dichiel. Ting'eni sigana moro naneno ka, ang'e ni Joyce biro bedo ka kinde nonro mar gazet, aparo ni Daily Nation. Nitiere kaka Tony Jenner manoduor, nodhi e doho. Nitiere jo Kenya moko manodhi e doho madwaro ni mondo term mar jatend piny Kenya masani ochopi higa mar 2026. Koro yiero tim higa mar 2026. Ma en higa manyien. Kopogore gi higa mar 2027. Kendo gikete dwe mar 8 tarik 11. Giseyango nyaka tarik. Iwacho mano e gima katiba bende yango. Koro kia ni isome e yo machal nade tipime e yo machal nade. Kama gintiere kata kamano red card no mano nonro mar TIFA ma bende ang'wen thuolo mar twak kawuono gokinyi. Ang'e ni ka utieko Joyce otieko gazet mane twak madhi donjo godo achiel kachiel chal mar piny Kenya kawuono saa 1 nyaka rom saa 2:30 wachal wadhi bedo ka kod welo 2 madhi bedo ka wanono godo chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono ka warango kaka gigi opangi. Nitie siasa mosebedo kae, nitie siasa mag handouts, nitiere sani kama jatend piny Kenya ero koro mi wacho nomakore handball. Koimburi manotekore ni drama mosebedo katimore. Otekore, iwacho ni en drama to level mochope ka kia ni wan e nationals to nitiere choral verse bende ochalo drama matimore East Africa mangima. District and provincial. Nitie drama manotimore kumachielo. Sani awuono chopo kama wantiere choral verse stage nikech nyoro kirango kama nilamo ne piny Kenya. Jatend piny Kenya bende ne ochung' to wacho mos. Jo Kenya moko bende ng'awo ori ni wach mos. To jomoko napenjo ni to kwa mos nang'o gi kaka jood bura mag Tanzania na ba weche marach. Iwacho ni ento ng'ama oore ohedhore nang'o wach mar wacho mos wacho okwa ng'uono. Bende kokwa ng'uono kanyo. Nokwa ng'welo jo Kenya duto. Kaluwore ni jo Kenya ok nyal yudo platform mano mar kwa ng'uono. Kata kamano odiochieng' manyoro bigeno odiochieng' mar lemo ne piny Kenya en gino mane imenyo kod ute fwambo mopogore opogore achiel kachiel. Kata jogo ma seche moko nitiere pinje ma oko seche moko bende ng'iyo. Mano emomiyo wacho ni oti gi thuolo ma kamano e kwayo ng'uono. Kata kamano ng'uono ma kamano jo Kenya ok kawe makare. To ng'uono be ochiwo piny ma Uganda. Ino jatend piny Uganda Yoweri Museveni kod jaode Janet. Ne gibedo kanyo ka gikawo otas to gisomo mbele ute fwambo mopogore opogore ka gisomo to gikono jo Uganda mos. Kuom mago mosebedo katimore e duond bura, kuom mago mosebedo magikadhe. Mano kindego ma jatend piny Kenya be kwa ng'uono gi koni, ng'uono ikwayo kocha ne jok mosebet kirocho ratich gi e piny Uganda. Samia Suluhu dhi kwa ng'uono ne jo Kenya mane okon ni aya weche mathoth wanja Kenya ni kwinyi machako duok kanyo mikwayo ng'uono kendo weche thoth ahinya. Mago gima thoth adhi bedo karango gima weche momi pek bende e gazet okinyi ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono nyaka rom saa 2:30 kaeto bang'e ka odiochieng' tich ang'wen Sharon Ong'awo ikonwa chenro mar Pok opogore. Mana kama nyaka rom gi Jwang' kete mana ka chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Cleophas anok e gila. Pok mane kawuono. Pok ma kawuono akelo nyaka rom gi Jwang' in kete mana ka mar mondo mine kit pok ma bende abiro bedo ka kelo. Samoro bende ber kimiyo ng'ato ilo surprise. Gikete mana ka onagi tiyo matek oko ka. Kete mana ka nyaka rom gi Jwang'. Bang'e mbaka oromo. Wachako kod chal mar fwambo ma bende Joyce biro bedo ka kelo ni twak mar okinyi ma kawuono. Wamula nena duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka mano mar IEBC. Wang'e nitiere jo Kenya ma bende nodhi e doho nyaka rom gi Jwang' ma bende ne geng'o dwaro mar od bura mano mar dayo dho commissioners ma bende noyier ka IEBC. Nowalgi gi jatend piny mane Erastus kaka jakom margi kanyakla kod commissioners moko 6. Kawuono en chieng' tarik 29, doho biro bedo ka ng'ado kapo nono ni chenro ma kamano biro bedo ka dhi nyime kata ooyo. Wengewa duto te biro bedo e doho. Kata kamano e chenro mar mbaka oromo adhi bedo kod okinde ma bende biro bedo kwaloso godo kapo nono ni bedo ni maonge IEBC ketowa kama chal nade. Koro magi twak mantiere godo kiny ma kawuono. Ornwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel mano kokalo e mbui mar Facebook, wantiere kanyo e YouTube Citizen Digital kanyakla kod X. Itudri kod e mbui mag an owuon, nyinga iyuda gi Sharon Ong'awo. Nyakwara Mugejwang', an bende tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @joyceoduor_. Nyakwara Mugejwang', sama ang' itudri kod Joyce gi Sharon, ka ang' iyudo thuolo ipar matut ahinya. Yiero dong' mana higni moko 2 to ji chope. Josiasa nigi pesa mag ringo gi chopa konde mopogore opogore. Osuptal ma intiere bende nitie yath. In iritogi ka giselor tidhi kanyo ipamo. Kendo imor irwakogi. To osuptal man buti kanyo bende nitie gi yath. Nineno kata mana kaka jotuo mag kansa nitiere achiedh nade Kenyatta. Mashin okethre. Mashin okethore. Mano ma To konyo e pesa weche mag to screening. nwaneno jasiasa moro kiwacho ni kind thuolo mar dwe achiel osebedo kopogo milionde koni kod kocha. En gimoro malit. To ka jowa ok oyawo wigi e yo makare, japiny ok yawo wiyi kod pachi. Igoyo ombulu gi pachi kata gi chunyi. Winj awinja gima onego bed ni irango kamoro amora ma intiere. Ka gigi duto orangi ma yath obedo e osuptal, lakteche ok ong'anyo. Baby James Muiruri mane otho kata owito ngimane e osuptal mano ma Gatundu North, Kiambu County, de ok otimore. Nyinga Cleophas Oluoch kuondego duto mag tudruok Facebook, X kod mano mar Instagram. Warwakni machiegni nikech ma En Rupiny. Mokwongo e thuond weche manyien. Gini lit ya. Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. To our children, if there is any misstep, we apologize. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with 2 abductors. Na niambie mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, msichukue tu watu wa kama wanatumia neti mbaya, muwashike, afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni jatend piny William Ruto koro gikone ochwalo lwete kendo kwayo rawere ng'uono kaluwore gi tungni manobedo higa mokalo, kawacho ni mano en achiel kuom yore mag jiwo kwe e pacho kae. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi lero, ma otimore kinde nyasi mar 22 mar alam ne piny Kenya, kama jotelo mopogore opogore ojiwe achiel mar oganda kod winjruok makare. Okinyi ma kawuono, boma ma Nairobi, nyasi mar 22 mar alam ne piny Kenya nobagi kendo noyuor kod josiasa kaachiel kod oganda manowuok pinje mopogore opogore. Ka higani thor wach ne en chung' kod gerruok kendo. Wendo modhial Ricky Bolden notiyo gi thuolono mar yalo kaka oganda jo Kenya nyaka koro ger manyien kod keto e tim okenge manyalo bero winjruok margi moloyo te kind jotelo kod rawere mag Gen Z. Wirani, rawere ok nyal kaw kata ti godo kaka nyithindo seche duto. The big question that I had, even as I prepared to come this morning, what is it that we're going to rebuild? Even say that we're going to rebuild a relationship, it is saying, how do we rebuild trust? That's what your Gen Z is asking. And one of the most frustrating things that can happen to a Gen Zer is that you keep treating them like a child. Paro ma kamano nosir kod jalup jatend piny Kithure Kindiki manowacho ni kata obedo ni nitie dwaro mar winjo rawere, gin bende nyaka giluor jogo manie telo. Chal ma kama nochuno jatend piny Kenya William Ruto mondo ochwal lwedo mar ng'uono ne rawere. Ma kaluwore ahinya gi ng'anyo mar rawere mag Gen Z ewi paro mar chik omenda mar higa 2024 2025 manotimore dwe mar 6 higa mokalo. Gino manomiyo rawere mamoko wito ngimagi ka mamoko nodhi molal godo, kendo chal margi pok ong'ere nyaka sani. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, We want to build the relationship that will make our country great. That perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not treated them maybe the way they expected us. Kaluwore gi ywaruok ma ka gi kacha mosebedo e kind jood bura ma piny Tanzania kod oganda jo Kenya, Ruto kwayo oganda jo Tanzania ng'uono. Motelo ne ma, jogo makedo ne ratich oganda moting'o Martha Karua, Boniface Mwangi kod ogai machon mar doho Willy Mutunga nolimo piny Tanzania kendo noduokgi pacho ka kama moko wachore ni nolal godo kendo nosand e lwet obila ma piny Tanzania. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. We must use a moment like this to arrest those situations, because it doesn't look tidy when brothers and neighbors are talking at each other. Ruto kata kamano omedo jiwo kwe kod achiel mar oganda wira ni mano e kaka piny Kenya nyalo sudo kod yudo dongruok. Kaka yorno ma jiwo winjruok makare pacho ka, gikone jatend piny Kenya William Ruto ochwalo lwedo mar ng'uono ne rawere. Gino migeno ni biro chiwo thuolo mar winjo ywak rawere kaka nok mar tich. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Bang' jatend piny Kenya William Ruto kwayo ng'uono ewi kaka sirikal osebedo ka rakore kod rawere mag Gen Z e pacho kae. Moko kuom Gen Z e mbui okwedo ng'uono Ruto, to moko bende orwako ng'uono neno. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka kinde ka kinde piny Kenya baga alam makende mar piny kochopo tarik 28 dwe mar 5 higa ka higa. Alam mane onywando jotelo buora e kendo bang' jajipo makende Ricky Bolden mane onyoso oganda kod wes mane omulo chunje. Jatend piny William Ruto ne odok chien kendo goyo chunye peksen bang'e kwayo ng'uono rawere mag Gen Z kaluwore kod kaka sirikal osebedo ka rakore kodgi pacho ka. To our children, if there is any misstep, we apologize. E wi tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko, jatend piny William Ruto okwa ng'uono piny libamba mar Tanzania to kod libamba ma Uganda ma osebedo kod tudruok makech maket kod mano mar winj tula kod winy mamoko. To our neighbors, if there is any misstep that we have done. E kata odoko ni Ruto obolore kendo goyo bade piny kokwayo ng'uono, moko kuom rowere mag Gen Z othal kod e radar ni ng'uonono ok omulo chunygi ngang'. E kendo dwaro nitiere mondo ochak mana gi chiwo chudo ne familia mane joggi onegi e kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuomba msamaha, tungependa kuona ni nini inafanyika tuweze kusikizwa kwa zaidi tu. Yaye jatend piny Daktari William Samoei Ruto, wakwayi gi muolo ni mondo iwinjie jopiny. To kaka president okwa ng'uono, wagombo niya gimoro amora ma ok gik ma mama notimo nikech wiwa ok owil ni wan ema joge Gen Z wetewa notho e ndara. Wiwa pok owil ni gik promises manowach te pok otim, but wagombo ni obed ma ng'at machung' gi wachne. E mbui mar X kod mamoko, rowere kod oganda mane omedo chwalo pachgi e wi okang' ma jatend piny okawono. E kendo ote mag gi mag akwede onyiedhore e lela. Achiel kuom otego en mar manyo ratiro ne familia man kod ywak, ka moko bende ywak ni jatend piny oparo modeko kwayo ng'uono. To moko kuomgi bende wacho ni jo Kenya ool kod ng'uono mikwayo kinde ka kinde to onge lokruok. Jotelo mag Jubilee kod People's Liberation Party e kind duond buche mamoko bende omako amen kod ng'uono mar jatend piny William Ruto. We insist that those who are still missing, those who are still nursing wounds, the apology is not enough. Actions speak louder. An apology, when you're giving an apology, you must have shown goodwill initially. He has not shown any sort of goodwill whatsoever. The reason we are saying it is a ploy, it's a fake apology that has no weight or meaning, it is because we listened to the parliament of Tanzania calling the government of Tanzania to do more torture. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kopogore gi Manyakwarom Gajwang'a, tend obila mar Okwach Kich wacho ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocha ondhiyore owuon ma ok ni nondhiye. Kaluwore kod ogai mano mar obila Douglas Kanja, jaod bura George Koimburi nyocha otimo tudruok kod jakom mar NGCDF ma Juja Peter Kiratu mondo ondhiye kendo ma okonye chopo e puoth kahawa ma nyocha oyude. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo ler. Ema chalo tuk sinema molos kod jandiko mang'ula kendo tug kod jotugo molony. Tend obila kod Okwach Kich olero mano ma giwacho ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocha ondhiyore owuon kapok ojwang'ore e tie puoth kahawa moro ma nyocha oyude. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni jakom mar NGCDF ma Juja Peter Kiratu nyocha ogocho ne jal moro ma nyinge Cyrus Kiheru Muhia ma bende en osiep Koimburi mondo okonygi gi nyamburko mare ni gidhi konyorego e jiwo arita ne jatelono. Nyamburko no ema obila yango ni nyocha oduogo tigo e ndhiyo Koimburi e nyim kanisa mar Full Gospel ma Mugudha, gino ma nyocha obwogo nyaka wuon nyamburko no kaluwore ni ne okia chenrono. They proceeded to the church to familiarize themselves the route before returning. Later, Kerato called and instructed him to drive his Subaru Forester with two men towards the church. Upon arrival, the two men exited quickly and he heard screams as the MP was forced into the vehicle. Bang'e, joma nondhiyo jatelono nyocha oriembo kochimo apaya ma Kambogo kama jaod burano nonyisogi mondo gichung' but mtoka moro mar Honda CRV ma en mar jakom mar NGCDF ma Juja ka Cyrus ma nyocha oti gi nyamburko mare e ndhiyo jatelono to nyocha onyis ni kik ful gimoro amora. The MP instructed them to stop near a waiting Honda CRV, registration number KBP 096W. This vehicle belongs to Kerato. Cyrus was left with the two men who warned him not to disclose any information to the police. Obila bende yango ni jal moro ma nyinge Karanja Gatana ma nyocha oting'o jaod burano e kinde ndicho mare onyisogi ni ne otero jaod burano e magawa moro ma nyocha gibudhoe. Kinyne Gatana ni ne odok ma okawo jaod burano kendo jwang'e e puoth kahawa kapok okonye yiecho lepe kendo mieno chilo e lepe kaka yor temo wuondo wang'. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with two abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He did not suffer any injuries whatsoever. And perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his five-course meal. Jood bura mamalo korka korgi onyiero timno mar jaod bura ma Juja George Koimburi kendo nyise ni owe kwalo gi ngimane e kinde ma piny Kenya ni kod midhiero mag ndicho kod nek mag oganda ka jood bura masiro Rigathi Gachagua to odok ne George Koimburi. From the way my colleague was sleeping, I could knew this is a fake thing. From the appearance, from the way I saw the shirt and the way the stomach was looking up, I just knew this one, there's nothing. If indeed there were people who were involved in kidnapping our colleagues, they must be prosecuted. But if indeed there were people who were, who coined this up and it was not true, they too must be prosecuted. Ema nenore ka tugo mar temo nyiedho ywech, Okwach Kich wacho ni jogo manoloso tugoni onyiedho modhoth kendo gi singo mar kawo ndamo mar chik mager ne jogo duto ma iwacho ni nobedo kod tudruok gi ng'eyo e chenroni. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e log tich mar Okwach Kich. Kopogore gi manatiere e kaunti ma Bungoma, kama obila ma Bungoma ogeng'o ne jal moro ma jahigni 41 ma ikoni onego min-gi ma jahigni 70 e gweng' ma Sang'alo e kar chung' od bura ma Kandui. Koyango wachno, jatend obila ma Bungoma South Rogers Bosire okoni jalno ma ichich ni nikod dang'ni mar paro nyocha ne omak juma mokalo kane pok familia ne okwayo mondo gidhi githiedhe gi yedhe nyaluo eka bang'e nyocha olokore kendo goyo min-gi monego. Jatend obila no okwayo jopiny mondo oyaw chunygi e kinde ma gin kod dang'ni mar paro mondo konygi kapok tho owuok. From one of my police stations in Sangaro, this somebody was ni kama alikuwa na shida ya kiakili. Last week walipomshika yeye alienda akabomoa nyumba yake, polisi wakaenda wakamshika. So wakitaka kujua kuna shida gani hivi, is a danger to the community, we restrain him The community requested arudi waende kumutibu kienyeji. Only for this man to turn yesterday, akapiga mama yake. The man is 41 years, the mother is 70 years. Alimpiga once, mama kukimbizwa hospitali akakufia huko. Wananchi walimpiga, lakini police responded swiftly, wakasave the suspect. Alitibiwa, is in our cells. We have started investigations to establish exactly if it is true ni mgonjwa ama ni maneno ya nyingine. Hiyo ingine I can't divulge more than that, but it is our wish that watu wajaribu ku open up, watu wajaribu kukaribia sisi, watu waende mikutano mabaraza ya machiefs na tuweze kushare. Ka wawuok Bungoma nyaka Gajwang' Atere kaunti mano ma Kisumo. Kaunti ma Kisumu ikore ne lokruok maduong' e chenro mag gedo manyasani kaka yor bero ute e bomano. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga igeno ni odiochieng' ma kawuono ne yaw ayanga ute ma nengogi yot e tielo mokwongo e kar dak ma Makasembo. Maneja mar boma ma Kisumo Habala Wanga oyango ni utego duto maromo 910 osetieki atamalo 62 magi. Okoni kar dak no bende igeno ni dhi ting'o oganda maromo 15,000. Shida background. Kiny ker moluor President ma Kenya William Ruto kod jakom Raila Odinga Prime Minister kiny biro ka gidwa miyo joma osenyiewo ute e phase 1 mondo kiny omigi kifungu gidonji e ute kod phase 2 kendo gidwa loso kunyo foundation mar phase 2. Nitie 3 phases. Koro timuru matek mondo nyiew ute. Nitie Anderson, nitie Lumumba, Ondiek Estate be biro, nitie Arena be biro. Lokruok dhi bet maduong' kae. Kae koro wadhi neno kaka ji 20,000 madhi dak around ka. Nyaka walos wamed nigi sewer line, walos nigi yore mabeyo. Kendo ka kiny giwuok ka to gidhi LV Marina, be gidhi goyo mise mar gero affordable housing kiny. Koro jomodak Kisumo tim matek ni iyudo ot samigedo e kae, nikech town dhi lokre. Ute machon moti ka idhi lok mondo ger mabeyo mondo ji odag kama ber. Kopogore gi mano, jatend migawo mochung' ne chenro mag lupo Hassan Joho okone migawo mar arita matiyo e nam Lolwe kod bad migawo mano mochung' ne lupo mondo owere gi tim mar sando jolupo matiyo kod gige lupo ma chik ok opuodho. Joho jiwogi mondo gimany yore makare mag konyo jolupogo yudo kilua mabeyo manyalo reso sekta no. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mar wachno. Bad migawo mochung' ne chenro mag lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita e nam Lolwe osebedo ka mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho e nam Lolwe ma gichwe gitiyo e mach gige lupogo kaka yor konyo e bero sekta mar lupo. En tim ma jatend migawo mochung' ne chenro mag lupo Hassan Joho okwedo mokalo ka okoni nitie yore monego tigo e loso kod jolupo matiyo kod kilwa maricho e nam Lolwe kendo mane dwaro mar piny owacho ma okawo gige lupogo ne wang'o kaka osebedo ka dhi nyime nikech jolupo ma kamago bende keto mana geno margi e nam Lolwe. My understanding is that as government we are here to help our people. Sindio? We cannot sit by when someone gets oppressed. Wajua mtu akitoka nyumbani asubuhi na aende kwa ufuo wa bahari, jua ikiwa namna hii, jua ikiwa namna hii inakupiga na unang'ang'ana na kutafuta maisha, you must understand kwamba hiyo sio luxury. Hiyo ni mtu kujitafutia maisha, kusomesha watoto wake, kupatia familia yake chakula. Joho mane oloso e dho wath macheche kar chudo bura ma Homa Bay town e kinde mane otwak kod jolupo motelo ne romo mar twak e weche mamulo nam e ikruok ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ne okoni obila mag Kenya Coast Guard gi bad migawo mar lupo mondo kar mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho to gichiw lipot ne migawo no mondo sirikal omany kaka nyalo konyogi. Na niwaambie mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, msichukue tu watu wa kama wanatumia neti mbaya muwashike afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Nitatafuta gavana, nimwambie gavana iko mpango hii, tushirikiane na serikali ya kaunti, watu wetu wasonge mbele. Jatend migawo no mane oten gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne okoni migawo no bende oketo tenge omenda maromo milion 300 mibiro tigo e nyiewo yedhe mar reso ngima e kaunti ni. Tumeweka 300 million ya kupakua rescue boat na tumepatia contract Kenya Shipyard. You understand the challenges that our people face. Kwa hivyo wakati neti inachukuliwa kwa mvuvi, labda anabaki bila chochote. Ile neti mbaya inachomwa. Lakini wewe umekumbuka ya kwamba badala tu ya kuchukua na kuchoma, umewaletea ile mzuri ambayo pia wanaweza kutumia badala ya ile ya kuchukua tu. Kwa hivyo hiyo pamoja na ile yote ingine ambayo umekuja nayo ambayo mimi siwezi zungumzia, tumeshukuru sana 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 sana. Ka jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome gi nyawadgi ma Homa Bay Town Peter Kaluma ne okoni jolupo matiyo kod nam Lolwe onego mi sir motegno mar konyo e bero ngimagi. Now these people are the ones who feed us with fish, and they also feed those beyond our area. I'm glad you have come for a purpose of promoting what they are living on and what they are trading in. Victoria, as you are aware, the largest portion of it is on this side. And we want to welcome you every time. I know you are here to commence the beginning of our Madaraka Day celebrations, which this time is themed around blue economy. And we are grateful that you are here to start it off. E kinde mar romo mamulo weche mag nam chakore ayanga e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka Day Jumapil manyien, jatend migawo mochung' ne weche mag lupo dwaro ni mondo migawo mar lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita nam Lolwe kik bed ka chando jolupo ka kono sirikal oyokre mar konyo jolupo matiyo kod nam Lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwar Mgajwangi sigana mar Ali Abich e kaunti ma Homa Bay bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono sa en osekadho dakika 30 tok sa 12 mar okinyi. Mabiro en nonro mar gazet ma bende idhi tayi kod nyawadwa Joyce Oduor. Warar kendo e chenro mar mbaka oromo chakre sa 3 nyaka sa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo. Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, I'm telling you, what date is what date today? Is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Adwa mana ni tim koda arus. To an asingra ni kawuono. Ni an abiro bedo ng'ama ber moingo Rajiv. In tema tema matin. Rakesh ni kae. En e odni. Rit matin. Rakesh? E gweng'wa wan wadakie ni, onge ng'ama nigi jeep mopogore gi Rakesh. Jeep? Ji te omor ahinya nikech giparo ni an atimo arus gi ng'at maber ka. To adiera man ka en ni an atimo arus mana gi jachien. Jachien maduong'. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo wadwa Raymond Jowi mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere e gazet. Gazet momori ang' idhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Oyawore Jowi, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya, achiewo maber. Kawuono aneno ka weather ok rach ahinya. Mana kaka pile ajawachoga ni kichung' kanyo to abet ka. Samoro inene na 6, an anene na 9. Mano ka koro wabiro e nonro mar oboke. Koro kipenja taduoki to wamiyo japiny siso. Koro en ema odhi oyiero maber ne gimomore. Mak mana nitiere sigana moko ma kineno ni en 6 to en 6 adier. An be kaneno ni en 9 kaka koro mar tho mar Ngugi wa Thiong'o ni. En ing'e ni nyaka wanen anena in the same angle. To modong' to koro kaka ichung' no ineno kaka ichung' an be anene kaka abet. Kila ng'ato nitiere kod angoche mar tiang' Gi angoche mar tiang' monene monene godo. Koro tok mano thoro marwa maduong' en miyo janeno marwa siso. Koro odhi obet mos to nene joma nigi simbo. En bosome mondo ne konene ka en 6 Kata kose en 9. 9. Kamano. Kata kamano gazet okinyi ma kawuono Jowi aneno ka weche mag miyo pek kabet opogore. Aneno ka The Standard omenyo mano kotudore kod nonro manotimo odiochieng' manyoro kod kambi tudo nonro mano mar kambi timo nonro mano mar TIFA kama koro atamalo 75 mano mar jo Kenya sani koro yango ni piny Kenya ochomo kama rach. Ka nitiere gik moko ang'wen ma koro ne giwacho ni emomiyo koro gineno ni piny Kenya ochomo kama rach. Kata kamano Jowi, adwa ni wachak kod gazet mano ma Daily Nation. Okinyi ma kawuono wang'i weche mopogore opogore ma gazetni ma Daily Nation omiyo peka. Kwang'iyo malo kanyo, odiochieng' manyoro wang'eyo ni ne en odiochieng' mane ilemo ne piny Kenya. Mano alam mar 22 ne piny Kenya, kama jatend piny Kenya William Ruto notiyo kod thuolono e kwayo ng'uono rowere mag Gen Z. Kopogore kod rowere mag Gen Z mano kwayo ng'uono, bende jogo mantiere e pinje maoko, piny Tanzania kaachiel kod pinyno mar Uganda bende nokwayo ng'uono. Bathe kanyo wantiere kod okil kamaloka mano Ahmed Nasir. Sani koro singo nobobedo ka odhi mbele kod kedo kod jong'ad buche ma koro chien mibadhi mieno. Mano bende wabobedo ka wanono e gazet okinyi ma kawuono. Weche mamoko ma bende omi pek okinyi ma kawuono tudore kod wechego mag somo ma koro iwacho kae ni jopuonje 23,000 ma koro ne ochor e ngas mano mar telo kata ngas mar puonjo. Sani koro gibobedo ka gibuonjo kaluwore ni tok od bura bedo kod lalruok makare kod duol mar ndiko jopuonje tich TSC. Koro ibobed ka imedo gi osara. Kata kamano nitiere jopuonje moko madirom 1864 ma koro iwacho ni gin to koro golgi oko e listi mar jopuonje manobedo promoted. Kaachiel kod weche mag Koimburi bende aneno kacha, kaachiel kod weche mago mag Ngong. Iwacho kanyo ni wuon Ngong Forest Club sani koro yang ni entiere ng'a. Kata kamano Jowi, nitiere sigana moro ma bende koro mako chunya ahinya, ma bende adwaro ni wachak godo. Sigana ma kamano nitiere it gazet mar 3 mano mar gazetni ma Daily Nation. King'iyo picha kanyo, mano picha mar nyathi matin. Oyang nyinge kaka Baby James Mwiruri, nyathi ma ja dweche 10 ma koro nowito ngimane e osuptal moro mano mayudore Gatundu North e kaunti ma Kiambu. King'iyo kanyo gima kwar nyathino wacho, iwacho ni nitiere pesa ma josiasa nyalo tiyo godo ka koro gifuyo kalapapla. To onge yedhe e osuptende ka bende lakteche bende koro ong'anyo. Ong'iso Nyasaye kae ni Nyasaye yie mar mondo mi dwaro mari otimre. Ka ber to pinyni rumo karang'o, waol gi chandruok. Ma en mana achiel kuom jo-Kenya ma koro ywak tok tho mar nyathi ma ja dweche 10. Sigana ma kamano nitiere it gazet mano mar 3 mano mar gazetni ma Daily Nation. Kendo adwa ni wadhi kanyo mar mondo mi wachak kod sigana ma kamano. Iwacho kanyo ni denied an ambulance, baby died 2 hours later. Jowi. Ing'eyo sigana ni nokwongo landore e mbui. Mokwongo kaka ng'ama janyuol. Ing'e ni samoro tami kata kaka i-analyze story ni. Nikech mokwongo ikwongo ipenjo ni to de en in. Apenjora mokwongo ni to jotendwa gi bende gineno lit ma ji kadhe. Ang'eyo ni mae ok en first case ma ng'ato okwongo tho e osiptal. I'm sure ni mano to ok e first case. Lakini nitiere ywak moro ma ka dichuo kata wuon nyathi oywak godo, tiyudo ka adier no move ji mang'eny. Obedo denied ambulance, ochopo kanyo, yath kia ni onge, 2 hours later, nyathi ting'eyo Jess kata in gi nyathi. Kata dend nyathi ema ochako chwakore mana matin, tiwinjo ka in isechako achaka bedo worried. Tinyalo paro scenario moro midhi gi nyathi, to wang' nyathi osechako chung'. Ibedo uneasy ma gimoro amora ok inyal. Dak kete system kata mana SHA ma koro oketni, mondo cases kaka mine modhi konyore, nyithindo matindo, jogo ma obiro kohewre, doctors kata jochiw thieth mondo attend negi kapod ing'iyo wechego mag thieth kata mag chudo. Dak kete gino bed a part of the policy. Ni ka ng'ato obiro ng'ama miyo ma samoro dwa konyore, ma yach, nyathi matin, gi ng'ama obiro abira kineno ma to ohewre kata joma oyudo accident. Gikuong migi thieth mokwongo kapok ochi. Better gibed detained e osiptal nikech chudo tamogi, lakini ngima to resi. An amano ema anyalo wacho ni ka ber to seche ma pod nikech SHA en gima nyien, pod iloko a lot of policies. Dak wa advocate for mano mondo obed part of the policy. Ji nyalo argue ni samoro maendi ok first case, ji samoro osetho mang'eny, lakini dong' wanyalo better weche mag thieth kaluwore gi mosetimore ma samoro osebuogo japiny. Ineno ka koro maendi nyathini ochopo godo to oduogo tho 2 hours later. 2 hours doctors timo ang'o? Sani endo koro ywaruok adier, ywaruok nitiere e kind jochiw thieth e county, mano to adier. Lakini joma ne nitiere go, dong' nitiere nyaka nurses, nitiere joma an kanyalo wacho gima anyalo kwayo ni giket gino obed policy. Life first, payment Koka chudo. late. Nikech kaluwore kod sigana ma kamae, yangore ni nyathi ma kamae kinde mane ochop kode mane od thieth mano ma Igegania level 4 hospital mayudore Gatundu North mane county ma Kiambu. Yangore gino mane kwar margi koro wacho ni nyathino kane ochop kode kacha, lakteche noyango ni ne entiere kod kore nothung' matiende ni nok onyal yweyo makare. Makare. Notimne gino miluongo kanyo kod dho ngere ni nebulization, kata nobedo nebulized. Bang' mano to kaluwore kod ni lakteche e osuptal ma kamano kata e kaunti ma kamano nong'anyo, ne onyisgi mar mondo mi gitere e osuptal machielo. Kata kamano iwacho ni nonyisgi ni ginyis commitment, to commitment ma kamano nonego bed ni gichulo 20,000, to kaluwore ni ne gionge kod 20,000 e lwetgi, koro giwacho mar mondo mi orwak godo nyathini e od thieth. Mane ma koro nokelo midhiero ma kamae, ka koro niwacho kae ni ne gionge kod 20,000 mane ginyalo chulo mar mondo mi koro thiedh nyathino. Ne gikwayo ni kar mondo mi koro kik tere mano e od thieth ma onego bed ni otere, ne giyie ni onego bed ni itere e osuptal mano ma Muiruri mayudore mano kopogo kar tere nonego bed ni tere Muiruri mano mayudore e kaunti ma Murang'a, mano kaluwore kod ng'anyo mag lakteche ma bende ne ging'eyo ni pod dhi mbele. Kata kamano kanye ma koro notuon gi ambulance, ka koro inyisogi ni ambulance mawuok e kaunti ma Kiambu ok nyal dhi e kaunti machielo mar mondo mi oter nyathi e kaunti kata jatuo e kaunti machielo. Mane ma koro nokelo deko ma koro omiyo nyathini e bwo seche 2 nyathini koro nosewito ngimane. Kata kamano aneno ka jogo ma ochung' ne wechego mag thieth e kaunti ma Kiambu sani koro oyango ni gibiro bedo ka gitimo nonro mar yango ni ang'o manotimore e osuptal ma kamano momiyo nyathino matin koro nowito ngimane. Ing'eyo sama ne ji register SHA, nitiere nonro manichiwo mondo mi eka mi rang'iny mari mar chudo. Sama idhi e osiptal to dhi to kaka jowi oyud ni an rang'iny monego bed ni achulo en siling 400. Mano nyiso samoro nonro manachiwo kaluwore gi rang'iny mar yuto mara samoro ni piny. Koro iyudo kata ka koro wuon nyathini mano James Muiruri samoro awach kata ni kuom ranyisi nodhi ondikore SHA. Iyudo kata ka SHA mare nyiso ni onego bed ni ochulo kata siling 350 e dwe. Mano nyiso ni e nonro manochiwo nyiso ni yuto mare ne ni piny. Sama koro idhi e osiptal to jochiw thieth kwayo commitment mar 20,000. Ng'ama e dwe samoro nyalo afford siling 300 e SHA. Mano for example. 20,000 commitment odhi yude Odhi golo kanye kanye? gi emergency ni. Onego bed ni ging'iyo kata rang'iny mar ng'ato machudo. Ka ng'ato samoro ondiki, en ng'ama ondiki e tich chamo kata 100,000. SHA mare somo omenda mamalo. Mano ng'at ma kata kikwa commitment mar 20,000 to in sure nonyalo chiwo kaluwore gang'owa wechege manini mag yuto gi chudo mare mar SHA. To ng'at mobiro apisa mobiro gi nyathi koting'e lwete, samoro kata gari ne mano onge, nikech ng'ama ne nigi gari to kano nyisa ambulance onge to wacho ni kare refer uru kuno, aket nyathi e gacha ni aring godo kuno. Koro onego bed ni doctors gi bende gibedo human enough, ging'iyo condition mag jonyuol, situation, then gikuong gi save life. An mano ema pod anyalo jiwo ni wakuong wa save life koka wada chudo. Eri wa retain jatuo, lakini ngima to oseyudi. Kata kamano James Muiruri makoro owito nyakware ne dwaro mar mondo mi ochulgi. Kata kamano wang'e ni onge pesa moro amora manyalo duoko ngima. Taneno ka it gazet mar 2 kae bende koro kaluwore kod ng'anyo mago mag lakteche, counties moko bende koro osebuogo mar riembo e tich mago lakteche ma ong'anyo. Kwanyalo mana dhi it gazet mano mar 2, mano mar gazetni mar Daily Nation. Ka county iwacho kanyo ni county ma Kiambu kaachiel kod county mano ma Kakamega. Mage moko kuom counties ma koro osebuogo riembe tich lakteche mosebedo ka ng'anyo. Ka bende wachore ni e county ma Kakamega gisenyaka chwalo milome ni wantiere kod vacancy kaluwore kod lakteche ma ong'anyo go. Koro giwacho ni mane it gazet mar 2 kanyo, giwacho ni lakteche go ma ong'anyo sani koro lemo ma yande gimako bedo declared vacant. Kar mondo mi counties koro buog lakteche kod riembo gi e tich, ang'o ma sindogi mar mondo mi gibed piny gichop e winjruok makare kod lakteche ma ong'anyo mar mondo mi gidhi mbele kod reso ngima? Kaluwore ni nyaka sani wang'eyo ni nitiere jotuo mathoth ahinya ma koro wanyalo wacho ni ngimagi nitiere kama rach kaluwore kod ng'anyo mag lakteche. Onge odiochieng' achiel bet achiegni gi jok moko ma be nie counties gi. Onge odiochieng' achiel masewinjo kata ni chief officers, directors, CECs gi kata jalup governor gi governor ong'anyo ni ok ochulgi. Gin mekgi to biro e sama owinjore, biro pile pile. Chieng' moro be wawinje ni CECs mag counties 30 ong'anyo nikech chudo onge. Eka wabiro ng'e ni kare pesa onge county. County kidhiye to joma ng'anyo gin contractors, otiyo ok ochule. Lakteche. Joma ng'anyo gin lakteche. Aya jo KICD rito kia ang'o? Bursary nyaka ne ji apply January. Kawuono wan e dwe mar auchiel, wadonjo e dwe mar auchiel. Bursary pok obiro. Jogi eki to timo gik ma gitimo pile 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 pile. Sani endi koro koro ker jatend piny osebedo kalimo counties mopogore opogore. Pok awinjo kata governor mochung' makwayo disbursement mar pesa mondo or in good time mondo contraction ma mag yore mag motelnegi gi counties nikech sirikal to kadhi kata kaka sani koro kodhi Kisumu en odhi ng'iyo mana yo mowuok Chemelil Moroni mano mar national government. Kibiro dhi kuonde moko mananeno ka ndalo moko mane ilawo buyu wanawa cha idhi kidonjo e yore moko mamol otimo chuodho otimo chuodho naneno kata moro ja jomo moro nomako tipo moro choyo constituency mar Mili ni yo ma otimo bugo to otimo pi kabisa. Pok aneno gavana ma sama jatend piny obiro to nyiso ni gavana president goleuru pesa mondo obi e counties e sama owinjore mondo wachule jotich magi gi magi gi magi. Gin ka gidhi biro idhi yudo ka gikwa gik moko ma yes gibeyo lakini ka koro ang' oduogo sani ero koro mana kaka iwacho e ite ma ite oboke mar ariyo mar Nation ni, ni koro counties moko buogo riembo jochiw thieth. Sani endi koro gibuogo to county ma Kiambu to nyathi otho e lwet babagi. We moro timre Kakamega kata moro timre e counties ma gidwa riembe jochiw thieth gi eka gibiro ng'e ni gini serious. At times onego bed ni walan. I hope ni samoro gini obiro kama pok notimore. Koro gidhi revisit stand gi mondo mi koro giduok hard stand no chien giwach ni a biuru kanyakla mondo wapor wach. To wach moro mar buogo riembo ji e tich ni onge kamoro amora manyalo ran ka weche mag somo, wechego mag thieth gi weche mag wuoth ong'ikore. Koro ginyalo mana buogo sani lakini tok kata jumbe ariyo ywak madhi ywagore kanyo gibiro mana duogo line. Ka nyaka sani bende lakteche koro gin bende ging'anyo giramo ni ok gibi bedo ka gidok e tich nyaka koro gichop e winjruok mano makare kod 10 counties mopogore opogore mano kokalo kuom jakom iwacho kanyo ni KMPDU Central Branch chairperson mano James Maina. Maina. Nyaka sani koro wacho ni nitiere lakteche moko 39 ma koro inyisogi ni oseda dhoggi mar mondo mi koro okaw kar lakteche mang'anyo. Giwacho ni mano bende girwako arwaka kaluwore ni bende gisebedo kod nok mag lakteche e ute thieth ma kama. Kata kamano giramo ni nyaka sirikal winj ywak mag gi duto eka koro gidog e tich. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo Jowi e it gazet mar ang'wen mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wach ma bende gazet mar Daily Nation nomiyo pek okinyi ma kawuono weche mag somo ka koro nyaka sani wacho kanyo ni wait over for 23,000 teachers as promotions higher pay get nod. Mano kotudore kod chenro mar chwalo e ngas mamalo mano mar tich jopuonje ma yande koro podi nitiere kod ng'ikni moro matin nikech wang'eyo ni chenro ma kamae mane iwacho kanyo ni tarik 2 dwe mar 4 mano ma higani e kama promotions ma kamano notimore. Kata kamano nochunggi kaluwore ni ne oyangi ni nyalo bedo ni ok notimgi e yo makare. Tok duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae mano TSC kod komiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo lalruok e yo makare sani koro yiene jopuonje 23,000 kende mar mondo mi gin ema ibobed ka imedogi osara kendo ibobed ka ichwalogi e ngas mamalo. Kata kamano jopuonje 1864 gin to koro ogolgi oko e listi ma kamano kaluwore ni wacho ni e grup ma yande gitiye pok gitiyo kanyo kuom thuolo mar higni 3 kaka dwarore mar mondo mi eka koro gibed eligible mar mondo mi koro chwalgi malo e ngas mano mar tich. Nyoro nyoro nawuoyo gi japuonj moro kanyo osiepa moro iluongo ni Otada Nam. Nyoro nondiko na ote moro nyisa ni ka nitie ng'ama ok anyal chulo fee mano koro no o refer to sirikal. Owacho ni the president ose achieve gik moko kaka jalony e weche somo I can attest to it ni much has been done. Onge sirikal mosendiko jopuonj mang'eny kaka regime masani. Koro notemo go aga example. Owacho ni ok opak sirikal lakini kotemo compare regimes gi te to nitie regime achiel masani ma osetemo ndiko jopuonj. Ok ang'eyo samoro mano mana pach jopuonj ok adwa but mano koro wuoyo kaka japuonj ma samoro ni e sector mar puonjo. Maendi koro biro e promotion. Adier jatelo maduong' mano iluongo nang'owa TSC mano mosebedo ka duol mosebedo chung' ne ndiko jopuonj e tich Nancy Macharia adier osebedo kiseye ahinya e weche mag dewo wang' mibadhi gi gimoro amora ma kata sani koro ero koro term mare mar ofis biro karumo. Warito neno nikech owach ni koro magi jopuonje ma koro Wait margi koro oserumo kata thuolo mane girito koro oserumo, koro owinjore koro gichak chamo sara mamalo kaachiel koda promotion. Apani magi gik moko ma bende osebedo ka miyo jopuonje ng'anyo, nikech samoro amora ma gidhiye to gindiko ga irreducible minimums, promotion, ndiko kwan jopuonj mamoko e tich. Koro I hope ni sama magi dhi mbele to sama moko retire, nikech retirement be nyaka ginyiswa ni adi ma retire this year. Mano e kama ok ginyiswaga. Koro giyudo ni thuolo mar ndiko ji e tich onge, retirement be mondo gi indicate, promotion bende kawo thuolo malach. Apani ma bende nyaka koro wamiya amiya duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich, TSC, puoch gi pak kuom yie mondo mi gi promote over 23. Sama ng'ato odhi malo no, nafas modong' piny no, ng'at machielo biro yudo kamano kamano. Then koro wa create spaces gi kamano kamano ka wadhi mbele. Koro warito neno kik wanena gima nie paper to kachopo sa actualization kata mondo mi kete e tim to koro onge. Haya, mago duto nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar 4 kanyo. Ka bende nyaka sani koro iwacho ni nitiere job groups mopogore opogore. Ka nyaka sani bende koro iwacho kanyo ni nitiere jopuonje mago maderom 3427 ma koro iwacho ni nitiere job group D mano moting'o kanyo principals kaachiel kod C4 moting'o job group mano deputy principals. Ka koro iwacho ni gin ne gibedo promoted kaluwore ni TSC nowacho ni kanyo endi ne nitiere wanyalo wacho ni nok mag jopuonje manitiere groups makamago. Mago nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar 4. It gazet mar 5 kanyo mana bathe kanyo, kwanyalo mana dhi bathe kanyo. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nokwayo ng'uono ne rowere mag Gen Z piny Tanzania kaachiel kod pinyno mar Uganda e kinde alama mar 22 manilemo ne piny Kenya. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto nowacho ni odiochieng' manyoro ne obedo kod bolruok kendo okwayo ng'uono. Iwacho ni rare public apologies ka bende okwayo ng'uono ne rowere ma piny Kenya, jopiny Tanzania kaachiel kod Uganda mane kinde alama mane koro ne okelo kanyakla jomopogore opogore mano moting'o kanyo nyaka Ricky Bolden ma bende iwacho kanyo ni en former NFL star ma bende ong'ere kod wechego mag motivational speaking. Odiochieng' manyoro en bende ne oyuoro e kinde alam makamago kama koro Ruto nobolore okwa ng'uono. Kata kamano ng'uono makamano rowere ok orwako ahinya. Jowi. Na aluwo chenro ni odiochieng' manyoro ahinya nyaka samorumo ma speaker mar Senate Amason Kingi ochiwo vote of thanks mare. Ker nosomo mumbe mang'eny kabisa. Achiel kuomgi ne en Zaburi 133:1. En gino maber manade kowete odak koda kwe. Chalo mo mang'we ng'ar ma mol kowuok e tik Harun, gima kamano. Chieng' moro nawinjo ka jaod bura moro wacho ni jatend piny mwaneno e mbele kamera gi jatend piny miyudo e boardroom kama koro olor e dhoot gin ji adi mopogore? Ji 2. Apani ne en gima ber mondo mi ne jatend piny kwa piny Tanzania ng'uono, nikech gi kizungu waluonge ni en e gatekeeper. En emo ofosi gimoro amora. Koro en kosekwa ng'uono to koro kata Gen Z ang' yany jatend piny ma Tanzania to koro iyudo ka koro neutralize weight cha nikech en owuon osebolore. Apani mano ne one direction ma was very positive diplomatically mondo mi notim kamano. Kata kamano an gima pod amako nego wach en gima nowacho e wiye ni jatend piny mwaneno e kamera gi mwaneno oko cha opogore. Aparo ni ka de ber to ng'uono maduong' ma de kwa Gen Z en ne mondo mi gol mapod ondhi e ute twech. Mondo mi nyisgi ni koro e alam mwalamo ni Zaburi 133:1 en gima ber koweto dak koda kwe. Koro wang'uono ne Gen Z ka wagologi to kendo gin Gen Z ma kosegol to imiyogi nyaka thuolo ma giwach ni yes, mimi nilishikwa, nimetolewa na shukuru rais. Emomiyo ineno ka Gen Z pod nigi ich wang' nikech ing'uono negi kata ikwagi ng'uono to kiny kiny ka to pod ondhiga. Ang'e ni ang' ne wang'i machinglo asetemo range mokwongo. En be nitie gima owuoyo. Koro mano e picha mar jatend piny. Otherwise ana kar Tanzania gi Uganda tapuoye nikech samoro ok en weakness mondo mi ikwa ng'uono, en gima ber. To kiduogo kuom ma Gen Z mana miwach ni Gen Z opingo ng'uono no, gipingo gi ne sababu nikech iyudo ka nitiere much of talking than action. Koro ka de ber to ogolo rawere mag Gen Z ka tigologi ting'uono negi kamana kaka mumbe manosomo mang'eny ka wacho. Otherwise an ok aping lamo, en gima ber mondo mi Jotelo bi kanyakla gilam ne piny. Ka bende Dr. Ricky Bolde ma bende en wendo modhial e kinde alam ma kamano nowacho kae ni rowere mag piny Kenya gima gidwaro ohingo singo ma kinde ka kinde ma koro ichiwo ne rowere. Giwacho kae ni onego koro ketgi e mesa mano mar kama koro igole paro mopogore opogore. Iwacho kae ni they deserve a seat at the table, a voice in decisions and a sincere apology for the events that deeply affected them last year. Matiende ni kata ka en kwayo ng'uono, onego bed ng'uono mikwayo mar adiera mawuok e chuny, ok moro miwacho awacha mar mondo mi oum wang' ji. Nyakora Mugia Jwang' magi nyalo somo it gazet mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation. Jowi ka thuolo marwa pok ong'adowa, it gazet mar 6 bende nitiere sigana moro makoro mako wang'a. Kanya Attorney General ma pacho kae Dorcas Oduora iwacho kae ni AG kaachiel kod Raila ma wageni en ogai mar ODM sani koro gitemo kwedo bura manochwal e doho makoro mano tudore kod president's term kata term mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Nyaka sani koro Attorney General mano Dorcas Oduora okwayo doho mamalo mogik e pacho kae mano Supreme Court mar mondo mi owit oko bura makoro nochwal kanyo kod jo Kenya moko 3 makoro dwaro ni term mar jatend piny Kenya William Ruto e apisi obed mano machuok. Ka koro kaluwore kod jo Kenya 3 go, yiero owinjo bed ni bago mano dwe mar 8 higa manyien ma ok higa mar 2027. Ang'o matimore? Giwacho ni korka korgi kipimo kochakore tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022, giwacho ni dwe mar 8 higa mar 2026 e higni 5 makoro jatend piny Kenya William Ruto tamne mokwongo onego bed ni rumo kendo winjo bed ni wabago yiero. Matiende ni owinjo bed ni koro ilokonwa katiba e yo makare ka mondo wayang ni adiera nitiere kanyo. Jo apenji ipani kobag yiero higa 2026 higa manyien en next year adwa penji ipani one term comes early koso two terms comes early? Penjo no tek duoko. Ka gibage to akeni en one term comes early koso en two terms come early nikech be opposition osejipanga, be gin gi resources, be gise realign odgi. Wanyalo make simple moves manyalo ketowa e trouble for good. Kwano ni otek, watemo kata go kodu kae gik leo mathematically. Onego chakre karang'o nikech yiero ibago dwe mar 8. Kwa kwano dwe mar 8 higa 2022 nyaka kawuono, kwano ni ok donji. Odwaro a lot of interpretation mag nini mag jolony wechego mag chike gang'o ging'i fuondego kia section ang'o gang'o. Lakini an gi angoch tiang' mang'iye godo. Aye sama wanyalo push gik ma kamagi eki to two term comes early. Koro gi enjoin ji mang'eny kaka iluongo ni giluongo nang'o cha asomo kamoro kae gi enjoin nyaka migosi Raila Amolo Odinga. Ka bende iwacho kae ni Raila Odinga en bende ne osechwalo bura ka koro kwedo bura ma koro nochwali mar mondo mi president's term obed machuok. To par ni bura ma kamano wacho ni petition ma kamano ne ochwale mano dwe mokalo kod okila Dr. Owiso Owiso jaked ne ratich oganda Helif Halifa kaachiel kod okil mano Ashioya Biko mage jo Kenya 3 ma koro dwaro ni yiero obag dwe mar 8 higa manyien. Penjo machielo ma bende wanyalo bedo ka wapenjore nyaka sani koro wanyalo wacho ni pod waonge kod IEBC kaluwore ni od bura mamalo pok ochako kata chenro mano mar vetting ne jogo mane jatend piny Kenya William Ruto walo kaka jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC. Kapo ni bura makama do maduong' mogik e pacho kae seche moko chwalo ng'eto maggi bakoro giwacho ni yes yiero seche moko winjo bed ni timo higa manyien mano seche moko kata tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2026. Thuolo matin mwantiere godo bende IEBC nyalo ikore en wanyalo wacho ni en koro bagni maduong' ahinya. Gino nyalo ketowa e aire kike mang'eny ni mantiere kata constituencies gi wards moko ma sani ni vacant. Koro idhi go by election kuno koso idhi dhi e general election to chik wacho nang'o general election nyalo overshadow by election. Koro be samoro bende inyalo nyiso jo Kenya 3 gi Ni gidhi gi withdraw bura ni kokamano to wa shout two term. Mondo Aya, nyakwara Mogejwang' mane nyalo somo it gazet mar 6. Ka it gazet mar 8 kanyo bende koro aneno ka senior counsel mano Ahmed Nasir Abdullahi bende nyaka sani koro wacho ni ok obi dok chien e kedo kod jong'ad buche ma koro gin jomibadhi e pacho kae. Wang'eyo ni ne en jakom machon mano mar duol mar okinde e pacho kae LSK. Nyakwara Mogejwang' mane nyalo somo it gazet mar 8. Adwa nadhi it gazet mar 10 mano mar gazeti mar Daily Nation Jowi. Nyaka sani koro gai mar obila Douglas Kanja odiochieng' manyoro ne oyango kaka jaod bura ma Juja mano George Koimburi ne ondhiyore owuon. IG Kanja, how MP faked his abduction. Kendo gazetni mar Daily Nation sigana mondik kae kod Kevin Cheruiyot kaachiel kod Samuel Owino bende koro aneno ka koro oyango kaka obila noyango ni ang'o manotimore kowuok chieng' Jumapil ma koro yangore kata liekore ni ne ondhiye Koimburi. Liekore ni nitiere achich moro ma nyaka sani koro nitiere jela ene ma koro ne owacho kata ofulo gigo manotimore kaka ne gimako Koimburi chieng' Jumapil no botere magawa moro onindo. Koseninde magawa no mano chieng' Jumapil ma otieno chieng' Jumapil ma koro wadhigo wuok tich kama bang'e ne yude nogole nyaka e magawa no kotere nyaka kuma koro niwacho ni joma nondhiye nobole. Kata kamano kara ne en mana sinema mane gipango kigin. An gini nanene chon nikech anyalo wacho ng'ama obedo abducted. Ing'eyo ichalo kata in chon kane tin apar ni imbe samoro ni jadheriga kata otimni mana gimoro matin tiseringo idhi ogoya koro ipenjo ogo kanye koro isiemo ka ogo ka ing'iyo kanyo onge gimoro ichako iloko ogo ka ai imbi dheri bas koro kichako iduogo to iduogo ir jatelo ni. Kane ing'iyo scenarios kamoyude kane ing'iyo kaka en manochiwo accounts ing'e ni ng'ama ondhi ok nyal chiwo accounts nitiere kama nyaka paro lalni godo kama nyaka wang'i be lil godo mondo mi kik ibed gi accounts. In ing'e nyaka kama obedo dam te ing'e nyaka kama nomakie ing'e joma nomaki en okwongo chiwo nyaka accounts nyaka gari manoneno koting'e. Abductors kabiro ga to ok nawach nikech maybe an gosiepe kata part of it lakini ginyalo biro kata gi geche 6 mopogore. Gari achiel goli ka nyaka Chaka. Iketie machielo. To moro be biro kokadho kadhi Chaka kama moro dhi town kama to be en e tok city opa to be kia ni donjo nang'o. En ga drama moro ma very serious. Mondo kata in bende iwuon ok inyal ng'eyo ni untiere kanyo. Ma ring kodi nyaka Kayole miwinj suya moro mar takataka moro ma inyalo chopo kamoro ma gik moko dung'e. Yani you cannot trace. In aina ng'ama chiwo gik moko. An aparo apara to be anindo to koro kamoro be ochopo maleko to en ng'e ni ochiwo accounts ong'e ni ogole ka to ogole ka to ogole ka. Kineno picha mane oboke mar The Standard nogo chieng' cha. Jamo ninda ninda mos en oyieyo ma koti oyawo kama to golo nini. Nawacho awacha ni kaendi to kik ubed surprised. En ng'ama obedo. Koro sani endi kichako ing'iyo nyaka gari nyamburko mano wacho ni mano nyamburko mane en owuon ema nohaya mochako odokta nyaka number plate. Sama nosetimo gini endi ma sirikal noseng'e ni koro maendi. To bende iwachore ni nitiere nyamburko moro kae nikech kopogore kod nyamburko ma iwacho kanyo ni ne en Subaru ma koro niwacho ni number plate mare nobedo altered. Iwacho ni nyamburko ma kamano nobedo altered, number plate mare nobedo altered mar mondo mi obed KDQ 803B ma kaluwore kod okwach kich e kinde mane gitimo nonro mare ok ne ginyal yange yo makare. To bende nitiere wach momako wang'a kae nikech iwacho kae ni nitiere nyamburko machielo ma koro noyudi ni en mar George Koimburi Foundation matiende ni mano en nyamburko mare ema ne entiere iye to koro lieko ni ne ondhiye. Ere kaka nyamburko mari nyalo ndhiye owuon? To gino ma bende nyalo bedo ni ne omedo kelo chich ne obila en ni e kinde mane jood bura wetene ochopo kata osuptal kacha mar mondo mi odhi onene ne otamgi ni ok ginyal nene. Nyaka sani bende obila wacho ni kata obila giwuon gin bende otamgi ni ok ginyal neno Koimburi mar mondo mi gida dhoge. Giwinjo ane ni en to korka kore owacho nang'o. Matiende ni chich moro nitiere. Kata kamano wanyalo wacho ni adiera to koro osenyiedhore e lela. Lipot mane bende jochiw thieth okuongo golo mokwongo ni ne en mana gi minor bruises. In ibedo abducted modhi nyaka kodi ei bungu kucho tiweyi gi minor bruises. To bende niwinjo ka Gachagua chieng' mane osewuok e osuptal nene nowacho ni nitiere kwiri moro marach manoketne ma koro ok onyal kata loso. Ni en kar mondo olos koro ndika ndika ok onyal loso ni vocals mage pod onge kuma kare. Koro penje ni adiera nitiere kanye, ang'o manotimore ne? Kose ne en aena drama ma podi koro ne gimedo timo? Adiera dhi wuok e nonro nikech ng'e niya, jotim nonro kata kweth mag jo arita kwe kose trace nyaka gari mochiwo evidence kaka gari no nobedo doctored from number plate to number plate ni. Then bende ka gichak ging'iyo accounts kaka ne kweth ma otelnegi koda Gachagua no react e story ni, they were too fast luongo press conference, chiwo accounts ma samoro doctor ging'e giwuoyo nyaka e lo jochiw thieth, nikech iyudo ka kanotam jomoko ni kik ne, to Gachagua to dhi mosenene ma en oseneno kaka ok owuo, ma en kwiri, en gigo nong'e kanye. Koro wadwa tero siasa mar opposition ni en siasa ma kizungu wacho ni gi whip man emotions, gi temo ng'iyo kaka ginyalo mana tungo hisia mag jopiny mondo mi giket ji obed abeda gin joma ok dwar adwara gimoro ma kata ober kata orach. Koro imanyo gima nyalo mana propel agenda ni all the time. Ka gini ni kama, timake kama. Mak mana adiera mantie ni koro oseyangore ni jaod burani nondhiyore kende owuon. Haya, kata kamano pod warito mar mondo mi wabi wang'i ane matut kotudore kod weche ma liekore ni koro Koimburi ne ondhiyore owuon. Mano bende madwa ni otera e machinglo manitiere it gazet mano mar 21 mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo ma kamano adwa ni nyakwar Ramogi Ajwang' bende oyude, kwaseyude wakete e yamo mondo nyakwar Ramogi Ajwang' bende onene. It gazet mar 21 kanyo kwang'iyo machinglo ma kamano, Jowi, gin mana weche mag ndhicho ma bende aneno ka jagoro bende koro oketo ka. Kata kamano aneno ka koro oketgi e kiwango mopogore opogore. Nitiere ndhicho mokwongo kod ndhicho mar ariyo. King'iyo ndhicho mokwongo, obila wacho nang'o? Ndhicho mar ariyo to bende giwacho nang'o, Jowi? Akia kwanyalo yudo machinglo ma kamano it gazet mar 21 kanyo. Ing'e ni gine ma aneno to ema agoni godo ranyisi gi alam manotimo odiochieng' manyoro ka wakwayo kwe, wakwayo ng'uono, watemo kelo ji kanyakla. Machinglo ni ero osekele, ing'e ni koro Nyakwar Ramogi Ajwang' bende koro nya nene. nyalo konya nene. En um mabor mang'we gik moko. Ong'weyo, ong'weyo kamoro amora ma weche marach To timore. bing'e ni joma wanyalo wacho ni umgi obedo elongated kata koro gin gisuoto umgi. Fatuma, eh. Wanyalo pong'o gi wiwa ni to gin jomage. Sura moket kanyogo, Jowi. Ma jatend polise, IG, nitiere jatend jolweny, nitiere bende DCI, jatend DCI, jomue maling' ling'. DCI mano okwach kich. Then nitiere bende satellite. Satellite kanyo gi nyamburko ma satellite ni mano makoro ineno ka oket simu kama koro mako signal mar simu. Mamalo ji ariyo ma umgi bocho gi ng'weyo gimoro to giwacho niya, abductions we don't know. Then mapiny ni self abductions we know. Gitemo wacho nang'o? Kondhi ng'ato mondhi ndhicho mandhicho, man to kata gimany ma gimany dweche 3 Ok giyudi. Gikia ng'ama ondhiyo wadgi. To ni ng'ato temo tema ndhiyore kende kaka jaod bura ma Juja ni. Mano to ging'eyo kendo ginyalo Kendo chiwo account. Nikech par ni jaod bura ma Juja chieng' wuok tich ema noyude, to kawuono en chieng' tich ang'wen. To oseng'e Odiochieng' manyoro oseng'e details te. To rawere ma nyaka sani koro familia Mano maggi to pod sirikal ywak ni pok okia. obedo kodgi. Sani koro sirikal pod kia ni gin to gin kanye. Kizungu penjo ga niya, where is the lie? Ma ji ondhi mondhi mondhi to ging'e gikia kendo ginyalo manyo ma giwach ni miwauru thuolo watim nonro. Tok higni 4, higni 3 pod gionge duoko. Iparo ndalo kaka inyiso IG mondo ochiw jogo motere nyaka e court. To mar jaod bura ma Juja ni to ondhiyore Jumapil to osenayude to osechiw nyaka nonro kaka Oseng'e nowuok e ndache. gache nyaka Oseyang gache. nyaka hotel manoninde Mano ni- chieng' Jumapil. Aya, kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'o gi wiye kotudore kod machinglo ma kamano. Adwa ni wang'i mana it gazet mokwongo kende, mano mar gazet mar The Standard ka watieko. Kaluwore ni gazet mar The Standard bende nomenyo weche mopogore opogore, Ruto red carded kaluwore kod nonro manotimo odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mar TIFA. TIFA notimo nonro ma kamano e kind tarik 2 dwe mar 5 kod tarik 6 mano dwe mar 5 mano ma higani. Ka koro nyaka sani wacho ni atamalo 75 mag jo Kenya sani koro yango ni piny Kenya ochomo kama rach. Bende nitiere penjo machielo mane gipenjo jo Kenya kotudore kod chung' mano mar ogai mar ODM Raila Odinga, ka bende aneno ka duoko maggi nitiere piny kanyo. Jowi, mana mapiyo piyo kwatieko. Nonro ni an ok ayie kode ahinya. Nikech ing'i nyaka ne broad base ni timre. Iyudo ka ng'anyo mang'eny pod onge. A lot, yes, nitiere samoro dissenting voices mawuoyo aling' ling'. Lakini unrest moro mane nitie cha nodok piny. Koro ki samoro iwacho ni broad based ji mang'eny ne pingo, to samoro anyalo pinyora ni gin jomage nikech kidhi e gwenge mag imbo mag piny Kenya, most of jotelo ma samoro nigi ushawishi noduogo donjo e broad base. Kibiro Nyanza, moko kuom jotelo man gi ushawishi maduong' nodonjo e broad base. Same to Coast, Nairobi and everything. Matiende ni ka korka broad base nitie joma noduogo wacho ni ah, ooyo. Waweuru matin nikech ineno ka jotelo gi ma Ukambani mamoko pod nie kweth makwedo bende wacho ni ooyo wan be koro riwauru e sirikal ni. Gima anyalo wacho ni en adier gi nonro ni en ni yie ma ji nigodo kuom telo masani, that public trust to pod onge. Koro samoro kata kiwacho weche mag broad based, an aneno ni pod broad based nigi ushawishi nikech pok wayudo alternative. Ng'ama nyalo miyowa the alternative leadership. Wachni mogik Jowi kwatieko. Wachna mogik en ni koro wuotho nindo. Homa Bay, wadhi uru. An nyoro nawacho ni gik moko matimore Homa Bay gi. Ji ne neno gima nitie. Jo Kanyada pok noneno kata parachute mag polise ka. Samoro nini wasira sira gigi. Parachute dhi buogo gi. Ging'iyo ma gidak mana kuno, gimako gi kamera. Koro wadhi kuno to kwatieko bende, Kogalo nigi tugo kuno chieng' weekend. Koro gin gik mang'eny matimore e piny kaluo. Wasiru asira sirikal ni chieng' moro kogo firimbi ni fi. To watimo atima kamano. Otherwise wadhi uru Homa Bay, wadhi warwak uru welo. Joma nigi ute kar nindo, otende. Otende nowach ni osepong' te Homa Bay. Koro samoro mage emomiyo awacho ni mage e ber ma samoro wayudo. Kata ka ok wachak wayudo moro, to mae sama koro bende gimeke kelo. En mana jo parachute, jo Kanyada go. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya Jowi Raymond kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi walidh ne nyakwar Ramogi Ajwang' gazet. Ka bende gazet mar The Standard bende aneno kondiko kanyo Weep Not Child. Iconic Professor Ngugi wa Thiong'o manowito ngimane ka intiere e pinyno mar Amerka. Nyaka sani koro kaluwore kod familia mare nowacho ni kotho to onego bed celebrated kaluwore kod kit ngima manodag e yo makare. Wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare. Nyakwar Ramogi Ajwang', gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome e yo makare. Aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore e yo makare mar tayi e twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, ang' warom kendo e chal mar fwambo ka ang' oromo kanyo saa 3 mar okinyi. Kik idhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial star 487 star 5 hash. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo mag goyo wi tado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo 40% iyud mwandu molosi chieng'no. Ywe mos dala ka wakeloni nono maonge chudo nyaka e dhoot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim oda kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka luw. Ngima timore ne ng'ato ang'ata e yo mopogore opogore. Gi lokruok e weche mag keny, weche mag pesa, ngima mar del, tudruok e kind ji koda weche mamoko. Kapo ni in gi paro ni in gi tuo mar paro, ber manyo kony. Ok rach wuoyo gi ng'ato e wi chandruok moro ma in godo. Wanyiso ni wadewo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Tona paka paka, hey. Mano mor miwuoro e chunya. Sama solo yona, tona paka paka. Mano mor miwuoro e chunya. Opak ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Ka diher mondo ibed kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondo idial star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nyakwara Ramogi Jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar Rupiny dhi nyime wachako kae kod twak mano e chenro ni mar Rupiny mabiro ni achiel kachiel okinyi ma kawuono ka warangane ni piny Kenya to dhi e yo machal nade chal mar piny Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch nie Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Sango wan kodi kachiel kachiel mar mondo mi wakoni maling'ling' matimore e konde mopogore opogore ma piny Kenya, sectors mopogore opogore mag uchumi kod chal mag siasa bende kod weche mag dongruok kod ngima dhano. Wabedo ka wan kodi achiel kachiel e chenro ni adhi bedo katai anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Sango. Adhi bedo ka kod welo ariyo madhi miyo thuolo mar mondo mi omoswa ne okinyi ma kawuono achiel kachiel ka wan kodgi e studio ka kaeto bang'e wadhi yudo thuolo mar sudo kendo mag rango gik mamoko bende ma wabedo kae ka waluwoni achiel kachiel. Antie ka kod welo studio ma Kisumu kod studio ma Nairobi ka antie kod Ochieng' Gor kata Ochi Baba ma en okil kama loka wan kod okinyi ma kawuono e studio kar ka kaachiel koda kawino machielo man e studio ma Kisumu an koni ni osedonjo koso podi. Mokwongo Ochieng' Gor oyawre kendo machiegni. Erokamano ahinya. Ago erokamano nyikwa Ramogi kuom thuolo mwayudo mar bedo ka kendo kawuono mondo watwag e weche kaka piny Kenya dhiyo. Kaka osenyisu an iluonga ni Ochieng' Gor, ajakoredo nyakwar nyakaka ka nyakaka makakni ka mach. Wan be wajokoredo wan gi pakruok machalo mag jo Kisumu Nyakach. Amor mar bedo ka kodi kawuono kendo. Erokamano Jakoredo. Kendo ka wantie kachiel kachiel koro mag jwang' kamachielo antiere kae kod wendo man e studio ma Kisumu. Oseikore koso podi? Mano ka entiere kanyo e studio ma Kisumu wan kanyo kod Kevin Okong'o. Mano ang' ochopo kanyo achiel kachiel wadhi yudo thuolo mar winje kendo wayud kaka chenro bende biro nwa achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang' wachako kae kod ote madamiyo thuolo Ochieng' Gor ma en okil kamaloka. Owacho ni otieno ma piny oru godo kawuono wayudo ote kar saa 3 mar otieno kanyo ni Ngugi wa Thiong'o jandiko matuklu mondiko sigeni mathoth ahinya bende osebedo kacha katemo kedo ne ratiro mag piny jopiny kendo oganda mopogore opogore nowito ngimane. Mano rapar mar Ngugi wa Thiong'o. Ochi baba en ote mane oyudo oganda kantiere wacho ni en owacho ni kowito ngimane oganda kik bed gi buok ahinya kata ywak ji ywak ahinya ka joma onge geno. Erokamano ahinya. Ngire Ngugi wa Thiong'o en jandiko mar ang'ula ma ondiko buge mang'eny kabisa ma osepuonj nyithindo e skundewa ma Kenya ka kendo mar oko mar Kenya. Noyweyo nyoro nong'ielo rengo Nyasaye okawo chunye. To no kaka nonyisowa kapok notho ni mondo ka ndalone ochopo makoro nyaka oriwre gi kwerene to mondo wapar mabeyo duto mosetimo to kik waywag ahinya. Magi jok manokonyo Kenya ahinya e weche mag ndiko kane diere ma sirikal ne tiyo mager ahinya gi jo Kenya. Kanochakore mana bang' uhuru kane ji oyudo uhuru kane giketo tuke mopogore opogore mana samoro nitimo mana e gwenge kucha to sirikal ne dhi nyaka e gweng'gi iluongo ni Limuru kane nitie place moko mane iketo kanyo mane chapo wi sirikal ahinya kane giwuoyo about corruption gik mane timore corruption mane timore e sirikal sechego kaka ne jo Kenya ihinyo kane ikawo detention ikawo titere detention. Joma ne nyalo wuoyo ne tin to professor ne en achiel kuom jogo mane ndiko manomiyo oriembe nyaka Kenya ka manodhi e pinje maoko kuma nochako bedo japuonj e university e mbalariany kanopuonjo weche mag literature. Omiyo osedak maber kaka nowacho ni wabiro celebrate ngimane, wabiro kwayo nyikwa Ramogi Ajwang' jogo mohero weche mag sigana kata literature ni mondo ong'i bugene sana sana manowacho ni obiro nyombo ka sama wiye omiye. Imagine ka nowacho mano to sirikal ne ok ohero. Koro akia ni dwa ni chune mondo onyombi. Koro gin jok mane miyowa mijing'o, miyo jok mane nitie mijing'o e sechego, joma ne fight for liberation, first liberation, second liberation, nosebedo through and through. Koro Nyasaye maketo chuny ji kama okwe mondo oket chuny Ngire, Wangugi wa Thiong'o kama okwe. Kamano bende kuom gigo ma iparego kaka jal mosebedo kata ka en okedo ne dho Afrika mathoth ahinya. Kawuono wanya bedo kar kae ka wandiko sigeniwa gi dholuo, nitie mandiko gi kacha kod dho Kikuyu, wan kod Inoro TV kar ka. E kind ji mamoko bende mosebedo ka ndiko, giwacho ni gin thumbe, ginya bedo ka gindiko poems kata gigi manya bedo ni lombo oganda, tuke mago mag drama e kind mamoko bende mosebedo kanyo, plays, nyaka buge mag nyithindo mar mondo mi nyathi ka nyathi oyud thuolo mar ng'eyo dhoggi e yo moro makare kata e yo moro matut. Ma achiel kuom gik moko bende ma iparo godo Professor kata Ngire Ngugi wa Thiong'o. Kabisa. Nonero ndiko tuke negi e dho Kikuyu. To no encourage be mondo ji ondik gigi e dho Kiafrika nikech wan ema owinjo wawachwa story, wan ema wacho stochwa. Ka nitie jo buge machon manondik gi dholuo be ineno ka tinde lal alala mos mos. Nitie moro manondik ni Otieno Chacha, apani pod ok ninene. But nitie Otieno Chacha manondiki ma joluo nosomo ahinya, moko ne nitie Napiriman, mago be tinde onge. Koro en ni nodwaro ni mondo nyithi Afrika ka chako somo to wachako gi dhowa mokwongo. Koro eka wanya donjo e dhok moko. Koro ma to gima osebedo ka en mano spearhead e Africa ka kendo the world. Professor Achebe bende notimo kamano. Ne gichako kendo ndiko story mag nyithindo ne jo Igbo mondo nyithindo ka dongo to ong'e nonro gi, ging'e sigandgi, koro eka gidonjo e sigana ma jomoko. Nikech kwachako gi buge jomoko kaka mag jo Wagunda to iyudo ka wabedo gi thuolo mar ng'eyo gi moloyo kaka wang'ere. Koro professor notimo maber ahinya. Emomiyo bugene ng'enygi nondiki manondiki English noduoke dho Kikuyu kendo nitie mondiki andika gi dho Kikuyu direct. Yeah. Kamano nyakoro mag jwang' kibo pare kod sigendnige duto en ranyisi kendo thuolo mwakawo bende masani mapenjo in bende chieng' ma kinde ochopo mano mariwre kod jawar ne pari yo machal nade e kinde mantiere kar ka jogo manigi teko mag tiyo gi kalam mar ndiko mondo mi ondiki gimoro amora minya bedo kata kindiko wacho ni ma en tool maduong' ahinya mamiyo jofwambo watiyo kode kar ka. Okinde tiyo kode, ji duto tiyo kode, nimar e kalam ka ema nitie gik mathoth ahinya minyalo loko mana kindiko. Gigo mantiere e pachi iketogi e buk kendo mondo mi chieng' moro gin bende ne gidong' ka rapar mari kuom tich makare ma bende isebedo kanyo ka itimo nyakwar Ramogi Ajwang'. Weche mathoth mantiere kar kae, ang'e akoni kanyo an gi welo, an gi welo ariyo mamoko. Wendo machielo onego bed ni chopo kar kae mano Rachel Omollo, kata kamano iwacho ni athung'a ma sani nitiere e kaunti ma Nairobi kae otho ng'eny nyakwar Ramogi Ajwang' kendo ok odhi yudo thuolo mar chopo kar ka. Kata kamano Kevin bende ka ang' oyudo thuolo mar tudre kodwa achiel kachiel kochopo e studio ma Kisumu, ang' wakaw thuolo mar bedo kode ka achiel kachiel. Mano Kevin Okong'o man janon siasa. Sani antiere kae kod okil Kamaloka Ochieng' Gor kwadhi nyime kod twak. Nyakwar Ramogi Ajwang' sani wadarango wachni ondiki e gazet to wan kode sigana. Dipo ni geno kuom sirkand Ruto duono? Penjo maduong' mwapenji sani ka. Gazet mar The Standard ondike niya, red carded. Mano Ruto emobedo red carded. Ruto oyudo red card. Koro kapok arango red card mar Ruto mondiki e gazet ka, sigana nolosnwa ka kod Lydia Okeyo, ma nonro manogol kod kambi timo nonro mar TIFA. Kaeto bang'e, waduog ka mondo wayud sigana ni achiel kachiel. Mano kwa winjo sigana ni, kaeto bang'e ang' warang mantiere e gazet kod kwan duto moket kar ka. To ok en kata mar Ruto kende. Nyaka ka dipo ni Raila Odinga boyudo thuolo mar chung' e lemo mar laro kom tend piny Kenya kochopo e yiero mabiro mar 2027, wawinj ane sigana ni. En nonro mane otim e kind tarik 2 gi tarik 6 dweni mar 5. Nonro mane otim e pacho kama ngima kama ji maromo 2024 nonywandi e nonrono. Nonrono mar TIFA oyongo ni atamalo 22 mar oganda jo Kenya ema siro sirikand broad based e kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga. Kata atamalo 54 ok sir riwruok ma kamano. Kwan mamalo mar jogo masiro riwruok ma kama ya e hoho mar Okak gi atamalo 37. Ka kwan mamalo makwedo riwruogno gin oganda jo Akamba gi atamalo 72 kiluwe gi atamalo 58 mar oganda ma ya alwora mar God Kenya. Kaluwore gi nonrono, atamalo 28 geno ni Raila Amolo Odinga biro dok e kweth maketo piny owacho tesre kendo chung' kaka jatend piny e yiero mabiro. Atamalo 23 paro ni obiro siro jatend piny Kenya William Ruto e yierono. Ka atamalo 18 paro ni obiro riwore gi kweth maketo piny owacho tesre kendo osiro jal machielo e laro komno. Atamalo 14 paro ni Raila Odinga biro dhi e rutaya e yor siasa kendo ok obi donjore gi yiero ma pacho kae. Kata atamalo 16 onge kod paro moro amora. Nonrono bende nomanyo pach jopiny ewi gigo mathiro dongruok mar piny Kenya. Atamalo 42 wacho ni mibadhi ema thiro dongruok ma pacho ka. Atamalo 30 wacho ni telo marach. Atamalo 6 wacho ni akwede mag dhoudi ema mono piny Kenya dongore. Atamalo 5 wacho ni pek mar ngima. Atamalo 5 wacho ni gope ma Kenya nigo. Atamalo 2 wacho ni onge mag tije ka atamalo 2 wacho ni osuru mamalo ema mono piny Kenya dongore. Kaluwore gi nonro mar TIFA, atamalo 75 mar oganda jo Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach kaluwore gi pek mar ngima, telo marach, onge mar tije, rocho ratich oganda kod mibadhi. Atamalo 14 kende ema wacho ni piny Kenya dhi maber, ka giwacho ni nengo ngima ogonyore, gedo dhi mbele maber, telo ni kare, tije nitie ka bende moko wacho ni arita ni kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Lydia Okeyo. Mano kama wantiere kar kae. To kwan no bende nitiere e gazet mano mar The Standard nyakwar Ramogi Ajwang'. Mano kama chielo ma bende wadhi thuolo mar nene sani gazet no mano mar The Standard kama ondiki kanyo ni Ruto red carded. Mano kama entiere kar kanyo achiel kachiel. Ochi baba. Antie. Kama inene kar ka achiel kachiel. Ochal nade? Nikech ka en gimoro mokwongo mowacho ni geno e sirkand Ruto duono kaluwore kod kwan mag nonro jogi mantiere kar ka atamalo 75 mag jo Kenya neno ni Kenya ochomo kama ok ni kare. Erokamano. Ruto mi card, red card, tiende nowinjo wuok e pap, mano komi ng'ato red card to winjo bed nowuok e pap. Nikech samoro tugo marach ne jomoko kata e otugo marach koro ne jo Kenya. Kane otim research niyudo ni jo Kenya mang'eny chunygi tho, geno duono. Ineno ka gik mondik kanyo gin kaka ngima, cost of living odhi malo. Moro nitie ibiro yudo ni ufisadi kata corruption ni malo, abuses mag human rights, iyudo ka jomoko indhiyo to lala lala kamano. Jomoko be osetieko sikul kata ma are qualified to be employed to pok obedo employed. Gini iwinjo ka jo Kenya mang'eny 75% en namba man malo ahinya. That an gima dhiera ni ka koro wan e broad base sirikal moriwo wa waduto tema iyudo ka iwacho ni jomoko 20 70 75 pod ok mor kod sirikal. Mano tiende ni nyaka jok mane sirikal broad base ma be samoro jo wa mane iye to wacho ni ok wan e iye bende ok mor kode. Mano nyiso ni ji matin kende man malo ahinya ema winjo maber to oganda jo Kenya mang'eny chandore ahinya ka ok ginyal yudo kata mana mogo e yo mayot. To chiemo ka ng'ato ok nyal keto e mesa to mano tiende ni piny dhi kama rach. Tiwinjo ka iwacho ni jogo ma support, jogo ma wacho ni sirikal dhi maber gin jo hoho mar Okak kata joma nie Rift Valley kata jogo ma oluorore e dho nam mar Victoria, mago jok maya Nyanza. To jok makwede ahinya ahinya to gin jok maya e got ma milima Kenya miluongo ni Murima, kata jo Wamunyoro ema wacho ni ok gihero sirikal ahinya. To magi gik mosebedo kadhi mbele. Corruption osebedo, ok en president ema nokele sani, kata samoro obedo nomedore, but kata last administration mar ker manokadho Uhuru Kenyatta, corruption ne nitie, unemployment rate pod ne nitie. Ji bende nilal go dierego. Koro en gima osebedo kadhi mbele. To sani kwang'iyo tiyudo ni nyoro president nowacho ni nokwa ng'uono ni jogo mosebedo mosendhi kata mosendhiyore, nikech iyudo ka sani be koro jomoko ndhiyore ke gin giwegi. To nokwa ng'uono tiende ni en gima sirikal nong'eyo, nikech kane president wacho ni kane neno president ma Finland kanobiro ka nopenjo gimomiyo indhiyo ji kendo ilal gi jomoko, jomoko bende inego, to president wa kerwa nowacho ni nogo mos kendo gima kamano ok dhi timore. Koro iyudo ka jo Kenya samoro wacho ni kare sirikal nong'eyo gima dhi mbele. Ne ging'eyo jok mandhiyo ji, emomiyo mondo mi ichung gimoro nyaka bed ni ing'eyo jogo matime. Koro mano emomiyo jo Kenya bende chunygi goyo ni kare sirikal ema ndhiyo joge, to jogego to ming'e ni owinjo bed ni chulo osuru, kendo wa expect ni sirikal owinjo protect citizens, ok ni sirikal ema bedo kendo adui mar jok mowinjo bed ni orito. Koro mano nyalo miyo chuny ji gore ahinya. Nikech jok miyudo ka nohiny e diere mane itimo maandamano gi, ne gin across, nitie joluo manotho, nitie jo Kisii, ne na Kenya mangima. Koro mano ema nyalo miyo ji chuny gore kod president. Kasto kichak ing'iyo jok ma oqualify to ok ondiki bende ng'eny. Gin be ok gin tribal. Nikech iyudo ka joma osomo gin across the country, nitie jo Luo ma papers gi nitie maber, to onge kuma gidhiye. Jo Kalenjin, jo Kikuyu, ji te. Koro mano kipenjo ng'ato to oneno ni jogo man gi papers, jogo ma qualified, even tije mamoko kata qualification mar papers kende, nitie tije mang'eny ma ji nyalo timo. To tije maonge, to teko kod rieko miluongo ni skills to nitie. Koro mano be nyalo miyo ji neno ni Kenya ochomo kama rach. Kasto telo mamiyo ji mihimo mar fuato jatelo. Ing'e ni mondo mi ng'ato obed jatelo nitie gima ineno kuome. To ma kineno kaka jotendwa wuoyo en mana ywaruok pile ka pile. Ineno ka Wamunyoro kowacho kama to sirikal kokadho kuom jalup ker gidwokre pile ka pile e TV kwang'iyo news mano e gima ineno ka ng'anane ker Kindiki ok ker Ngire Ngire Kindiki ma jalup ker kaka gidwokore. Koro ji bedo maonge, gineno ni jotelo ok obodha kuom jopiny, gin mana gin gi dhawo ma giketo e kindgi giwegi, to gi jok miluongo ma sik dhiyo Karen ka mondo mi gimoro mondo support government. Koro iyudo ka pesa nitie mang'eny minyal mi jogo madhiga nitie kaka jalup ker osebedo ga gi buche mang'eny miluongo ji kuonde mopogore opogore, sana sana jok mawuok e got kocha mondo odhi dala timiyo gi pesa mang'eny. To ema jomoko wacho ni ka pesa nitie minyal mi ji kamano, tiyudo ka nurses to gomo kendo nindo e ndara kacha cha, ni onge pesa minyal chulgi. Dhano nyalo neno ni kare pesa nitie, en mani ok dwa ketgi e right e tich makare. E tich makare. Pesa mar miyo ji nitie, ineno kaka igolo pesa rambe, node mang'eny, but nitie jok mogomo mo sani ok ti. To gomo mar nurses no kane ineno nyoro e news be ineno ka ji mang'eny hinyore kendo tho. Kata osiptal ni yudo ni machine ma Kenyatta nokethore, ma ji obedo e line, ok nyal migi thieth makare nikech pesa onge. To kidok bathe koni tiyudo ka pesa nitie kendo itimogo gik ma ok kony jopiny. Koro mano ema miyo ji nyalo bedo gi kihondko e telo mar Ruto. Kasto iyudo ka Koro kwasewacho healthcare, thieth ogore piny, school jonyuol ok nyal chulo ne nyithindgi university nikech model manoket ni bedo matek ne jonyuol mondo ochul school ne nyithindgi. Koro ji ok ne ka piny ber. Mano emomiyo generally ka jogi owacho adier ni 75% mar jo Kenya neno ni piny ok ochomo kama ber, to nyalo bedo adier. Ka kanyo bende Nyakuromo Jong weche gi thoth ahinya kamano ma mako chal mag ngima jopiny. Nitiere machielo bende madani mondo mwarang kar kae. E nonro ni mar TIFA oyango kanyo ni nitiere jogo masiro sirkal mano mar Manywanda kata broad based government ma nonro ni yango ni e gwenge mopogore opogore nitiere kwan ma bende biro kar kae. Penjo mantiere kawuono en ni ka nonro mar TIFA yango ni atamalo 49 mago mag oganda ma Nyanza ok sir sirkand broad based. Ka atamalo 25 mamoko ema siro sirkandno. To nitie moko bende mantiere diere mano ma pok ochiwo kata pok ochiwo chung' margi. Geno ni pod omedo duono nyaka ne broad based. Iwacho ni ero kelo ber kendo ka ponono olemo ma oganda nyalo yudo ka dipo ni thoth ahinya. Atamalo ni duong' 49 mano nyiso ni nus ma oganda mawuok Nyanza mano oda dhogi. Kasewacho ni gigi gik matimore gi, yani sani to wan e sirikal, wawach ni wan e sirikal, wan kaka jo Nyanza kata jo Nyanza manopenji wachno, lakini gikwedo ni onge ber ma ginenoe. Ineno ka seche ma ji wacho ga ni wan e sirikal, ji adi mane Nyanza, moa e Nyanza mane sirikal, waseyudo minister, wan gi Nyang' man kanyo moritonwa kar pesa, but mano dhi nade konyo ng'at ma nyathine samoro ok odhi sikul. Nikech ka nineno ne nitie gicha notimore Nyanza, mama dani moro manotero nyithinde sikul to odhi gi gweno nikech ne ok onyal afford school fees. To mano ing'eno ya thurgi minister mag finance. Koro iyudo ka jok ma ka gini dhi mbele to dhano kogone simu seche mane en e sikul no ni ti in kaka inene ineno ka broad base ni okonyou koso ok okonyou. Tiyudo ka at individual level en owuon seche ma en ganyo gi nyakware ma ok nyal yudo fees oneno ka ok okonye. Broad based ok okonye. But generally speaking be nikech samoro gigi ok kony ng'ato directly. Anya paro ka governor wa machon ma Homa Bay Awiti kane jomoko wacho ni ok oti to nowacho nodo nabi ywe laro dalau mondo eka ung'e natiyo. Koro samoro sirikal be ok nyal tiyo kamano ni ng'ato ka ng'ato yudo service directly ni ng'ato maonge fees ibiro ichulo. Koro inyalo yudo ka broad base ni gik ma gitimo bende broad kaka inyalo los yore. Kane ng'iyo sani kaka wan koro jo broad base gik mosetimore Homa Bay other than mo komedore gi ni ker dhi kono Jumapil kendo idhi tim nyasi kono tiyudo ka nitie gik mosetimore ma makonyo oganda generally ma ok nyal bedo specific ni ng'ato achiel kaka koro ogernwa yore kidhi Homa Bay tiyudo koger yo mar Kanyadhiang' nyaka Kadel en mana ni noseger gima timore be samoro dhieraga Cleophas. Yorno nosebedo launched 2019 kocha to noketho no, joma ne gere nokotieke sani kendo nochako obedo launch koro from no, the other time nobedo launch from Kanyadhiang' kodhi ginene Kadel sani koro dhi bedo launch from Kadel koduogo kama tiyudo ni pesa to nosecham. Anyway, koro gima wacho ni yore wantie go waneno kolosnwa paya kanyo maduong' ahinya. Paya ma Homa Bay, chiro ma Homa Bay no noselosi. Kiyudo kendo kaka kar tuke stadium bende noselosi. Yore ma donjo Homa Bay within Homa Bay County nogo lam sawasawa. Mano aseneno kaka ja Homa Bay mane ni kanyo machiegni. Olose nikech jatend piny biro koso olose kaka gimoro achiel kuom weche mag chwalo ne jopiny dongruok e kor gweng'. Ing'e ni koselose to oselose ka ka ker osedhi mowuok ok odhi dok gi ndarago. Ndarago dhi dong' kanyo. Koro biro gi ker no be konyo. Jo Kiswahili wacho ni mgeni njoo mwenyeji apone. Akia ni mano gi dholuo wacho nang'o. Wendo mondo obi mondo ji owinj maber. Jodala owinj maber. Koro ka ker osetieko nyasi mitimo chieng' Jumapil tibiro yudo ni gigo biro dong' mana kanyo. To ma nikech broad based. Koro broad based osekonywa broadly. To lakini ka TIFA kata joma ne timo nonro ni kipenjo ng'ato achiel samoro en gino ok one berne nikech nyathine nie skul, gino ok one berne nikech chiege ne dhi nyuol, to samoro ndara ne rach mo ok ochopo kata e osiptal, samoro ok one berne nikech osetieko sikul, oonge tich, nyithindo somo, onge tich, koro ok one ber broad based. But I think winjo tim mang'eny more need to be done mondo jo piny o feel impact mar government mondo koro eka wanyalo wacho ni wan kaka jo Onagi wa support wachni. Kamano. Kamachielo bende nitie jogo ma kwan gi biro mopogore opogore kata malo mano ma sero e piny Kenya mangima en atamalo 22, atamalo ma pingo broad based government kata sirkal mar Manywanda romo 54. Mago jogo makwede ka ji atamalo 25 to onge kod maoni kata wacho ni no opinion. Mano kama gintiere kanyo achiel kachiel. Kamachielo nyakora Mojwang kama warang kar kae geno mantiere ni Raila Odinga bedo thuolo mar chung' e yiero mabiro koso oyo. Atamalo maromo 28 wacho ni onyalo riwre kod kweth maketo sirkal tesre kata opposition kendo ochop e debe. Ka 23 to wacho ni onego support mano yiero kendo tielo mar ariyo mar William Ruto. Ka atamalo machielo bende wacho ni ero onego riwre kod opposition kendo osir candidate machielo mano mantiere opposition sani. Atamalo 14 nitiere kanyo kowacho ni oyo onego oretire kendo kik donj kata weche mag yiero. Atamalo 16 to wacho wan wakia kama wachung' kama wantiere. Mano kaluwore gi nonro mar TIFA. Kanyo bende awinjo ne pachi uchi. Ma 16 no ema yiego nikech gin giwacho ni gikia ok ginyal ng'e gima biro timore. Ing'e ni inyalo wacho ka in prophet. Raila nitie pod ongima. Raila nyalo wacho kodhi chung' kata ok odhi chung'. But koro an ok anyal bet kata wach ni Raila ok bi chung'. Mano koro wawacho based on what? Ing'e ni samoro be kitimo research. De gidhi adhiya direct gipenjo jakom ni jakom. Idhi chung'. Idhi chung' koso gidhi chung' to avoid gis magi koro gin speculations. Yeah, koro jok mawacho ni obiro chung' gi base on what? Jok mawacho ni ok obi chung' gi base on giketo parono kaluwore gang'o. Kata kamano kwasewinjo bende wach mawachore wasewinjo kuom iluongo ni youth leader Oburu Oginga e kuonde mang'eny kowacho ni ODM dhi chungo presidential candidate 2027. Wasewinjo ka Secretary General Wakili Sifuna bende wacho ni ODM dhi chungo presidential candidate 2027. Koro mano from kanyo mwanyalo kawego wan kaka joma ng'iye gi oko nikech samoro wan ok wan ei party ahinya ahinya mwanyalo ng'iyo kata jakom ema dhi chung' kata gi ODM nyalo chung' but ginya keto ng'ato machielo. Ka Oburu Oginga mosewacho ni odhi chung' kendo party secretary general Sifuna be owacho ni odhi chung' wan kaka ng'a mwanyalo pingo nikech ok ni Raila dhi chung' giwacho ni ODM biro bedo e debe. Koro ng'ama dhi chung' to ok wang'eyo but iwacho ni ka ng'ech owuok ei pi to nyisi ni nyang' wiye baro to in ing'e ni in oko ku. Ere kaka dang' iping ng'ech? Koro mago jo party madongo dongo mosewacho ni jakom kata party mar ODM dhi chungo. Jomoko bende wacho ni onyalo support ker mantie migosi William Ruto mondo ochung' kendo 2027. Mano bende nyalo timore. Koro magi to koro mana kaka nawacho cha waparo apara ni onyalo support migosi William Ruto nikech king'iyo opposition ma koro nitie sani nikech ODM to koro wakia ni en opposition koso en e government nikech en e government gi tiende achiel to koni biwacho ni ok gin e government. But koro kwang'iyo opposition mar Wamunyoro ni ok apar ni jakom nyalo bedo gi chuny mar support Wamunyoro or anybody in that camp mondo obed ker. Kamano. Koro aparo ni odong' mana gi either en kata ng'ato ODM ochung' 2027 kata gi support Ruto. Kamano. Jaod bura mano ma masani nitiere e apis ma Saboti, Caleb Amisi. Gima owacho kar kacha, owacho ni what should scare Ruto now en ni atamalo 75 mag jo Kenya don't believe in his leadership. Owacho ni kama odong' godo dong' mana giga achiel mano mar omenda kata financial year to chopo kanye e next election. Owacho ni kama entiere kar ka how he intends to reduce this to 49.9 mano mondo mi ochop kacha. Owacho ni dhi bedo gimoro ma miracle mantiere. Koro ka odwaro mana miracle mondo gino ochop e yo makare, okono jatend piny Kenya ni onego obed concerned kata onego orange ane iwuo ni paro mane ma jatend piny Kenya onego bed godo kar ka koso magi gin mana nonro ma ikawo to onego bed ni dhi adhiya kama entiere. Jok masomo ne paro e kindegi onego donj e tich machal nade? Mano kirango kanyo. Mago achiel kuom jotelo mane ogolo paro kotenore kod nonro ni mar TIFA. Kamano. Ifwenyo ni ma to TIFA ogolo oyudo pach jopiny. But iyudo ka it is scientific koro ok wanyal pingo ni kia ni joma tin ema nobedo ema otimnegi nonro kata joma rom nade. Iluongo ni scientific. Koro iluomo ji kama kamae. Samoro inyalo wach ni noluom joma wrong. Nikech kidhi the next person tinyalo ni ano support o support ker. Koro gina gi to osetigo kata mana e pinje maoko polls gi kata Kenya ka osetim gi dier election to samoro gibanyong samoro bende giwacho adier. Koro ker ker nigi advisors ma mang'eny nyowuoyo. Gidhi ma 15 sani kendo nosemed moko kendo. Mamoko be oseter e doho kod Aneno ka oseter gi e doho nikech wakili mosiepne iluongo ni so, Lempa Soinka nowacho ni jogi keto aketa ma iyudo ka koro tij public service president ema tiyo jok ma ohero noketo oketo nonyako omedo nyaka professor Makau Matua gi ne iye kuro joma osebet ka pingore kode koro jo advice to opong' kanyo ka liech samoro advice mawuok e matin kata samoro jogo mi advice to ok otigo kech wan gi economists madongo dongo ni kanyo lawyers madongo dongo ni kanyo political analysts madongo dongo en go kaka manyalo advise mano to gima anya nyise sani onge nitie jok man kanyo manyalo nyise en mana ni gima owinjo bed ni jogo nyise to kendo owinjo bed ni otim ka ng'ato dhi nindo kech onge chiemo biro hero e government no ka ng'ato nyithinde nindo kech e ode nikech ok ni ok onyal tich to ni tijno ema onge sirikal owinjo bed ni keto enabling environment owinjo bed ni keto chenro ma kitimo gimoro tinyalo yudo pesani koro kopo ni ng'eny jo Kenya feel ni kata giti mana manade kata gisom mana manade kata gibed mana gi skills machal nade to onge tich ma gidhi yudo onge chieng' ma gibiro support government koro mano ema aparo ni jok ma advise ker owinjo nyise mondo o lift economy mondo ji oyud chiemo mokwongo kasto ka ji oseyudo chiemo to thieth bende obed makare nikech ka ji tuo ng'ato nyalo tho nikech samoro yath onge e county samoro iyudo ka ji ogomo joma owinjo bed ni thietho ogomo nikech nitie ywaruok e kind county kod national government gipenjo ni ng'ama owinjo bed ni chulo to sama giyware ni to iyudo ka jo wananchi ema hinyre ka iwacho ni seche ma liech gini dhawo to lum lum ema inyono iyudo ka lum samoro safa koro onge chieng' ma lum biro support liech koro mago gik mawinjo bed ni ker ng'iyo joma miye advice go owinjo bed ni nyise ni ji ywak to en mana ni samoro inya bedo out of touch yeah? gi gik madhi mbele ma kata kinyisi kata un ki, ki awacho ni samoro kineno kata Facebook kindiko gimoro against the government nyaka jok masandore maya dala gi ker kata jok ma broad based ma support government ok gine gineno mana ni iwuoyo ne president marach koro president owinjo bed ni en en economic model ne ni en bottom up owinjo bed ni ochako gi jok mani piny mahinyre sani mok nyal chiemo mok nyal dhi osiptal mok nyal chulo school fees ne nyithindgi mondo ne kaka ikele malo nikech ka ofail e mano to mano manifesto mane gidonjogo then ofail completely ma kachopo 2027 inyal bed gi option machielo en mana ni koro option machielo emowinjo wawuoye ni to en ng'a iyudo ni onge Kama gigi duto timre Ochi, kendo irango sirkal mano uso manifesto mare mano mar Kenya Kwanza achiel kachiel ne jopiny moyiere mochopo kar kanyo. Sani ka dipo nowuok oko mar manifesto mage to okawo jok moko ma koro biro mondo nywando kaka iluongo ni gin experts modonjo kar ka achiel kachiel ma jogo kawo jok mane keto sirkande tesre. Kero gi kama chal nade ka gichomo yiero manyien giting'o iwacho ni manifesto mane ok gisiro to koro sani gintiere iye ka gidhi kode mbele dipo ni ka achiel kuom gigo ma bende nonro ni yango ni en kar telo ma kare minya bedo ka ni ipenjo ni telo ni en mar kelo jok moko mondo mi okony sirkal koso en telo manya bedo ni kar kae kirango adier nigi pach jopiny kata e chunygi. Ok ineno kiwacho ni the problem mar gine shida ma wan go e yiero marwa mar Kenya ka en ni ng'at mo olocho okawo te or winner takes it all kaka jo Waingereza wache. To mano e problem nikech iyudo ka ng'at mabiro mar ariyo it is so close ma samoro ng'ato yombo mana wadgi gi kura 200,000 kata 400,000 kende. Koro mano nyisi nitie almost half of the country maluwo ng'ato kendo half, almost half of the country maluwo ng'at machielo. Koro aparo ni broad based generally to ok rach. Sirikal en mar Kenya Kwanza. Kenya Kwanza nigi thuolo mar keto jomoko manyalo konye mondo gichop manifesto gi cha. Ing'e ni ka awach ni okaw jotend migepe moko kata e ODM kata e party mag Jubilee kaka nokelgi no mondo okony sirikal pod gitimo mana agenda manifesto mane sirikal mar Kenya Kwanza odonjo go e tich emowinjo bed ni gi gichwalo. Yeah? Koro ka niwinjo ka nawinjo ka jaduong' Mbadi wacho ni Giti tich ma gitiyo no ema biro koro miyo jopiny wacho ni yawa ka Mbadi no mi mana gima thin kama to koro de migi te jo ODM de gitimo nang'o, koro nyaka giti matek kanyo. Gitiyo matek ni Kenya Kwanza, but ni jopiny nyalo neno ni adier jogi de bed ni omi sirikal mar ODM kata coalition mane wantie no, to de gitiyo matek machal nade. Koro rach to onge mar jogi bedo ka, en mani koro en manywanda od otenga. Ikawo jok moya kuonde gi kuonde kuonde mondo te okonyi loso odi, tiyudo ka samoro ok losre. Wacho ni bedo matek nyakoro mag jong weche thoth mantiere kar ka pod odhi nyime kaka otwak achiel kachiel ka wendo ma Kisumu osebedo gi thuolo mar ikruok wabodhire achiel kachiel ka kinde gochopo nyakwara Ramogi Jwang' ka wantiere kar kae daher mar yude nikech ada loko twak ka wendo ma Kisumu nyalo winja sani en ni paro mar jopiny kipenjo kanyo ni sirkand Kenya Kwanza geno mag jopiny lal ire kose en ang'o matimore hie kanyo kama gintiere achiel kachiel kanyo ka gionge nyakwara Ramogi Jwang' yiena mondo mi warangi kona machielo mwada ni walok paro kendo walok tanga warang kama chielo madhi bedo kae ka watwa kendo warangi e yo makare. Jaod bura ma Juja waloko kanyo kendo warang ndicho nyakwara Ramogi Jwang' indhiyori ni wuon idhi yiecho lawi miketri e bungu mano mar kahawa koso ang'o manya bedo kaka timore. Koimburi ne otekore owuon mano wach ma DCI kono achiel kachiel. Cynthia Onyango noluwo sigana e odiochieng' manyoro. Wawinj ane kae to bang'e winj ane pach Ochi Baba mane studio kar ka. Kevin pod wamedo manyo studio ma Kisumu. Emachalo tuk sinema molos kod jandiko mang'ula kendo tuk kod jotugo molony. Kendo bila kod okwach kich olero mano magiwacho ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocha ondhiyore owuon kapok ojwang'ore tie puoth kahawa moro manyocha oyude. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni jakom mar NGCDF ma Juja Peter Kiratu nyocha ogocho ne jal moro manyinge Cyrus Kiheru Muhia ma bende en osiep Koimburi mondo okonygi gi nyamburko mare ni gidhi konyorego e jiwo arita ne jatelono. Nyamburko no ema obila yango ni nyocha oduogo tigo e ndhiyo Koimburi e nyim kanisa mar Full Gospel ma Mugudha, gino manyocha obwogo nyaka wuon nyamburko no kaluwore ni ne okia chenrono. They proceeded to the church to familiarize themselves the route before returning. Later, Kerato called and instructed him to drive his Subaru Forester with two men towards the church. Upon arrival, the two men exited quickly and he heard screams as the MP was forced into the vehicle. Bang'e, joma nondhiyo jatelono nyocha oriembo kochimo apaya ma Kambogo kama jaod burano nonyisogi mondo gichung' but mtoka moro mar Honda CR-V ma en mar jakom mar NGCDF ma Juja ka Cyrus manyocha oti gi nyamburko mare e ndhiyo jatelono to nyocha onyis ni kik ful gimoro amora. The MP instructed them to stop near a waiting Honda CR-V, registration number KBP 096W. This vehicle belongs to Kerato. Cyrus was left with the two men who warned him not to disclose any information to the police. Obila bende yango ni jal moro manyinge Karanja Gatana manyocha oting'o jaod burano e kinde ndicho mare onyisogi ni ne otero jaod burano e magawa moro manyocha gibudhoe. Kinyne Gatana ni ne odok ma okawo jaod burano kendo jwang'e e puoth kahawa kapok okonye yiecho lepe kendo mieno chilo e lepe kaka yor temo wuondo wang'. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with two abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He did not suffer any injuries whatsoever. And perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his five-course meal. Jood bura mamalo korka korgi onyiero timno mar jaod bura ma Juja George Koimburi kendo nyise ni owe kwalo gi ngimane e kinde ma piny Kenya ni kod midhiero mag ndicho kod nek mag oganda ka jood bura masiro Rigathi Gachagua to odok ne George Koimburi. From the way my colleague was sleeping, I could knew this is a fake thing. From the appearance, from the way I saw the shirt and the way the stomach was looking up, I just knew this one, there's nothing. If indeed there were people who were involved in kidnapping our colleagues, they must be prosecuted. But if indeed there were people who were, who coined this up and it was not true, they too must be prosecuted. Ema nenore ka tugo mar temo nyiedho ywech, Okwach Kich wacho ni jogo manoloso tugoni onyiedho modhoth kendo gi singo mar kawo ndamo mar chik mager ne jogo duto ma iwacho ni nobedo kod tudruok gi ng'eyo e chenroni. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e log tich mar Okwach Kich. Weche thoth mantiere kar kae wacho ni ochalo drama weche moket ka achiel kachiel ni kanyo to gichal nade gigi kama bedo ka kologi achiel kachiel Ochi baba. Jothurwa seche moko ing'e ni kineno gik moko iwacho maber ni gichal drama nitie ng'at mawacho ni kama video ni kama drama. En wach malit ahinya kata samoro wanyalo nyiero ni ng'ato nyalo ndhiyore en owuon. Ka luwore gi gima notimore ok chon ahinya MP noneg Kenya ka Sir Charles Ong'ondo Were gi jonjore. Kasto kapok obudho tiyudo ka ng'ato chako wuondore ka gima nomake to kare en ema okelo joma make gi. Ma seche ma jo Kenya nowinjo nomake wan samoro chunywa koro omoko ni ng'ani kare isando to kare tongona e hotel kamoro obet mos ochamo gik mamiyo dende bedo mamor. Kasto kiny ochako wuok onyiso ng'ano mondo otere gi mitoka onind kamoro. I mean, wabed uru serious kaka Kenya. Ing'e samoro ng'ato wacho ni Kenya ka samoro king'iyo tinya nyisi ni press 1 to exit Kenya. Inyalo exit. MP ok owinjo timre kama. Tayie gi Otiende Amolo. Ni kopo ni adier ni noyud ni gini ne jomoko emoketo. Ochal mana script moro ma olosne gi jok mong'eyo loso script. Mondo odhi otim kama. Owinjo bed ni gitero gi e doho mondo charge gi mondo kik jomoko bende tim gima chalo kama. Nikech ok inyal tugo gi security mari kaka MP to kendo kod pach jo Kenya. Iyudo ni gik machalo kamagi samoro koro chieng' moro machielo inyalo yudo ka ng'ato ndhi adier to ji wacho ni ng'ano ke owuondore mana kaka MP ma Koimburi notimore chieng' cha. Koro aparo ni gik machalo gi ngima dhano kik waket e tugo manono. Awinjo ka jo kweth mar ma pingo sirikal kotelne gi Kalonzo Nyoro ka nodhi neno MP no giwacho ni sirikal ema tugo kodwa. Koro owinjo gin be ginyiso ni kare ng'a gini kapo ni gin gi nonro nikech jok manono gini to en mana polise kod ofwach kich mago jo DCI ema nosewacho mokel gari go mone ma jok manotimo gini nose record statement e police station. Koro wan kaka joma nene gi oko to wanyalo wacho ni police is more believable than gima opposition dwa nyisowa. Kane idhi osiptal Karen kama ne ng'ano nitie kane ineno tineno ka nichal ka gima oketne oxygen ni muya orumone. Apenjo ni owinjo wabed serious kata osiptende wabe owinjo bed serious. Ayie ni jotuo to nigi right mar admission to samoro be osiptal nyalo bedo ji nyalo shuku nikech ok en dhi mokwongo kane ineno ka nitimo twak mar golo jalup ker gima chal kamano be notimore. Iyudo ka the same osiptal ema ne oringo dhiye. Koro samoro ji nyalo wacho ni kar osiptal ni ebe en part of script. Koro gima nyalo kwero gi duol okang' mamalo ahinya ni MPs mondo obed serious, ok MPs, MP ma Juja ni, Koimburi ni, mondo obed serious, owinjo kawnegi hatua makende mondo jomoko kik tim gima chalo kamano. Nikech en ketho nying sirikal e yo manono. Jo Kenya nigi issues mang'eny mowinjo ok owinjo bed ni iketowa e siasa mag theatrics. Mano ema anyalo wacho e wi wachno. Erokamano ahinya Ochieng' Gor. An gi wendo machielo bende e studio ma Kisumu nyakwar Ramogi Jwang' Kevin Albert Okong'o oyawre kendo machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono mana kama wachope kar kae. Ang' imoswa amosa kae to bang'e aduogo kodi mana bang' ka oyueyo madhi bedo kaka kawo sani oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleophas. Amoso Jaramogi duto noyawore uru okinyi masani. Inyama wawinji yo makare wawuo gi chir. Erokamano Cleophas. Amoso oganda Ramogi okinyi masani. Ni osawore uru. Aya, erokamano ahinya Kevin. Ang' aduog iri bang' yueyo mwakawo sani mondo mi ang' waduog wachak achak wadhi nyime kod twak machope sani Koimburi ma oteki koso notekore en owuon. Aduogo kodi mondo achak gi paro ma ang' imiya kanyo bang' yueyo mwakawo sani. Nyakwar Ramogi Jwang' kik idhi mabor. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Adwa mana ni tim kod arus. To an asingra ni kawuono. Ni an abiro bedo ng'ama ber moingo Rajiv. In tema tema matin. Rakesh ni kae. En e odni. Rit matin. Rakesh? E gweng'wa wan wadakie ni, onge ng'ama nigi jeep mopogore gi Rakesh. Jeep? Ji te omor ahinya nikech giparo ni an atimo arus gi ng'at maber ka. To adiera man ka en ni an atimo arus mana gi jachien. Jachien maduong'. Nyakora mogi jwang' machiegni kendo wantiere kar ka chenro mar Upiny dhi nyime. En mor mara ni pod ikete kar kano chak chenro nyaka sani ma koro sa dakika 5 tok sa 2 mar okinyi ma kawuono. Wantiere tielo mogik mar chenro ni mar Upiny twak mokwongo okinyi ma kawuono. Ote ma wanyalo somo kar ka achiel kachiel wanya mana luwogi ka ote mokwongo wuok kuom Shemo Tho wacho ni greetings Cleophas, aluwo twak kendo amor. Wach Koimburi rach matek. En picha marach kendo tugo ma ok onego timre Kenya ka kaka piny ma olony. He must be arrested and arraigned in law court to face the charges. Let's be patriotic as citizens. Gik ma Koimburi notimo nyiso picha ma ok ni kare oko ka. To gima wuoro Cleophas, Kenya, gimoro amora is possible. Erokamano ahinya kuom ote mari. Machielo nyakwaro Mogi Jwang' bende mantiere kae mawabedo kae ka waluwo mantie kachiel kachiel ma ote mawuok kuom Oscar Omondi. Wacho luwo twak e yo makare ahinya okinyi ma kawuono kama nitie kae kaunti ma Nairobi. Wach Koimburi no anto ok omora ahinya kama nitiere. Erokamano ahinya. Ote machielo ma pod bende biro kar ka en mar Vincent Kajomo. Neno ka nitiere Game Rai sub location Nyakach, North Nyakach Ward, Nyakach sub county. Erokamano ahinya kuom ote mari. Salfry Ongadi, Cleophas Oyawre, Oyawre kindly penj na wakili Ochibaba aka wakili mano my classmate ni broad based onge ber ma wayudo ma wayude okonyo mana individuals. To be honest, dhano winjo matek sana, yore mag thieth rach seriously, dakteche bende ok chul. Ayo Ochibaba bang'e duoke ka ng'ido thuolo ka ng'iduogo. Ruth Athi Ochieng' wacho kama, sirkal ni to tero jopiny marach, adieri thin e iye en singo limbe limbe gi fake apologies kae geno onge. Swali en niya, nani atakuamua hii serikali? Inaonekana imekwama kabisa. Mogik to pacha aneno ka awacho ni ero. Mogik to pacha aneno ni Raila ok dhi chung', omiyo mana Ruto koyo. Geno nitiere ni jo ODM nyaka chung' ma e party maduong' madak kos presidential candidate. Aluwo twak kano moja inako. Mano paro mantie ka achiel kachiel bende mwamedo mana luwoni ka ang' ikonwa mathoth bende kirango gi nyakwar Ramogi Jwang' achiel kachiel okinyi ma kono iyudogi e yo machal nade mano wanya bedo kae ka warango gi achiel kachiel bende antiere kae kod Kevin Okong'o ka koro kinyalo winja achiel kachiel sani inyalo mana miyowa paro drama ma ponono ineno kae chal ka gima Kenya sani olokore drama festival to wan e stage mopogore kama wantiere kar kae paro debed ni en mane gik oseyudo kaka timore jaod bura ma Juja ma DCI wacho ni otekore owuon Kevin. Wach jaod bura ma Juja no wan kaka oganda wasebedo kwanene kendo wasebedo kwawinjo gik matimore e Kenya. Gima duong' en ni waweyo ne obila mondo otim tijgi kaka obila nyalo timo. Nyawinjo ka IG nyocha owuoyo kendo jotendwa mamoko bende osewuoyo. To en gima ok dibed ni maber ni mbunge ma bende ji oketo kuome geno kendo oganda neno kaka onyalo loso ni nyalo loso gima kamano en owuon mondo drama ma kamano obed e Kenya. Ok en gima ber kendo ok anyal loso e wachno mang'eny nikech ang'e ni pod polis timo nonro makare. To koseyud adiera to mbunge ma kamano ibiro kawne chik mager kopo ni en ema nyo oloso gima kamano. To adwa nawachi Cleophas ni Kenya kaendi nigi vipindi mang'eny matimore. To vipindi moko nitiere madiera to moko be nitie ma miriambo. Ka wanyalo paro chien higa mar 190 1990 Ouko pod wiwa ok nyal wil ni gima kama notimore ne. Kendo king'iyo sigand Ouko tibiro yudo ni aila ni nowuok to gikone to nouko nonindo e bade. Omiyo adwa nakwa migepe mag sirikal mondo ochung' gadiera to koyud ka jaod bura ma Juja no nyoloso gino kende to kawne chik mondo chik noti mondo chik no obed ranyisi ne ogandawa mamoko kata wabungewa mamoko. Kevin, nitiere gik mathoth ahinya manya bedo kae katimre. Koimburi ma koro iwacho ka gi DCI notekore en owuon en e kweth maketo sirikal tesre kotelo kanyo kod Rigathi Gachagua. En paro mane ma ponono nyalo bedo ni nitiere e iye kae? Ma ponono nyalo bedo ka iparo kaka janon siasa ni nyalo bedo ni itimo. Oganda moko wacho ni en script mondiki mani oket ji ka loso, omed ji loso, kata ji omed loso e kinde ka kinde mana kama wantiere kar kae. Dipime kod ang'o sani kama wantiere ni kirango weche mag siasa ahinya siasa mar DCP ma bende yangore ni dhi bedo chama ma thoth jood bura mantiere Central masiro Rigathi Gachagua dhi bedo kachungo. Adwa nang'iche Cleophas ni jood bura mawuok Central nyalo dwaro mondo ging'ere e weche mag siasa nikech king'iyo sani ng'ama otelo negi mane en deputy president mane joburago nothicho dwaro ni mondo obed gi wabunge mang'eny. To ma be nyalo nyisowa ni samoro ginyalo bedo ka giloso gik moko aila gi mondo giyud kaka ginyalo go siasa. To ok en adier ni yo ma giloso ni ema gidwa ni mondo gi thrive go mondo gichop mondo oganda mag Kenya mondo onegi ni isandogi. To ok wan kaka oganda matindo ok wadwa her ni gima kamaendi timore. Adwa nawach ni pogruok e paro ok en sigu kendo ok nyis ni ng'ama kamano onego timne gima rach. Kata kopo ni mbunge ma Juja kaachiel gi wabunge man Central ok nigi sirikal ma gin ema ne gitiyone, ok onego bed ni giywak nikech gin ema ne gimiyowa sirikal ma sani koro giywakeni. Sirikal matiyo sani ni Cleophas gin ema ne gikelonwa. Wan kaka oganda manochung' gi jakom Raila Odinga nok wan e sirikal ni. To sani ka ywak nitie, to onego ging'i gi ywagno. Ka gin gi chandruok to onego ging'igo. To ma gidwa loso ni mondo oketh kwe marwa wan kaka oganda Luo kendo wan kaka oganda Onagi, wan kaka oganda Kenya ok wanyal yie. Erokamano Kevin, waduogo e studio kar kae mondo mi winj ane. Adwa nawach Cleophas ni nyocha awinjo kaka jalup ker machon noloso. To nok olose e yo mane mako oganda, ok onyis ni en jatelo mariwo oganda duto. Nikech weche manowuok mano gimiwacho e dhogi e gima nie chunyi. To gima nowacho momakore gi 2007, samoro gin achiel kuom gik manye ema gisechako timogi. Koro ok wadwaher ni weche matimore maricho mondo odhi mbele gi tim, gi kaka gitimore no. And adwa nang'isi Cleophas ni Kenya ka king'iyo joma ywak ahinya sani to ni kiloko toki ni ne un ni in e sirikal to uloko toki mana kaka notimore ne ker masani tiyo kane en jalup Uhuru Kenyatta, president machon. Jogi nyalo dwaro ni gimany yo ma gin be gibedogo e limelights mag politics magwa ma Kenya mondo gibed kodiochieng' kodiochieng' iwuoyo kuomgi ni timonegi marach. Kamano. Omiyo an Cleophas gima anyalo wacho ni wawene sirikal, wawene polise mondo otim uchunguzi makare. To kane yudi ni mbunge ni noloso gini kende, to kawne chik mondo chikno mondo obi otine nyaka jowa manyalo neno gima ibiro timne. Erokamano Kevin. Yiena mondo aduog e studio kar ka. Adong' gi twak achiel kende madhi bedo kaka mako to ang'e ni Ochieng' Gor nosemiyowa paro ma bende nitiere godo e wiye kae. To paro ma dipo ni nitiere manya miyo duond bura mar DCP mano otele kod kweth maketo sirkal tesre ma bende gi thoth e duond kwethno nitie mar DCP, nitie mar Wiper, nitiere DAPK kama gintiere. Irango gi kendo ng'ato wacho ni en paro mar keto oganda olos kuomgi pile ka pile koso oket jo Kenya busy, oket sirkal busy. Bang' ma pod wadhi neno script machielo weekend ka dipo ni ma orumo. Erokamano ayie gi wach mosewach mbele kanyo ni ma en script. Donge anyisi ni jogo nigi jatend loso scripts. Kenya ka scripts moselosi mag tugo koro okel e siasa. Ma mana mar ariyo. Ken mokwongo nosechaki niwinjo kiwacho ni nitie chemicals moko midhi ol e wi idhi ol e wi jalup ker machon mondo wiye olal. Koro obed abeda ni en kanyo to ok onyal tiyo. Mano mokwongo. Mar ariyo ero nwaseneno mar ndhiruok ng'ato ndhire en owuon. Koro shida mabedoe e siasa to ng'ato nyalo tiyo gi anything and everything mondo obed relevant. Yeah? News iwacho ni all news is good in politics whether it is negative kata en positive. Iwuoyo kuomgi kata wan sani ok wa discuss gi kata bed ni Koimburi ok otimo wachni ok dwa ginene ok dwa wuoyo e wiye. Koro be samoro miyo gi hatua mbele dala gi kucha kuonde mobiro chung'e go ka koro ji neno ni isando gi. Ing'e ni jomoko ok bi believe ni gino en manotimo kende sana sana jok ma dala gi kucha. Ibiro winjo ni sirikal ema sando gi. Koro siasa ka to ng'ato tiyo gi anything. Actually jalup ker machon Wamunyoro ogombo agomba ni mondo sirikal okawe mondo ondhiye mondo otere iye. Kosendhiye motere iye ing'e ni en kaka osebedo kofan gine mar jo Kenya ma Masawa kata Central Kenya. Odwa ni jogo mondo obi toke te. Gimoro amora ma sirikal nyalo timo ne mondo achieve mano obiro timo. Iwinjo kaka tinde owuok oko koyanyo ker, oyano temo provoke gi mondo jogo respond. To response moro amora ma gibiro timo nyaka gibi giwuo kaka iseneno ka ng'ani wuoyo pile ka pile jalup ker masani Ngire Kindiki Osebedo kowuoyo e wi Wamunyoro. Ka Wamunyoro wacho kama to duoko. To mano e gima gidwaro. Mar ariyo, iyudo ka chuny Wamunyoro, Wamunyoro ing'e nosomo political science, ong'eyo gik motimo. Odwa ni mondo chieng' moro ochwak ne jogi wach mondo jogi igi owang' mondo omake. Ka nineno bunge, nobedo en mobedo discussed actually for a long time. Iyudo ka en ema iwuoyo kuome. To mano e gima more, mano e gima odwaro ni en ema oshape, iwacho ni shaping conversation. Yeah, en ema oshape conversation. Samoro ma script mar ng'ane ni kata gin ema ne gigoro. Bang' ma tibiro neno moro kendo mwadonjo go e weekend, nikech weekend is long mok ok nyal ling' aling'a kamano. Ginyalo miyowa script machielo. En mana ni koro bedo matek ka chieng' moro adier samoro ing'e ni gik mane wacho ni sirikal samoro dwa hinye nyalo bedo adier, but ka gidhi mbele gi tim mar ketonwa kipindi, script, video, gik mwaneno gi, to believing biro bedo matek. Kata samoro kidwa hinye koro gadier to onyalo hinyre nikech koro jo ing'e ni sirikal be biro tiyo gi gino ni dong uneno ka MP cha Koimburi notimo gino kende. Tidhi yudo kitimo ne ng'ato marach kamoro, sana sana e kweth mar koro joma keto sirikal tesrego, to sirikal biro chako wacho ni mago mana kipindi. Tibiro yudo nitie joma believe. Koro all news is good, all relevance is good, all gine is good. Iluongo ni wewil gi nying no. But e siasa mondo mi iwuogi kata iwuok positively e news, mondo neni kata iwuok negatively, en in ema iwuoyo e wiyi to nyalo miyo Wamunyoro yud o galvanize jo Central Kenya kata jo Kenya ma masa maluwe. Ji mang'eny luwe sani malich. To mano e gima odwaro. Kata kiyudo kaka owuoyo kata mana ne wasani moko mane odhi neno ker, jalup ker masani. Donjo kochiwo order. To ochiwo order ne jo Central Kenya konyisogi ni kik giwinj thumbe jogo. Nikech ne gidhi giwuoyo gi president. Koro mano e gima odwaro. Koro kosebedo gi lupno motegno mong'e ni jogo nie toke te, kochopo 2027 joma serious madwaro bedo president nyaka manye mondo gibed gi opposition motegno. Koro en bo bedo gi bargaining power, onyalo wacho ni an ema an popular, an ema biro gi jok mang'eny, un joge utindo. Kaka nosenyiso ja Wiper Kalonzo. Erokamano ahinya Uchi Baba. Wantiere kar kanyo koro Mojwang' gi sani yiena mondo mi waranga ne alam motimo odiochieng' manyoro. Piny Kenya ni kama chal nade? Wan alam ng'uono ikwayo. Ng'uono ni okwaye ne jo Gen Z. Kendo sani nyakwara Mojwang' jatend piny Kenya William Ruto kane loso odiochieng' manyoro owacho kanyo ni ng'uonwa uru. Ng'uono Ruto orwaki koso chung' kama chal nade? Mae kama wadwa ni warango kachiel kachiel nyakwara Mojwang' achiel kachiel mano kama wantiere kar kaka to bang'e nitie alam moro manotim kod jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi ang' wawinje bende ka waduogo e twak e tielo ni mogik. Mana kaka kinde ka kinde piny Kenya baga alam makende mar piny kochopo tarik 28 dwe mar 5 higa ka higa. Alam mane onywando jotelo buora e kendo bang' jajipo makende Ricky Bolden mane onyoso oganda kod wes mane omulo chunje. Jatend piny William Ruto ne odok chien kendo goyo chunye peksen bang'e kwayo ng'uono rawere mag Gen Z kaluwore kod kaka sirikal osebedo ka rakore kodgi pacho ka. To our children, if there is any misstep, we apologize. E wi tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko, jatend piny William Ruto okwa ng'uono piny libamba mar Tanzania to kod libamba ma Uganda ma osebedo kod tudruok makech maket kod mano mar winj tula kod winy mamoko. To our neighbors, if there is any misstep that we have done. E kata odoko ni Ruto obolore kendo goyo bade piny kokwayo ng'uono, moko kuom rowere mag Gen Z othal kode radar ni ng'uonono ok omulo chunygi ngang'. E kendo dwaro nitiere mondo ochak mana gi chiwo chudo ne familia mane joggi onegi e kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuomba msamaha, tungependa kuona ni nini inafanyika tuweze kusikizwa kwa zaidi tu. Yaye jatend piny Daktari William Samoei Ruto, wakwayi gi muolo ni mondo iwinjie jopiny. To kaka president okwa ng'uono, wagombo niya gimoro amora ma ok gik ma mama notimo nikech wiwa ok owil ni wan ema joge Gen Z wetewa notho e ndara. Wiwa pok owil ni gik promises manowach te pok otim, but wagombo ni obed ma ng'at machung' gi wachne. E mbui mar X kod mamoko, rowere kod oganda mane omedo chwalo pachgi e wi okang' ma jatend piny okawono. E kendo ote mag gi mag akwede onyiedhore e lela. Achiel kuom otego en mar manyo ratiro ne familia man kod ywak, ka moko bende ywak ni jatend piny oparo modeko kwayo ng'uono. To moko kuomgi bende wacho ni jo Kenya Ool kod ng'uono mikwayo kinde ka kinde to onge lokruok. Jotelo mag Jubilee kod People's Liberation Party e kind duond buche mamoko bende omako amen kod ng'uono mar jatend piny William Ruto. We insist that those who are still missing, those who are still nursing wounds, the apology is not enough. Actions speak louder. An apology, when you're giving an apology, you must have shown goodwill initially. He has not shown any sort of goodwill whatsoever. The reason we are saying it is a ploy, it's a fake apology that has no weight or meaning, it is because we listened to the parliament of Tanzania calling the government of Tanzania to do more torture. Walter Nyambaga, Ramogi TV. And Father, we pray. Social media that has decided to run our country, Father, that spirit, my Father in heaven, we want to confess as the legislators that indeed we must sort out that sector. And Father, we shall have courage to stand and believe in what is good for the country, what is good for our generation, what is good for the future of Kenya. Father, forgive us. Aya, nyakora Ramogi Jwang' ka wantiere kar kae iwinjo kanyo alam, ng'uono ma okwa kod mathoth ma bende pod nitiere kar kae. Achiel kachiel mano ka warango gi mana e kindegi. Achaka kod Ochi Baba kato bang' adhi ane ir Kevin Albert Okong'o kane studio ma Kisumu. Gima jatend piny Kenya owacho kanyo ni if kapo ni ne wakosonu, ng'uonwa uru. Ka dipo ni gimoro ok otimo makare, ng'uonwa. Kanyo bende imede wach ma Ilachi owacho, alam mare mowacho. Mbui mar social media ketho piny. Kendo owacho kaka jood bura kinde ochopo mar mondo mi gitim gimoro. To mae biro e kinde ma jaod bura ma Aldai, Marianne Kitany, otero bill mano mar KICA, the Kenya Information and Communication Act, makoro sani nitie amendment 2025, mar mondo mi olos kaka idhi rid chike, kaka itiyo kod mbui, kod kaka itiyo kod kata kod apps mamoko mabiro dwaro jo Kenya mondo mi ondikre manyien, kata mondo mi oti kod ID margi mondo mi gichop e kindegi duto. Gichal nade e kinde molosene? Ng'uono ni orwake? Kapok adhi e ng'uono, awuoye mar Keitany, bill miwacho no. An kana ng'iyo bill no, and kana winjo bende kowuoyo e wiye, tapani en ji ema kawe marach king'iyo bill no, nikech no fight ni mondo samoro kinyiewo, awach kata kinyiewo bundles gi kanyo, tinikia kata ni pesa ni no, pesa, mimiyi ga no, is it enough? Magi gima nowuoyo e wiye. Billing no. Billing no. People should know. Ke samoro inyiewo to kitiyogo, tiyudo norumo, kar mondo jogo we dhi thuolo kata kiny ti kode. Koro mano apani gi kana winje gi oko, kata kana ng'iyo bill no. But anyway, pod wabiro interrogate. Alarm manyoro mane itimo ni national, miluongo ni National Prayer Day ni, an apani owinjo luong ni Nairobi Prayer Day, because iyudo ni nyaka nochakre en mana Nairobi ka titere mana Safari Park gini kuma jok ma ok onyalo ok nyal chopo. National should be everyone. Yeah? Samoro ber ikete kata Uhuru Park mondo everybody odhiyo. Ng'e donjo Safari Park ok yot ne joma osedhi kuro. Iyudo mana ni jok matin manogwel ema odhi kuro to nitie pes public mitiyogo. Koro owinjo bed ni itere kaka koro itimo celebration mag national holidays gi. Prayer day no owinjo next time okel kata thurwa Koredo, samoro otere Kisumu kono, ji orome kono tikete pap maduong' ma ji te dhi dhiye kuro to ji lemo kuro kanyakla, iluongo jolejo, iluongo jo ok nineno jalejo moro kanyo. Ok ineno jalejo ka lemo kanyo, ok nineno. Ok nineno ka jokopere ni kanyo monyiedhore gi jokopere kata. Koro owinjo bed ni ka en National Prayer Day tiketo nyaka ji duto te mondo jo Kenya feel part of it. As it is, waneno ni en elitist. En en jok moko moyier. To ok ni jok kende manya lemo ne Kenya. Chenge, Bishop Chenge moro ni neno ne twaro komaki ka police. Mane nigi message ne Ruto cha. Mago jok mwadwa neno ka lemo ne Kenya. Mondo koro obed gima inclusive. Ya, mano mokwongo. Mar ariyo, ng'uono mane jatend piny okwayo, mokwongo, ing'e ni kichako gimoro, isewacho ni kichako gimoro ni if is conditional. Tiende ni ok o acknowledge ni nitie gima notimore marach. In ema oduogo ni gino ni ka in iparo ni ne nitie gima nwatimo marach to mondo ing'uonnwa. It can't go that way. Mano cannot be ok en apology. In moduoko ni gino ni ka in iparo ma samoro kaka joma ng'eny koro kaka Gen Z miwinjo ka wuoyogo gin ok gipar ni gin ging'eyo ni nitie gima rach manotimore, but president neno ka gima onge gima rach manotimore, momiyo onyisogi ni if we wronged you, please forgive us. Apology owinjo bed ni obedo something that comes from the bottom of your heart, i acknowledge mokwongo. Ing'e ni kiwacho ni if to ok i acknowledge gima notimore, joma nonegi, jok manolal, mamoko be pod olal nyaka sani. Koro nyaka wa acknowledge ni yawa jomoko nonegi, wayie ni joma kama kama nonegi, joma kama kama pod olal. Ng'uonwa uru, watemo uchunguzi to wakwa ng'uono ne joma nonegi eka bedo maber. But kiwacho ni if kiang'o mara mano koro mar Gen Z no. Kasto mar Tanzania ni takia ni ikwa ng'uono nang'o manotimore. Nikech kaneno to apani jo Kenya ema notimnegi marach. Kaneno kaka ne jo Kenya sana sana Boniface Mwangi kata nya Uganda mo mane gidhigo cha. Agatha. Agatha. Ineno ka gin ema nokosnegi ma actually owinjo bed ni jogo jo Tanzania gi makwa ng'uono. Kisedhi ineno clip madhi mbele kaka gi giwuoyo e wi jo Kenya e bunge nyaka e parliament makono. Ok apar ka wan mowinjo wakwagi ng'uono, gin mowinjo bed ni gikwayowa ng'uono. Koro gik madhi mbele mag conversation no to ber, kendo ng'at moyalo no to dong' ineno koyalo oyalo motegno. Be emomiyo president owacho kamano, en ni ok oikore mar weyo ne kwayo ng'uono ne jok mosetimnegi marach. Alam mar Elachi, Nyasaye tema winjo alam, koro Nyasaye ema biro decide kata oyie kata ok oyie. But nyaka wa appreciate ni fighting for liberation mosetimore chien kacha. Mokwongo 1963, 60s, 50s kanyo, nwadwaro uhuru. Bang' waseyudo uhuru, iyudo ka nitie second liberation, third liberation. Second liberation, kata third liberation mane Jakom gi nogoyo, 90s, ne nitie multi-party or plurality in our politics. Mano be notim. To sama wachope ni, nitie kendo liberation mibiro tim, to ok bi time e street sana sana. Ibiro time online. Mano koro nyaka wayie ni changes nitie. Technological advancements nyaka wayie ni nitie. Ma kopo ni in ema ok inyal lokori kaka sirikal mondo i engage jogo kanyo. Iyud joma nyalo engage jok man online go, to ok bi biro bang'e, alam ok bi konyo. Iwinjo, seche moko iwacho ni nyithindo ma China nie class primary gitimo technology, to Kenya ka inyisogi ni mondo gilem mondo floods kik bi, mondo gilem mondo gik moko kik timre. Koro jomoko dhi mbele gi technology to wan wasiko mane alam. Alam to ber, lakini nyaka wayie ni space ma koro wantie ni en digital space. Nyithindwa biro express themselves, owetwa Gen Z, Gen Alpha, mano e gima gibiro timo, gibiro dhi mbele gi internet. Koro alam moko mikwayo ni kia internet kik tigo marach, kia en mana mondo wa regulate. To gik ma gikwayo e internet kanyo gin genuine concerns. Ka jomoko wacho ni pesa mogol mondo timgo project, ok timgo project, pesa go lal. Jogo mosesomo, actually ng'eny gi gin joma osetieko sikul, jok mane e campuses, gionge tich. Ka gi complain kamano, onge rach. Gima owinjo bed ni sirikal timo en mondo a address gik ma jogo raise. Koro ka gibiro bedo gi kwe. But ka ok gitimo mano, tanyalo nyisi ni mbele ka kok wadhi obiro bedo marach zaidi. Aya, erokamano ahinya. Abiri Kevin, kendo e thuoloni alam kaachiel koda ka ng'uono ma jatend piny Kenya okwayo. Orwaki koso oyo, to onego bed ni range yo machalade nyaka alam ma iwinjo kanyo mar Elachi. Erokamano Cleophas. Gima awuoro ni president nyalo kwa ng'uono gi kisungu michako ni if there is. Nyiso ni kata en gima okwane ng'uono ok ong'eyo. To kokwa ng'uono, to okwa ng'uono e wi ang'o? Okwa ng'uono e wi nek mosenego rowere matindo, koso okwa ng'uono e nek mosebedo e minewa, koso okwa ng'uono e weche moko osebedo kadhi kare mar weche mag dongruok ma jo osebedo kageno kuome. Ing'eno kowachonwa gimomiyo okwa ng'uono. Mane mamiyo koro wan kaka rowerni wan joma tindo. Ng'uono neno wanyalo ng'iyo mana e kor yamo. Nyaka onyiswa ni ng'uono makwayo akwayo ng'uono e wi gima kama. Akwayo ng'uono nawacho ni bang' higni 2 gas biro bedo siling 6,000 kata 3,000 to ok otimore. Akwa ng'uono ni nawacho ni abiro ndiko yudhewa to ok andiko yudhewa. Akwa ng'uono ni gik manasingo nabiro timo noganda pok atimo nyaka sani. Koro kanye mwabiro kawo wach ng'uono nene ni ng'uono ni oromore gi gimo wachonwa. To litnwa ka jotendwa nyalo wacho ni gilamo. To lamogi no samoro Cleophas ok chop kata e boche polo. Nikech iwacho ni lamo to kang' chopo seche moko tichako wach moro kendo chak wuok mopogore. Awinjo kaka mbunge ma Dagoretti olamo. Ipani lamo no Cleophas be en lamo mowuok e chunye kose en lamo mar nyiso ogandawa? Nyasaye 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 ema chiwo ng'eto ka lam chopo kata lam ok chopi. Kata kamano ochal nade? Kata in Alam nochuoyi. Kata an ja kanisa. Kata an ja kanisa to nitie lamo, kata an ja kanisa to ang'e ni nitie lamo manyalo chopo ne Nyasaye. Kiluwore gi gimidwaro, iwacho ni ng'ama oduong' emiyawone. Ilamo mana e gimidwaro, to jak ne gilama giwachnwa ni nyocha wanego nyithindwa. Gen Z wa ma rowerni wa moko nyocha otho. Walamo mondo ung'won-nwa, mondo remo manochwerno kik chwer. Walamo mondo siasa mwagoyo e piny Kenya mondo obed siasa mar accommodative momako ogandawa duto. To king'iyo lamono, to lamono be nomako ogandawa duto koso lamono ne en mana lamo ma konyachiel. Omiyo an gi kuma bede, an lamono ok anyal wacho narwake. Mana kaka president bende owacho ni if there is, an bende ok anyal wacho narwake. Kevin, wach mari mogik ka watieko ka sani. Aya, chal ka gima To gima dakwa president. Aya, awinji, awinji koro. Gima dakwa president Cleophas kiwinja. Cleophas iwinja? Awinji, awinji, awinji makare. Cleophas iwinja? Gima dakwa president. Kamano. Ni ken lamo to nyaka jok mosebedo kopiemgo obed ei lamono. Jalup president mano owuok oko to gi jomamoko ka gidwaro unity for purpose, unity mar ogandawa mar Kenya, to ji bedo kamoro achiel to ji go chong-gi ma gilam ma pi wang'gi chwer. Anyalo paro kane pod ne gidwaro kom ma sani gintiere ni, ne ginyalo lamo ma giwach ni nitiere pi molokore, mi giwach ni pi ne ginyalo loko. Lamo ne mwadwaro lamo mar chwero pi wang' kendo chwero pi wang' mar adiera. Lamo ne ma Nyasaye nyalo winjo to lamo ne moganda mosehinyore nyalo winjo kendo nyalo kawo lamono ka gima en lamo mar adiera. Agoni erokamano ahinya Kevin. Aduogo e studio kar ka, studio ma Nairobi ka mondo ayud wach mogik kawuok kuom Werona Okel Ochiengo. Wach mogik. Erokamano ahinya mokwongo. Yesu noneno gigi chon. Nowacho ni jogi lama mana gi dhogi, lakini chunygi to bor koda ahinya. Mano e gima nwaneno nyoro. Mogik, warwako jo Kenya duto tete, jo Afrika gi jopiny mangima Homa Bay. Budho opek kono, gavana wa oseketo chenro gi mikakati te manyalo miyo jok madhi bet kanyo winjo mor to ngona. Koro ubi chon, une nembe wa ma wantie, udhi une ndere, une wanyama ma wantie go Homa Bay kanyo. Koro warwako jo Kenya tete te mondo obi Homa Bay. Jo Homa Bay urwak welo maber. Iwacho ni Kiswahili kia dhi chendo, lakini Kiswahili kata chendo koro English ema wadonje. Warwako welo, otendewa waseiko, ji duto te chieng' tarik 1, warwakuru kerwa, warwakuru jatend ogai mar ODM, warwakuru jotendwa te te gi jo Kenya duto mondo odonj kanyo mondo wa celebrate. Ka ok kamano to erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya kendo kama wantiere kar kae oganda medo oro mana ote gi wacho ni then Cleophas ker notimo maber mar kwayo ng'uono. Mano nyiso bolruok mathoth. Mana kaka walamo Nyasaye ni owenwa richowa, kaka wawene ji matimonwa marach, nyaka wawe richo and our generation Gen Z nyaka dog chien and be ready to be corrected. An asiro nyaka kwayo Tanzania kod Uganda ng'uono. A leader must be polite and remorseful. Lastly, alam ma Elachi asiro matek. Onge moro e alam, onge moro e lemo. Gik mane osiemo e alam gin adieri lilo. Nyasaye opar Kenya. Gima nego Kenya en mibadhi. Kata walam nyaka chieng' to ok waweyo mibadhi to pod wan matek. China is the largest country in the world gi population maromo bilion 1.6. Bilion 1.65. Owacho ni China mibadhi onge nikech nitiere death sentence ne jok ma oyudi gi mibadhi. Tuo maduong' ma nyaka wathiedh Kenya ka en mibadhi. Mano Shemotho. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kendo nyaka sani kae nyakwara Mojwang' mane makelo e giko an ka kod Kevin Albert Okong'o janon siasa ma bende watwak godo okinyi ma kawuono achiel kachiel koa e studio ma Kisumu. Agone erokamano ahinya kaachiel koda ka Ochieng' Gor. Ochi baba erokamano kuom bedo koda e studio ma Nairobi okinyi ma kawuono. Gin janeno mabende iornwa ote. Wagoni erokamano ahinya. Wabed kod weekend makare. Kochakore kiny kanyo ji donjo Saturday, Sunday, nyasi mar Madaraka achiel kachiel e Ramogi TV ka wantiere ground mano Homa Bay. Wadhi bedo kae ka wakeloni gigo mathoth mabende timore odiochieng'no achiel kachiel chieng'no ma Jumapil kod chenro mamoko bende mabiro. Adhi weyi kae lwet Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor kakeloni chenro mar Mbaka Oromo kae chako kanyo kod chal mar fwambo kod mano mar twak mabende wadhi twak kawuono koteno kod weche mag chuogo IBC. To motelo ne mano, Sharon Ong'awo kelonwa chenro mar ok ng'e jothumbewa en chenro mar pok opogore mano okinyi ma kawuono. Koro kik idhi mabor, anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka Sango riti masani. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot manikelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Hey, Ajuri. Stop it. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang'o okinyi machielo machako arwakini machiegni e chenro mar Pok Opogore, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono mana ka pile, chenro ma kama akeloni kantiere kaunti mano ma Nairobi. Lweta ka antiere koda packagings moko. Oparona ni dwe manyien, chieng' tarik 15, dwe mar 6, mano mar higani. Piny ngima jahingo odiochieng wuone, kata mana Father's Day. Omiyo okinyi ma kawuono chenro mantiere godo biro miyi ideas. Iwacho ni paro mopogore opogore, gino ero mabende inyalo nyiewo ne ng'at ma wuoro mantiere e kit ngimani. Adhi bedo kamenyo pok mano mar loso mwandu mopogore opogore ka itiyo koda pien. Antiere duka mong'ere kaka Kiongozi Leather. Kendo adhi bedo kaloso kod achiel kuom jogo eko mabende osebedo katiyo ka. Arwakni machiegni e chenro mar Pok Opogore. Kwachako mana ka pile, joluo nyaka pakre. Nyisgi nyingi to jakanye. An iluonga ni Felix Omondi, aja Siaya, gweng' ma Sega lakini dala to Mahui Masiro. Felix, buore Nairobi ka itimo ang'o? An asenyisogi mana ni antiere duka mano mar pien. Nairobi ka an go atimo tich mar loso gik moko kwatiyo kod pien. Ng'enyne en pien dhiang', to gik mwaloso ng'eny, waloso wuoche, waloso bags, waloso msip bende, waloso nyaka gik ting'o passport, wallet, gik mopogore opogore. Bora ne en gima tiyo kod pien mar mijali dhiang', kaka kanyo ibo nwang'o kaka mano e gima watiyo Nairobi ka. Ng'ato nyalo penjo ni ohendni mantiere pacho ka thoth, nang'o mane niyiero mana ohala mano mar pien? Ohala mar pien ng'eyo ni pien en gima wanwang'o locally, and then gimo bende ma unique gi pien, pien is more of art, chal ka wer. Koro ng'ato nyalo miyi pien yes, lakini koro artistry mari chande go dhi to konyi loso gimo maber manya dhi moro oganda, not in terms of music but then odhi interact kode e yo moro ma luwre kaka ilose, luwre kod attachment mikete, ae kod pien be mwatiyo go en pien moro madhi bet gi ng'ato for like 20 years, it's a lifetime of a thing. Koro idhi nwang'o joy tu mar miyo ng'ato gimo madhi bet kode no. Awacho awacha ni en talent mara. Koro talent mari gi mitimo gi chuny achiel ema noketa e field mar pien. Opogre matin kod biashara morogo mopogre mokogo. Kinyiswa matut kotenore kod ohala ni, nichako karang'o, nobedo nade, ma sani koro ohala nitiere kar tiende? Ochako to nachako higa mar 2020, diere mar tuo manowuok mar Covid no. Koro nochuna donjo kane adwaro gik mopogre manya engage ma nya miya pesa to apo ka alwar i leather to ne chunya odhi boyie tiyo mar tich mar leather. Koro kane wachako, ne wachako gi wuoche, lakini wuoche ne watiyo gi brand moro mane iluongo ni Felix Fashion. Lakini koro Felix Fashion ne en notudre gi nyinga sana. Koro nanwang'o ka tudruok kod customer bedo shida. Koro bang'e koro wadhi bwa form mar Kiongozi Leather ni mondo koro ng'ato ang'ata nya tiyo kode ma koro opogre kod nyinga to opogre kod tich matiyogo. Koro gimo higa mar 2022 ka koro ne wachako Kiongozi Leather no. To chako kanyo anya wacho noterowa maber kod clients bende giyie kod tich. To Felix, wuoth osebedo nade? Nikech ang'e ni chako gi maintaining kata mana bedo e ohala ok en gino ero mayot. Gin kare go kanene shida kod ng'at moro amora. Nitie diere moko manami ng'ato taparo nodhi apologize ne jaode. Apa nitie shida moro manowuok. Koro kane imiye ma an go, ka jaode oneno to wacho ni oluonge ni Kiongozi, oluonge ni jatelo. Koro mano tu bang'e obiro bonyisa ni bwana nikonya, bwana nikonya tieko koko mane nitie kinda gi jaoda agoni erokamano. Koro anya wacho gik moko osebedo kadhi maber. Chako ne wadonjo e brand no kaka wasudo kode, kila kitu ni kare. To Felix, nying duka ni gi products mwandu muloso, aneno kanyo ka en Kiongozi. Nyingno nowuok kanye? Nying Kiongozi, kane wachako ne wachako brand ni, kane achako biashara mar leather ni, natiyo gi nyinga itemo uso, lakini koro inwang'o ni ji connect kod nyingi bedo matek. Koro kane awacho ni we alos gimo ma dhi konyo dhano mopogre kod pien, obed nying moro maber ma dhano koneno to nya wacho ni ah, an iluonga jatelo, an iluonga ni leader, an iluonga ni kiongozi. Koro mane kana adhi tabet piny tawacho ni be kaluonga aluonga ni kiongozi bende direct kano ne en maber. Koro nakawo nying ariyo, akawo kio, kasekawo kio tamedo gi ngozi, kiriwo ariyo gi tinwang'o kiongozi. Koro kane isetugo gi nying ariyo gi, ya koro loso nying mar adek no mar kiongozi. Koro kikawo gimo tinwang'o ka ikawo gima luongi ni jatelo, gima luongi ni leader, apart from the fact ne en itweyo msip, lakini koro chuni mondo ibed ka I act kaka leader, i act kaka kiongozi. Koro kanyo ema wanwang'e nyingno. Ohala kohala nitiere koda ber gi achiedh nade mage. Mari nichako kinde thuolo mar higni 5 mosekadho nikech iwacho ni ichake higa mar 2020. To kachaka na gi ber bang'e inyiso achiedh nade. Aber mar biashara ni en mokwongo en gima unique, ok kila ng'ato nya tume. Koro inwang'o kitume kitiyo tich maler to ji dhi yieyi to bende biashara be an yie nikech en gima unique, ok en gima kila ng'ato nya tumo. Ber mar ariyo, satisfaction mar ng'ato wuok kanyo to dhi to bang'e goni simu nyisi ni bwana quality mitiyo ni, stitch work mitiyo ni, pien bende mitiyogo, grade ma pien mitiyogo ne en gima ber. Asante ma ng'ato goni no mopogre gi pesa momiyi chand giwinjo ka chunyi mor amora kodo. Osemi jomoko opportunity, inwang'o ka jok mibiro mutiyogo karachiel no kutieko tich kode sa odhiambo goni ni bana erokamano imiya gimo matin mana aketi e ofukona. Mano bende osekonyowa ka lure kod wach kiongozi no. Challenges masetemo nwang'o achiel en gana kopo ni pien onge, pien onge. Koro wa depend i wach tannery, inwang'o ka tannery, local tanneries around Wonyo seche moko pien onge, chuno koro nyaka an post production. Seche go Wonyo bende customer mari dwa dhi abroad ka passport holder ni ng'eny gi joga kawogi ka gidwa dhi e pinje mamoko. Koro inwang'o ka tannery kokocha ka pien onge kelo shida gi customers. Lakini kiloso kodgi ta oyie ayia. Achiel kuom gi mapek en mano. Ae mar ariyo, pien mwatiyo godo ni iluonge ni full grain leather. Inwang'o ka beche ni malo matin. Lakini bei mamalo no bende ji mang'eny ok nwang'e lakini jok ma nwang'o manya afford inwang'o ka gi appreciate mano lakini watemo mondo wabed ka wapuonjo ji gimomiyo man go iluongo ni full grain leather, gimomiyo beche ni malo matin nikech quality service modhi miyi en gimo higni 20 plus moko dhi kata for a lifetime. The only thing may change maybe the passport itself, lakini the holder obo ibo dong gi holder no for a lifetime. In kaka achiel kuom jogo eko ma bende timo ohala e pacho ka, uloso mwandu to bende uusogi e pacho ka ma bende gi dho ngere nyalo dendo kaka made in Kenya products. Bende iparo ni lwasi mar ohala piny owacho oseketo e yo makare? Product mekwa mek made in Kenya, challenges minwang'o mokwongo en marketing nyaka itum ka in iwuon. Nyaka ing'e timo that marketing in iwuon kaka ng'ato ming'eyo tich mitiyono. Koro inwang'o ka competition igo competitions gi kampuni madongo go ma gin ne giseloso chon. Companies noseloso chon ka gik moko mabedo imported go chuni mondo i compete kodgi ti compete kodgi as an individual kaka in iwegi. Koro marketing nyaka itum iwuon. Aeto bende sirkal mwan go mi mondo sirkal o recognize no bwana mati kacha chand go tich motich ler we wakawe mondo wakete iler bende bedo matek. Nyaka ibed abeda ni iti tich moro matek ahinya. Aeto bende mar adek, ji mang'eny ok ohero tich ma itiyo locally. Gineno ni tich mawuok mamalo chandgi man go pesa ama bende mayot. Koro inwang'o mi mondo ilos gi ng'ato oyie mondo obi uti karachiel. Owacho ni odhi tiyo tij fundi, chal ng'at matiyo tij seremala. Lakini koro jok mong'eyo na at the end of the day gima tin minwang'o ne manya konyowa inwang'o ka gin gi yie. Lakini ng'eny ji gin to ok gikaw yo mar nobiro mondo uti kode tij fundi, tij lwedo no. Lakini watemo elimisha gi, watemo dhi kodo mos mos. Walos ni kotenore kod marketing nikech ohala kitimo to iuse ne oganda. Akia ni in mar mondo mi ng'ato kata mana nyakwar Ramogi Ajwang' ng'e ni Felix nitiere kod ohala mano mar pien mong'ere kaka kiongozi. I market yourself nade? Gima watimo mang'eny sana sana watiyo kod social media mano TikTok, Instagram, Facebook no sana sana mano ema watiyogo. Koro inwang'o wa record videos kaka watimo tijewa gi the final product mwasetiyo, wa record gi to wa post gi on social media. Aeto language bende mwatiyo godo en language moro ma connect kod ji no. Watemo explain maybe the brand husu ang'ono, the product onya konyi nadi. Koro at most watiyo gi social media kuom sani. Aeto bende wan kod website bende mwatiyo kod www.kiongozileather.com but entirely wasebedo kwatiyo kod social media mano ema anya wacho. To bende ang'eyo mwandu mopogore opogore nyikwa Ramogi Ajwang' osebedo kaneno mwandu musebedo kuloso. Mar mondo mi ibi koda nengo, nengo ni ne ing'iyo ang'o kapok iyango kata mana ni ma biro bedo pesa marom kama? Nengo marwa sana sana en consumption mar material nikech inwang'o bag kama an go the material ma man go consume opogre gi material ma ma consume. Koro majorly accessories bende inwang'o ka man go tiyo kod accessories mopogre ma an go to at most accessory motiyo kod en mana ma en go kende. Koro majorly watiyo kod material consumption. ochamo pien marom nade, aeto kod accessories ka chumbe chumbe mwaketogo en chumbe ma rom nade. Majorly en kaka kanyo, ae kod maybe the stitch work, awacho awacha ni material sana sana, and then maybe the labor. Man go kopo nwago nengo in terms of labor, cost ma man go dhi bedo malo mopogre kod man go. Man go tije yot mopogre gi ma. Koro ineno ka man go beche en malo matin, man go beche en piny matin. Yeah, so entirely I think en aena wach production cost and kod otiyo gi pien marom nadi, otiyo kod accessories machamo pesa di. To nengo ringo nade nikech nyikwa Ramogi Ajwang' osebedo ka neno wallets, gisebedo ka gineno passport holders e kinde mamoko msip, nengo ringo nade? Bege bade do ka nitiere bathi kanyo. Nengo kaka man go mamaki lweta ni man go iluongo na Malkia Trilux. Inyalo inya ti kode didek. Koro nengo mar man go en 15,700. To en bag minya tiye, inya lose, iti kode didek. Koro kaka sani inya ting'e kaka handbag. Ikawe imake kama gimomiyo iluonge ni Trilux, inya ti kode kaka handbag. Aeto bende inya yawe ka en go kopo ni nitie gik mang'eny midwa ting'o, kendo kidhi tiyawe kama, tinwang'o ka koro kendo olach matin. Ae kendo mopogre gi mano, en kod partition iye ka an go minya kete gini, tinwang'o ka man go be lining mare en entirely leather. Koro inwang'o ka cost ne bende en malo matin. Ae kod nitiere strip mare ka an go minya kawo tiketo e goki, titing'e e goki. Koro mano, man go wachiwo kod nengo mar 15,700 kende. Aeto man go wachiwo kod nengo mar 2,700. Aeto wan kod misibe bende kaka ma, man go wachiwo kod nengo mar korumo koseketne nyaka buckle, man go en nengo mar 3,500 kende. Packaging be omi packaging maber, koro inwang'o ka packaging bende omedo nengo matin, lakini at the end of the day wa consider ga mondo nengo marwa orom mwananchi wa kawaida. Nikech tich watiyo gi lwedo, onge machine mwatiyo go maduong'. At the end of the day watemo ga mondo kwa go nengo obed gima nya romo mwananchi wa kawaida, kik obed ni waketo nengo malo ahinya ma kila ng'ato dak nwang'. To piem diwach nang'o? Nikech ang'e ni buore Nairobi ka ok in kendi ma samoro iloso mwandu miloso koda pien. Competition chal nade? Piem moko notek ka natiyo kod nyinga mar Felix Fashion cha. Inwang'o ka ne donjo e siro ne tek matin nikech ji mang'eny ok relate. Lakini kaka nwadhi bwa donjo kod nying ma ji mang'eny dwaro, nying maloso iwi customer to ok iwi ng'ama olose, kane wadonjo kod mar Kio Ngozi Leather no, ji mang'eny nodhi ba o relate kode. Koro ok anya wacho na namba achiel, lakini watemo bwa medre, watemo bwa improve matin. Koro piem to nitie, lakini watemo, anya wacho ni watemo, ok wan marach dawe. To bende piny Kenya ka, ang'e ni nitiere mwandu mathoth mawuok oko, mantiere chirni mopogore opogore. To mwandu mawuok oko go samoro aneno ka nengo gi samoro ogonyore. Akia ni mano to en achiedh nade maketho ni chiro kaka uloso mwandu gu e pacho kae. Wach ketho siro, ing'e mwandu mawuok oko, ng'eny gi gin gik molos in bulk. Gitiyo gi machine to los gi be in bulk. Inwang'o ka ng'ato kokelo gi, to bo okelo gi in terms of tons, koro okelo gi mang'eny. Koro inwang'o ka nengo no ni piny. But then, kopo ni ng'ato ong'eyo quality mar gima odwa nyiewo, nengo mar man go ingawaje en malo matin, lakini service ma man go dhi miyo opogre kod items mobedo imported. Koro inya nwang'o ka nengo gi ni piny, but then in terms of service dweche 3 tidok isiro, dweche 2 tidok isiro, lakini marwa to dhi to miyi higni 20 kapod itiyo kode. And then the more miti kode, luwre kod type mar pien mitiyo go. Kaka marwa ni i dho ngere iluonge ni full grain leather. Full grain leather kitiyo go, the more you use it, the more mobedo attractive. En gima age kaka wine, lakini koro kinwang'o gik ma ogol oko go, en ga gima itiyo go dweche 3 tidok isiro nikech oyiech ama kok oyiech to dhi ochot. Koro anya wacho ni ok okelnwa shida ahinya kopo ni ng'ato dwaro quality, wan way off better than mabedo imported go. Lakini koro ko en gima idwa ni mondo teri dweche 3 tidog isiro, then the other alternative nya bedo ka teri maber. Lakini ka en gima idwaro service, the investment mar man go pesa no tin, 2,700 to dhi bet kode for a lifetime. Ma, I, personally me I would choose this one mopogre kod moro ma The other leather chande en ga synthetic, ok en processed, ok owuok i dhiang', ok owuok in any animal, en aena gik molos kod chemicals. Koro moro cha dhi yiech ahinya, odhi yiech mapiyo, lakini man go to dhi serve you for a long time. Koro ok en competition ahinya dawe, we don't even consider it as a competition. Mana ka isewacho motelo ni pien dak kuom kinde malach. Kapo nono ni nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono onyiewo mwandu magi, maintaining leather mar mondo mi ng'ato orit pien, irite e yo machal nade? Pien mwatiyogo, ing'e ni pien nitiere types mopogre. Koro man go tiluongo ni full grain leather, grade 1, nitie full grain, nitie top grain, nitie genuine. Koro genuine ema ji ong'e ga ni en ga leather, lakini mano e the lowest grade mar leather. The best leather en ga full grain. Koro full grain maintenance mare ok en ga tich mang'eny ahinya. Gimodwaro tu en wan kopo ni pi ema kik iti kode pi mang'eny, i wipe with a damp cloth, and then maybe kopo ni mondo idwa ni i maintain nyilni mare chande go, the quality, tinya tiyo kod mafuta ma kawaida ni tu mar cherehani, tidhi tiwiche, iwire mos, kisewire mos to bodhi to dong' kapod en kare. Lakini full grain leather, the more you use it, the more it becomes better, nikech nitie interaction kaka man go, ineno ka nitie patches moko mopogre, mafuta ma ilweti chandgo seche mimake chandgo, ineno ka mafuta no odhi to maintain e. Koro maintenance mar man go beche tin maintenance mare en piny mopogre kod moko kande go ma nyaka igo range, nyaka iti kode kama kama. Koro mano bende dhi to medo bei mare. To bende aneno ka biashara ni bende nitiyo godo kaka thuolo mano mar yawo tije, nikech aneno ka ok in kendi ma intiere, utiyo koda ji mopogore opogore. Nyiswa kotenore kod mano. Gima anyalo wacho ne rowere mokwongo en wayaw pachwa, kik wabed ni waling' kod gik mwanwang'o. Gik mane jonyuolwa otiyogo nyalo bedo ni sani wan kwatiyo kodo to kan miyowa gima wadwaro. Challenges ne gi experience opogre kod mwanwang'o sani. Koro kopo ni nwang'o talanta kaka mara ma an go nene, mae ma Nyasaye omiya, ber ka imiyi tekoni duto, tiye kod chuny achiel, nikech ok ing'eyo gima kiny nyalo wacho. Kaka wan kane wachako, ne kang'eyo ni nyachopo level ma koro Joramogi nya wuothona, gibiro mondo gineno tich matiyo. Lakini en kwachiewo odiechieng' kodiechieng', kichiewo tiwacho ni kawuono anatumie ang'o maber manya konyo society, kawuono anatumie maber manya konyo anyuola. To kisebedo ni itimo gimo makonyo anyuola, definitely anyuola no bo dwari kawacho na yo ma gijago koda erokamano en kaka koro kawuono Joramogi ero obirona. Koro ka in kod gimo minya timo anything, chiw chunyi achiel, kik itume gi doubt, any doubt, tume gi chuny achiel king'eyo ni kiny Nyasaye ong'eyo kuma kiny noketie. Kaka an e sector mar branding and then communicating branding. Koro mano ema chunya nitiere ahinya, ae kod bende nyiso the whole team ni oripo bed ni watimo kama, oripo bed ni watimo kama, oripo bed ni watimo kama. Kopo ni en gimo minya timo, achiel no, make gi chuny achiel titime maber. Kisetime maber, ng'ato dhi neni ma bende ong'eyo gimo mopogre kod gima no, to bende odhi kelo mar achiel cha ama ariyo motimo gi chuny achiel cha. Aeto kudhi bumakre kanyakla, unwang' kutimo gimo maduong' madhi konyo society, dhi konyo uduto ji mang'eny. Lakini kopo ni idhi building achiel mari no mok inyiso ng'ato, tinwang'o ka koro ng'at manende ong'eyo gima ochandego, obende ok onwang' avenue mar timo gire chandego. Koro achiel ming'eyo no, tume gi chuny achiel. King'eyo nitie ng'at moro madhi neno moro mikia cha, an okel mano to uriwre kanyakla, tugolo gimo maber manya konyo the society at large. Nyakwarom Gajwang', mana ka pile chenro mar pok opogore kapok watieko, nikech en pok mopogore mar mondo mi ine kaka mwandu mopogore opogore iloso. Gi sani Felix, adwaro mar mondo mi ikaw thuoloni mondo inyis nyakwarom Gajwang' kaka iloso mwandu mopogore opogore koda pien. Koro kuom kawuono gima wadwa loso iluongo ni passport holder. Passport holder en gima iketo e passport mari, iketo documents meki. Kopo ni in gi cards bende, kidhi wuotho seche midhi idho ndege, iketo cards meki kan go, iketo documents mari kan go, ae passport itself tikawo tiketo ka. Koro kuom kawuono wadwa ni mondo walos gima ting'o ni passport mari seche midhi idho ndege cha. Koro gimoripo bed, gima wachako go, the main thing, watiyo gi pien, koro oripo bed ni wan gi pien. Warango pien marwa, quality mare chal nadi mondi, nikech pien moro amora dak ikaw akawa pien moro amora nikech on item miloso, luwre kod part mar pien bende mitiyogo kod the flow mar grain mare. Koro kuom kawuono kaka wadwa loso ma, pien oripo bed ni wan kodo ready. Thenge gi pien, accessories kaka man go, accessory motiyo kode en wadwa ni mondo obed notiyo oting'o flag marwa maber, flag ni no bende ber kin kodo thenge kanyo. Kwadwa chako, gimoro oripo bed ni wan kodo Gini dak ing'ad ang'ada ni ikawo pala ting'ado pien. Ber ka in kod gima luwo laindni madhi miyi mchoro maber, dhi miyi ka an go be king'ado to odhi wuok ma straight. Koro mondo mano owuog, nyaka walos ne pattern luwre kod sections meke mopogre. Koro kaka ma an go en pattern mar the main outer cover, ineno koduong' orpo ben gibedo ka girom karachiel kamano. Koro loso pattern ni nyaka ilos pattern to bende nyaka owuog gimo ma straight maber kaka ma an go be straight. Koro ma an gen pattern mar the main part madhi ng'ado seche mikawo tikawo matiketi pien ting'ade e pien. Koro mano mar the main, ae ma an gen mar side moro ni the inner slot ma an go to bende the same size iti kode koni. Koro ineno kaka an go ka ma iye ni ok ma oko gi dawe ma iye ni nyaka gibed ni rom. And then another pattern bende mwatiyo kodo mogik en mano. Koro ma an gen mar shaping the third part mating'o cards mekigo. Kisebedo go patterns go bineno ka gitiyo maler, nyaka idhi bi test gi mondi gimo kaka kalatas kapok ichoro gi pien. Koro an ikawo pattern no, wati kod man go, ikete e pien kama, aeto ichore, kisechore, kisedhi bichoro gi maber gi duto adek duto, kisedhi bichoro gi, tika itiyo kod man gen pala kod rula mari, aeto iluwo kuma nende idhi bichoro chandgo ting'ado. Kadwa ng'ado man go be aeto koni be idhi ting'ado luwre kod pattern minende itiyogo, pattern no nyaka bed. Kiseng'ado gi pieces midhi bedo kodo, koro kaka kuom sani idhi tibedo kod man go. Man gen wuok kod pattern ma dhi main, ae man go dhi kirango odhi bedo marom kod ma, ae mar adek the third part odhi bedo man go. Kiseng'ado gi ba gibedo koro pien magi ikawo tiketo thenge nikech mano ok en man ge miloso. Man ge en aena mondo omiyi direction kik ing'ad pien marach. Ikawo gi iketo gi thenge tibedo kod pieces meki mar loso passport. Koro kisekawo pieces gi, the next thing en koro dhi iriwo gi karachiel kod twang'o gi karachiel kod cherehan. Koro kuom sani mana an aket thenge mondi mondo ibed ma sawa sawa. Koro ikawo pien adek go nyaka irang kapo ni gimach gibedo karachiel, aeto ikawo tikete e cheran titwang'e maber. Kisetwang'e maber, kochiegni tieko modong' maluwe koro dhi bedo keto the accessory which is needed. In our case accessory marwa nende en ma. Koro idhi golo flag marwa maber ma Kenya, igolo flag marwa maber no to nitie kaka itiyo kode, nitie kaka gum ikete ae ti attach ka kanyo. Kise attach kanyo, the last part en koro keto brand ni. Koro idhi kawo pien no kaka iseng'ade bitwang'e maber baka koro omakre maber. Lebo mar kiongozi no nyaka iter ng'ato ka lebo no nitie. Koro the next step en kawo kosetwang'e tikawe titere kaka an go e machine mar branding. Koro branding igoye kaka idhi tidiye kod masin. Masin itiyo gi stima, aeto nitie mchongo mwatiyo kod mchongo magolo kiongozi no, idhi tidiyo i pien. Kosediye i pien maber, imiye thuolo maber mondo mach omak pien maber. Kosemiye thuolo, kineno the final thing, the final gima koro wadhi to waloso, inwang'o ka kio the brand, the kiongozi brand odhi bonwang'e omake maber. Bang' mano koro gimodong' en aena timo finishing, furnishing, ae kod timo ne packaging, luwre kod customization. Labda bende customer owacho ni mondo ondikie nyinge ama ochor gimo. Koro mano be wadhiga to wachoro ne gimo ama wanya ndiko ne nyinge. Labda owacho ni odwa ni mondo oluonge ni Kiongozi Okech. Koro wadhi to wateri machine no ni town to wang'a itimo ne that customization Kiongozi Okech. Aeto bang' mano beda beda ni watieko, labda koro en aena yweye, gitimo ne packaging maber, gikete ei box kod details mek ng'ama kawe to chopo ne kuma dhiye. Felix kotieko, ne nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende osebedo ka neno mwandu mopogore opogore, gisebedo kendo giwinjo sigandi gi tich mitimo. To ninyisogi ni location ni kanye, nikech an anyisogi mana ni wantiere buore Nairobi. Inyalo mana kawo thuolo mar nyisogi ni Kiongozi Leather ni kanye. Dukwa kidwa nyiewo gikwa inya nwang'wa e social media Kiongozi Leather dot, Kiongozi Leather mano TikTok, Instagram kod Twitter Kiongozi Leather. And then kopo ni idwa biro e duka wa Nairobi, ichuny Nairobi street mar Moi Avenue, building iluongo ni Midho Business Center, third floor shop number T45. Kanyo ema koro ibo nwang'o ka mwandu wantiere. Kopo ni idwa ni mondo ibi ine gima watiyo kod gik mabe wasetieko. Midho Business Center, third floor shop number T45. Ama be inya gonwa sim namba en 0742 5077 86. Koro yorego duto inyalo tiyo mondo inwang'wago. Jok man dalawa oro bage be nitie moko mwaoro bende oko ma Kenya wasebedo kwa oro items mekwa oko ma Kenya kwatiyo kod DHL. Aeto kopo ni ni dala kaka Migori, Siaya, jo Homa Bay, waoro ni parcels chopo ni achopa kamoro amora mintie. Ok ochuno ni mondo ibi duka dawe. I engage on WhatsApp, inyisowa gimidwaro and then wa negotiate bei nyaka transportation to wakeloni akela kamoro amora mintiere. Ok ochuno nyaka ibi Nairobi dawe. Felix Aguni erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon. Mana kuma nyakwar Mgajwang' mano na Felix Omondi Jal ma bende osebedo kaloso mwandu mopogore opogore kotiyo koda pien chakre higa mar 2020. Osenyiso mathoth kotenore kod ohala mare, nengo mare, social media, mbui kama bende oyudore. Bende motelo ne mano ang'e ni kinde ma bende wabiro bedo kwahingo nyasi mano mar Father's Day chieng' tarik 15 dwe mar auchiel mano dwe manyien. Nyaka mana kawo thuolo mar nyiewo ne wuonu, obedo wadu, nerani e kind jomamoko. Mwandu mopogore opogore neno kanyo chwero wallets e kind mwandu mamoko. Mano e pok mabende nakelo ni okinyi ma kawuono geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek kotenore kaka iloso mwandu e pacho kae. Orituru masani wanere kendo e kit pok mopogore juma mabiro. Sa en chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi. Chenro bende biro ni chieng' tich ang'wen mar juma ka juma. Nyinga Sharon Ong'awo, orituru masani. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Reason maduong' momiyo ji keno ga nikech gidwaro ni pesa ni obi okonye ndalo mabiro. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Wuono Nyasaye. An Rosemary Ogonya, gimondo iyud wendani kaka sikiza kodni, di *812 *784#. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 15 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Kata kamano antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche mwaluonu machiegni e kor gwenge duto ma pacho kae, weche minyalo bedo kod geno na ibro bedo ka iwinjo kendo ineno matut e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako Nyakwara Ramogi Ajwang' chal mar fwambo, jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono chako ayanga mano chenro mag yango chenro mag dongruok mopogore opogore kata ochako limbe mar yango chenro mag dongruok mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Mano motelo ne nyasi mar Madaraka mibobed ka ibago e kaunti ma Homa Bay tarik 1 dwe mar 6 mano ma higani mabro bedo chieng' Jumapil. Nitiere chenro mag dongruok mopogore opogore mobobedo koyango e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, kendo jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Homa Bay bro bedo kaluwo ni gin chenro mage to wabobedo ka wayango ni godo achiel kachiel. Ka bende nyaka sani ijiwo jo kaunti ma Homa Bay mar mondo mi oikre e yo makare kendo obi ochop kar romre margi mano chieng' Jumapil e alap mano mar Raila Odinga Stadium mayudore Homa Bay kama ibobed ka ibage nyasi mano mar Madaraka Day mano ma higani. Omiyo e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe mare e kaunti ma Homa Bay to wakwayo oganda mar mondo mi orwake e yo makare. Kapod wantiere weche mapod otudore kod jatend piny Kenya, wang'eyo ni kinde ma obobedo kodhi limbe mare e kaunti ma Homa Bay, e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka yango kata yawo mano udi ma nengogi oyweyo e kar dak ma Makasembo e kaunti ma Kisumu. Ka bende ibro bed ka otene kanyo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Bang' mano bende obobedo ka odhi yango mano udi ma nengogi oyweyo mano mayudore e gwengego mag Otonglo mane miwacho kanyo ni en LV Marina Development Project mane kar dak mar Otonglo e kaunti mano ma Kisumu. E kinde ma obobedo ka oyango udi mago ma Makasembo, udi ma Makasembo go gin udi ma oger kod Lap Fund. Ka bende nyaka sani entiere kod blocks 6 ma oting'o kanyo udi 2340. Ka bende entiere kod wanyalo wacho ni entiere kod lwasi makare ahinya kendo bobedo ka ochiwo thuolo mar mondo mi jodak e kaunti ma Kisumu obed kod lwasi kata aluora makare mar dak e kaunti ma Kisumu. Wach machielo ma bende waluonu mineno kae ma en Attorney General ma pacho kae mano Attorney General ma pacho kae mano Dorcas Oduor. Odiochieng' ma kawuono Attorney General ma pacho kae Dorcas Oduor obobedo ka oyango mano chenro mag sirikal mago mag chwalo chike pacho kae kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Government's Critical Litigation and Loss Mitigation Review Committee. Mane committee ma Attorney General ma pacho kae Dorcas Oduor biro bedo ka yango odiochieng' ma kawuono maneno kaka inyalo ti kod chike mag sirikal e yo makare ahinya ahinya to mago ma otudore kod wechego mag geng'o wanyalo wacho ni lal mopogore opogore ma bende nitiere e sirikal. Chenro ma kamano biro bedo ka timore kar saa 4 mar okinyi ma kawuono. Wach machielo ma bende waluonu achiel kachiel en kotudore kod tudruok ma migawo mar thieth obedo godo kod kambi mar Roche mar neno kaka inyalo bed kata inyalo los mago yedhe mag kansa ma nengogi oyweyo. Kodiochieng' ma kawuono migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae kata Ministry of Health gibiro bedo ka gidonjo e winjruok kod kambi mar Roche mar mondo mi gine kaka ginyalo donjo e tudruok makare mar neno kaka inyalo duok piny mano nengo mar thieth mar kansa ahinya ahinya to mano kansa mano mar thuno ma jamako jo Kenya mathoth ahinya e pacho kae to ahinya ahinya joma mine. Ka bende jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Adan Duale ema igeno ni biro bedo ka telo ne chenro mano mar keto winjruok makare e kind migawo mar thieth kod kambi mano mar Roche. Par ni kambi mar Roche en kambi ma osebedo e ong'ala manyime mano mar neno ni olos yedhe mago mag kedo kod kansa e yo makare. Wach ma kamano biro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono Afya House Bore Nairobi ka kendo wabobedo ka waluonu godo achiel kachiel. Wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod mano chenro mar kawo pach jopiny ma bende kamiti mochung' ne wechego mag omenda e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gidhi mbele kod kawo pach jopiny ahinya ahinya to kotudore kod wechego mag finance bill kata paro mar chik mar omenda mano mar higani mar 2025 kaachiel kod virtual asset providers bill mar higa mar 2025. Ka bende chenro ma kamano biro bedo ka timore The Age Convention Center mayudore South C Bore Nairobi kae. Chenro ma kamano en mar kawo pach jopiny kotudore kod finance bill kaachiel kod bill machielo mano mar virtual asset providers bill ma bende ijiwo jopiny mar mondo mi obi ochop kanyo mar mondo mi okaw pachgi kotudore kod bill ma kamano kata bills ariyogo. Wach machielo ma bende pod wamedo luonu odiochieng' manyoro nitiere mano wanyalo wacho ni ote manochopo ne jo-Kenya mano otudore kod tho mano mar jandiko marahuma mano Gungi wa Thiong'o ma nowito ngimane e pinyno mar Amerka kaluwore kod familia mare nosebedo kod chal mar ngimane ok osebedo makare ahinya, osebedo ka otuore kendo osebedo kod tuo mopogore opogore mano moriwo nyaka tuo mar nyarogno. Owito ngimane koja higni 87. Pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare ka bende jaloso e lo familia mare ma koro irito mar mondo mi obi oyang ni to en chenro mage mabiro bedo katimore mano motelo ne kete e kar yweyo mare mogik mibobed ka iketo godo Ngungi wa Thiong'o mane en jandiko. Nondiko buge mopogore opogore e pacho kae kendo ang'eyo ni in nyakwar Ramogi Ajwang' kaachiel kod an wabedo kod thuolo mano mar somo bugege mopogore opogore kaachiel kod kaka ne entiere ong'ala manyime ahinya ahinya to e kedo ne ratiro mag jopiny kata mag kedo ne ratiro mar oganda e gwenge mopogore opogore. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Wach machielo ma bende waluonu e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni dwe mar 5 higa ka higa en dwe ma bende ojapuonj jopiny kotudore kod wechego mag dang'ni mag paro. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono ripota marwa e kaunti ma Migori mano George Jomo biro bedo ka oluwonwa sigana mopogore opogore kotudore kod kaka ipuonjo jopiny kotudore kod wechego mag dang'ni mag paro. Nikech dang'ni mar paro en gino ma seche moko ka ng'ato kia to ok onyal ng'eyo kaka onyalo relate kata kaka onyalo loso kod ng'ama nitiere kod dang'ne mar paro. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Mental Awareness Month en dwe mar 5 ni mowinjo bed ni ipuonjo ji duto mar mondo mi gikete ong'ala manyime chal mano mar paro margi kata mar mondo mi gine kaka ginyalo kata tudore e yo makare kod jal manyalo bedo ni onge kod paro makare kata jal manitiere kod dang'ni mag paro. Obo bedo ka onyisowa matut kotudore kod puonj mopogore opogore ma ichiwo ewi dang'ni mar paro. Ka watieko chal mar fwambo, Nyakwar Ramogi Ajwang' otudore kod chenro mano ma jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, George Aoko, biro bedo kar luonwa. Riwruok mano mar Collaboration of Women in Development odiochieng' ma kawuono obago romo gi mine ma Mombasa mar mondo mi gitwagi ewi chenro mar jiwo mine ewi weche mag ohala kopogore kod weche mag ohala, wechego mag telo kaachiel kod wechego mag dongruok mibobed ka ipuonjo joma mine e kaunti mano ma Mombasa kod wechego kaka joma mine nyalo bedo e ong'ala manyime mar kedo kod lwenje mag kit chwech, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni gender based violence. Jafwambo mar e kaunti ma Mombasa, George Aoko, biro bedo ka luonwa chenro ma kamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano jofwambo magwa podi ogoyo tach e kor gwenge mopogore opogore mar neno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. E lwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liw moloyo kio ma mbele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo oket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadewo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mia adek machako go ohala. Nwachako e clinic chiro malo kacha Ruai. From there wachako manyo investors mobiro to biro keto pesa to wachako yawo koro Ruaka. kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong dakika en 28 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Mae ni twak e chenro mar Mbaka Oromo. Twak machako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Matayo okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi wago mbaka kotenre kod chenro mano mar yiero e pacho kae. Chutho chutho kaluwore koda ikruok mano mar duol mano mochung' ne weche mag yiero IEBC mano mar timo yiero e kar chung' od bura mopogore opogore manego bed ni itime by elections mano nuoyo yiero kanyakla kod ikruok margi motelo ne yiero mar higa mar 2027 kodong' mana higni 2 kende mathoth pok otimore nyakwar Mgajwang'. Nyaka sani wang'e jatend piny Kenya ne owalo ji 7, achiel kuomgi jakom mar IEBC mano Erastus Ethakon kanyakla kod commissioners mamoko 6. Manyaka sani od bura maduong' ma pacho ka pok oyudo thuolo mano mar dayo dhoggi mar mondo mi gidhi nyime koda lemo makamago kaluwore koda petition kata mana ng'ur ma bende nochwal koda jo Kenya 2. Wantiere kanyo gi Kelvin Roy Omondi kanyakla kod Boniface Mwangi ma bende notero bura e doho mar mondo mi kik puodh commissioner kanyakla kik puodh jakom kanyakla kod commissioners mago mag IEBC. Ang'e ni dhi nyime gi twak makama wabiro bedo kwa nyisi gimomiyo ni mano ne otimore. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajiwang'a antiere kod Okinde ma bende biro bedo ka fuononwa matut kapo nono nitiere kihondko e chugo IEBC kata ooyo. Studio marwa ma Nairobi antiere ka gi Okinyo Jabungu ma en okil Kamaloka. Okinyo arwaki ni machiegni, ichiewo makare? Makare Sharon, amor kuom chopo kae kawuono. Erokamano ahinya. Bende kopogore gi Okinyo nyakwar Mgajuang' bende adhi bedo kanyo gi Bon Makolwal ma bende en jata chenro LGA kotudre kodwa e yor lony manyasani e kaunti ma Homa Bay kanyakla kod Evans Ogada okil Kamaloka mawuok e pacho ka ma bende obiro bedo kotudre kodwa entiere e boma mano ma Cape Town mano e piny South Africa. Achaka ne kodi Evans Ogada, kinyalo mana winja, Cape Town ochiew nade? Wantie koyo mang'ich matin. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. To Bon Makolwala, county of endless potential, to wachang'? Yao, inyalo mana unmute Zoom mari. Nenore ni nyakwar Mgajwang' Bon yudo achiedh nade makoni kod kocha mondo mar tudre kodwa. Achaka nagi Evans Ogada kintiere Cape Town, South Africa kanyo kotenre kod kihondko e chuogo IEBC. Wageno odiochieng' ma kawuono wenge duto te biro bedo ka ng'iyo doho maduong' ma pacho ka neno bura ma bende gibiro bedo ka ging'ado kotenre kod petition ma bende nochwal negi. Kawuono en chieng' tarik 29 kama bende negisingo ni gibiro bedo ka gichiwo ng'ur kata mana bura kotenre kod ng'ur makamano. Achakana kodi kintiere e gwenge mag Cape Town, Evans Ogada. Well, ng'ur or petition manoter e court no luwore gi ywak mane jopiny nigo nikech kaka process mar vetting notim, nitie joma ne ok oyiere gi gik manotim. For example, ka jopiny paro nwan gi ng'ur moro matin kaluwore gi long list. Nwan gi long list, then long list no nobedo reduced to short list. Yani joma nokwayo mondo odonje e IEBC ne obedo reduced to a short list. Koro short list no nitie ywaruok moro ni joma nokoket e short list nomi thuolo monde otim interview. To mano nokelo shida nikech norwakgi e short list nade? Mano penjo mokwongo. Then mar ariyo, kirango kaka ne vetted short list notim momi ker, penjo bedo ni criteria mane mane jogo otiyogo mondo owach ni candidate A, B, C, D ok wadwa, to wadwaro maendi mondo obed chair. There was no transparency e final end mondo wang'e ni nang'o ne gichuzo nominee margi ma chairperson and other commissioners as opposed to other candidates. Mage gik ma omiyo ji nie od bura. Erokamano ahinya. Taparo ni ywak machielo ma bende ne gichwalo bende kotenre kod giwacho ni jatend piny Kenya ne odhi ataro mano mar chik, mano mar walo ji madirom ang'wen. Iwacho ni nawalo ji 7, mano jakom achiel kanyakla kod jokanyo 6. Kata kamano giwacho ni 4 kuomgi mana kaka isewacho kanyo ni ne ok owinjore kod tich ma kamano. Aparo Kinyo Jabungu, in bende akelie twak kaluwore koda petition ma sani nitiere doho ma bende odiochieng' ma kawuono ibiro bed king'ado bura mare. Mokwongo, IEBC kaka commission en part ma constitutional commission ma onego gibed gi autonomy moro. Kaka okil owacho cha, nitie nying moko ma nokobedo shortlisted, to bang'e wayudo ka jogi biro e interview. Koro ema jogi odhi e court ni jogi nying gi nochopo nade kar interview kae, to wach shortlisting ne gionge. Mar ariyo en ni kaka okil owacho, scores kar chairman kae, the selection body onego chiw ni ng'ani noyudo atamalo kamae kamae kamae, wa recommend ng'ani nikech en kamae kamae. To ok ni koro obedo gimoro ma koro wakia ni interview no, ni, notim nade. An ka koro aneno ni gini nokotime maber, nikech nitie jomoko ma ne nitie secrecy mang'eny. Ka wachako nitie jomoko ma onge list, kendo bang'e yudo ni omed jogi. Criteria mane mane gitiyogo, nikech gima ang'eyo ni shortlisted candidates ema dhiga interview. Ok inyal kelo ng'at moro bang'e ni ma be ema biro e interview. To be gikonwa ni nitie jomoko ma ne waneno nitie jomoko ma gibiro nyaka interview, then gigine ni wach conflict of interest. Kaka nineno Katwa Kigen notamore ni koro wach conflict of interest. To kaka gin sama jogi ne select, ne timo selection for shortlisting, did they not no gineno gigi ni ka waketo ng'ani, ka wa shortlist ng'ani, wadhi bedo gi conflict of interest. IEBC en commission moro ma nyalo kelo gik mang'eny e Kenya kae. To josiasa sani osechako kawo advantage e wach kaka selection committee ok otimo gino maber. Josiasa osechako hype gino. Nineno kata kaka Gachagua gini ne wuoyo e wach IEBC, Kalonzo gini, joma ng'eny osechako kawo advantage, to ok en gima ber. Kaka selection notim. Mana kama nyakwar Mgajwang' kaluwore koda Kelvin Roy Omondi, Boniface kanyakla kod Boniface Mwangi, mago e petitioners ariyo. Jogo eko ma bende nochwalo ng'ur e doho. Kopogre kaka notim kata mana yie, kotim kata mana weche motenre kod dayo dhok. Bende giwacho ni IEBC, giwacho ni jok mane oyiergo noko tim consultation, nokokaw paro mano mar kweth mapingo piny owacho. Ma bende koro giwacho ni ji ang'wen ma bende ne giwacho ni ok owinjore koda tich ma kamano oriwo Erastus Ethakon ma bende noyier kata mana nowal kaka jakom. Nitiere kanyo Hassan Nur Hassan, Mary Karen Sorobit kanyakla kod Ann Nderitu. Bon Makolwala, kintiere kaunti ma Homa Bay, ang'e ni twak ma kama wasebedo kodi e kind thuolo ma osekalo. Paro ma kamano diwach nang'o to bende kes ma kama kata mana bura ma kama bende noko hold water? Bon samoro nenore ni sauti kata mana duol ok winjre e yo makare. Agoni mos ahinya. Ang'e ni biro bed ka ilose e kind thuolo manok wago mos ahinya kaluwore kod okang' ma kamano. Samoro wakili Ogada in ma koro achak mana kodi kintiere e gwenge mago mag South Africa. Kotende kod bura ma kamano. Bura ma kama ineno ka en bura mapek ma nyaka nyakwar Mgajwa nyalo wacho ni hold waters koso debed nang'o? Okinyo chal ka gima wach mag mbui ing'e ni mbui bende kelo ajema ma koni kod kocha. En mana geno marwa ni wabiro bedo kwa hike e yo makare. Nyakwar Mgajwang' wagoni mos. Jabungu. Yeah. Wach IEBC ng'eny. IEBC ok en mana yiero kende. Nikech josiasa biro gi josiasa dwa micromanage IEBC. Gima Kalonzo gini temo timo ni representative gi mago onge katiba. The selection panel ema nigi exclusive right. Selection panel masani ema political parties nyalo nominate ng'atgi achiel achiel. Ema nineno kata delay ni Wiper nodhi e court. Nitie ng'ama ne gi nominate kaka ne gin pod ne gin Azimio. To Wiper no nominate mamoro iluongo ni Koki Muli. Magi nodhi e court. Mineno selection mar IEBC chair obedo delayed for almost one year. Koro this selection panel ema nigi problem. Ker be nigi problem. Nikech role mar ker appointment ma chair mar chair gi commissioners mar IEBC en purely administrative. Ker onge gi power ni koro obedo nitie nying moko ma obedo forwarded e ker to en gi o choose ni adwa mae to ok adwa mae. En odhi ga gi decision mar jogo. Ng'ama oyudo atamalo mang'eny ema imiye tich. Ema nyinge bedo forwarded to od bura. Od bura ema puoyo ng'ani to ker formally appoints the IEBC chair and the commissions. Mana kamano to mana kotende kod bura ma kamano bura ma kama bende nawinjo ka jomoko bende seyo mano bura mana Kelvin Roy Omondi gi Boniface Mwangi odonjo ne godo IEBC e doho. Koro wacho ni duoko wa bende chien kaluwore gi kihondko ma bende samoro IEBC bende nitiere godo kaluwore koda keto gik moko e table. Wang'e ni kiewo boundaries nitiere kanyo manego bed ni gisot kata mana giluwo. Kopogore gi mano wang'e by elections mag kuonde mohewo 20 wantiere koda wards, wantiere koda kar chung' od bura kanyakla kod kom mar senate. Josiasa ema oketowa kama wantie kae nikech katiba ler wach appointments mag nikech IEBC alongside other commissioners gin constitutional commissions very independent. Koro josiasa I think mana wadhi 2007 ma NASA ne dhi e ng'anyo kia ni gidwa reforms. Gibiro giloko the Elections Act. Nikech ineno interview manotim bang'e gi president ochako bedo gi powers mang'eny ma say mang'eny appointment mar chair. Inyalo paro mosenindo Chebukati interview manotim Chebukati ne ok en namba achiel. Naparo ni ne en namba 3 4. To ker masano Uhuru Kenyatta otiyo atiya mana gi amendments mane gitimo. Okawo Chebukati omiyo IEBC chair. Koro kaka notimo no emokelo problem nikech ne giseloko chike mang'eny. Sani be nitie report mar NADCO mane giwinjore kaka josiasa ni wach IEBC wabotimo warit report mar NADCO. To gima hinyore en jo Kenya. Nikech tich IEBC ok en mana yiero kaka iwachono. Boundaries review onego tim bang' higni 10. Sani wan behind schedule. Voter registration be nitiere ndikruok mag jolut ombulu. Voter registration en gimoro mabedo continuous. En continuous. From 2022 nyaka sani onge voter registration moro mosetim. Onge gimoro amora madhi mbele. To koro wan e situation moro ma en very unfortunate ni koro ka by gimarach otimore ni ker onge to jalup ker be onge, onge kaka wanyalo timo yiero. Erokamano ahinya. Bon, gino mara ni winja koro e yo makare kintiere e kaunti ma Homa Bay. Arwake network ahinya ahinya kaluwore gi thor wach marwa. Mano kotenre kod kihondko mantiere IEBC ni. Diwach nang'o? Erokamano ahinya Sharon. Ageno ni koro inyalo winja. Awinji, dhi adhiya nyime. Ya, go erokamano mokwongo. Wan gi shida mar technology matin, but wamor. I'm in Homa Bay, ing'e ni warito rwako ker, koro ne watemo mondo wabi dala mondo warwake gi sironyo. Otherwise, nikech time wa awach matin, wang'i maber ne kane the president osebedo ose receive the names manobedo selected with the selection panel, bang'e kanotero nying go mondo oyier kendo puodhi gi od bura through the JLAC committee, to ji ariyo ne odhi e court kaka iwachono, mondo ne gichungi ma kata case no ruling ne biro kawuono on 29th before Judge Mugambi mowacho ni the ruling is ready, ma ang'e ni in the next 1 hour obedo printed mondo osome. To Kelvin Roy Omondi gi Boniface Mwangi nodhi e court ka giwacho ni negi wacho gik mang'eny. Mokwongo mane giwacho en ni the selection merit noko, selection was not done on merit, ni jogo moko no nokotim kaka dwarore, kendo ni jomoko wa state officers machalo kaka an, kendo giwacho ni Hassan Nur bende ne en nochung' governor last election 2022 ma sheria ok oyiene. To kendo giwacho ni nitiere gima under the NADCO ma iluongo ni consultation and concurrence nokotim kaluwore gi NADCO report mawacho ni the opposition bende ne nyaka luw. To mogik bende ne gi complain ni no report ni nonego bed ni ikete public as a public report mar interview mondo jopiny ong'e ni namba 1 ne en ng'a, namba 2 ne en ng'a, namba 3 kamano kamano. Koro ne gidhi e court, to court kawuono dhi golo ruling on 29th ma kawuono ka bende ginyalo stay. Inyalo paro ni the stay manoketo on the issue of parliament approving and vetting those candidates kanyalo dhi mbele kata ooyo. Koro mano e ruling modhi chiwo kawuono ma warito mondo wang'i anena kaka dhi mbele. Kamano Sharon. Erokamano ahinya. To kapo nono ni ruling kata mana bura ma kamano oseng'ad nyakwar Mgajwang', wabiro bedo kwaleroni. Adhene kuomi Evans Ogada, dibed ni koro piny Kenya wadhi ataro mano mar chik nikech wang'e ni nitiere timelines manego bed ni kosewal jakom kanyakla kod commissioners mag IEBC, nitiere timelines manego bed ni idadhogi gi od bura bang'e gichako tich ayanga. Dibed ni gi sani koro wadhi ataro mar chik mano katiba ma pacho kae Ogada? Well, mang'eny osekethre nikech kwang'iyo kata timeline mar boundary delimitation nokotim kaka katiba dwaro. So gik moko osekethore already. But nyaka watim the selection mar IEBC in the correct way. Nikech IEBC ni ema osebedo a problem spot for Kenya. Iyudo ni jomoket kanyo kokotimo gik moko correctly, higa ka higa ma watimo yiero iyudo ka lweny nitie e piny nikech IEBC did not get it right. It is very simple. Joma obedo selected gi for vetting before parliament. Number 1, did they meet the criteria? Number 2, joma nitie mopuodhi mondo parliament ovet gi, Are they persons ma of procedure mar puodho gi for parliamentary vetting, was it the correct procedure? Mago e penjo ma I expect ni Mugambi J and others in court to look at. Nikech particularly ji oganda onego par ni IEBC kaka Okinyo nowacho is a chapter 15 independent commission ma onego operate without any iota of doubt ni obedo captured or otiyo for the interest of others. Nikech if we get it wrong with IEBC, wabro bedo gi problems manwaneno 20, 2007, 2013 and all these other years. To bende kopogore kata mana gi mano, bende ipenjo ka obiro bedo ko hold threshold mano mar higa mar 2027, nikech sani Okinyo wang'e ni IEBC tayo kod secretariat kaluwore ni commissioners pok opuodhi. Kaluwore koda chik, iwacho ni bang' kana jatend piny Kenya nosewalogi e kinde ma bende koro vetting committee mano mar od bura mochung' ne weche mag chike nanego bed ni kind thuolo mar ndalo 28 gisetimo negi vetting kendo ma gisechako tich. Iwacho ni nanego bed ni gisebedo approved kata opuodhgi gi od bura rom kanyo chieng' tarik 27 mar dweni, kawuono to chieng' tarik 29. Mano problem ma josiasa ema oketowa kae kaka nawacho. To ni pod iywak ne mana josiasa. Nikech gin ema gidwa micromanage IEBC. IEBC en independent, one of the independent commissions. Kanyo be wan gi the Police Oversight Commission. Commissions aparo ni gin around 10, kata Teacher Service Commission. Magi commissions ma katiba wacho ni onego giti without any interference. Sani IEBC masani ok kaka machon, sani IEBC nigi budget ne financial autonomy. To joka josiasa ong'eyo gini, nitie moko madwa mana frustrate this process. Nikech Kenya wa kama bor. Ka waduogo chien, the Kriegler report, mano gine maber ni for elections to be conducted, nyaka IEBC commissioners gi yud ka gisebede telo for 1 year, at least 1 year. Koro kaka waneno ni ma wanyalo dhi nyaka kata higa manyien. Magi commissioners ma they are coming from various sectors. Onge election expert kanyo. Ma onego gibed office mang'eny, gibed gi time moro, a bigger time to conduct elections. Elections masani wan gi nyaka governor, ineno, to mag elections ma conduct in 1 day. Governor, senators, gidhi MCA, MP, senators, governor, women rep gi president. To jogi, what assurance ma wan go ni the time remaining they'll have settled in the office. Mano ema gima koro nyalo kelo gik marach nikech Kenya kae gima ketho ga Kenya kae every election year in IEBC. Whether perceived, whether real, whether unreal. Kamano. Mana kamano. To bende bon gi sani, bende wacho ni wenge duto te koro rango High Court, mano doho maduong' ma pacho kae, mano mar ng'ado kapo nono ni ibiro bed ka itimo negi vetting, ipuodho gi od bura kata ooyo. Iwacho ni what worst can happen kapo nono ni doho duche ma kawuono wacho ni ok nyal puodhegi gi dog e drawing board. Mano duoko wa e rang'iny kata mana okang' machal nade? Erokamano Sharon, nikech wan e doho wanyalo duoko nyalo wuok either side. And you are right ni sama in e doho irito the worst and the best. The worst scenario man kaka ng'iye en ni king'iyo ing'e ni the selection panel time gi and their term oserumo. Ma ne orumo tarik 12 chieng' mane gi hand over the report to the president. To gima rach en ni time gi norumo, ka gima ne gitimo to pod dhi mbele pok orumo. Ma nyiso niya, doho kobukore odhi mbele gi gini ma owito oko gima ne gitimo, to chunowa ni wabro chako gini afresh nimar joka gin term gi noserumo. Parliament ne nigi teko mar extending their term gi, na to Parliament remember no extend gi mana once, ne ok ochako extend negi. Ne dobedo gima ber kopo ni ne Parliament chako extend term negi for any eventuality manyalo timore e kinde ka. But koro sani as we speak, walima lima ni mar ka doho owacho ni ne gitimo makosa, to koro chuno ni kaka gibiro duogo to term gi noserumo will be a very serious legal challenge. To mano be mineno ka koro doho bende penjo moro ni nitiere kani ni to bende doho nyalo chungo parliament from tiyo tijegi momigi ka parliament to pok otieko tijno. Mano emomiyo kata mana e doho kanyo, achiel kuom gik ma doho dhi ng'ado en ni to jogi bin ne girokni dhi e court ka saa gi mar dhi e court pok oromo under the doctrine of exhaustion mane be onego bed ni gikwong gidhi before that committee ka committee no osetieko, nikech gik ma gires gi te committee cha nigi teko mar winjo, to mano koro wabiro winjo kaka doho wacho. But indeed we are in a crisis ni kopo ni doho ni owito wachni to joko kaka ginyalo duogo e ofis ma gibed legally onge nimar term gi according to the IBC Amendment Act nosekalo. Mano koro biro bedo ka dhi ataro mar chik. Yes, mano koro biro bedo a challenge ni to kopo ni kata mana parliament owito jogi ga oko, teko mane ma kisheria ma ginyalo duogo gibedo godo mondo gitim kendo. Biro chuno ni ichak iyiero gi manyien under the IBC Act, the selection panel, machak migi another 40 days. De ber ndi ka parliament teko gi mano migi for extension of term cha. Ne gi extend ne gi jogi beda bedo ofis kanyo for around next 1 month, gitieko tijni ma kopo ni there's in case of any eventuality to ne rectify to giduogo another report kamano kamano koka ne gidhi dala ka term gi pok orumo. Erokamano ahinya. Wakil Ogada, e kinde ma magi duto te timore, wang'e ni secretariat ema sani tayo IEBC. To secretariat iwacho ni onge mang'eny kata mana malach ma bende ginyalo timo. Iwacho ni commissioners ka nowuok IEBC ne en higa mar 2023, mano Januar, mano dwe mokwongo. Nyaka sani higni madirom mohewo kata mana 2 gi dweche mamoko osekadho. Manyiso ni chakre higa mar 2023, jood bura mane walalo representation nitiere kuonde chung' od bura mopogore opogore maonge gi jochung' kata mana mijumbe maggi nyaka sani. Mano to diwach nang'o kaka wakili gi kaka chik itayo pacho kae? Well, it's just but a culture of bad manners. Nikech awinjo ka osiepna Mangita Bon Makolwal wacho kanyo ni ji no ringo ng'wech dhi e od bura, pengine ne girokni. Parliament, Bon, Parliament has not been doing things correctly. Nikech iyudo ka girikni, giketo politics and expedient calculations ema giketo mbele. Nikech kung'iyo nung'iyo the country and the future of the country at whole, ukwe mos and you think through. But Bon, king'iyo the kind of parliamentary activity ma wasebedo go, some of these MPs are quite a disappointment. Nikech ok gisom chik, gin giyudo instructions onyisgi ni dhi timuru kama, ikwayo gi karombe. They don't think. Ma ok en parliament mon gi James Orengo gi Anyona Giri, where people will think and ask questions on behalf of the country. Mano ema kosa matimre. Now, in terms of the delay, delay no timre nikech ang'o? Nwasebedo kanyo gi 2 years ma particularly on boundary delimitation. And my is going to be a very difficult question. Can we have an election ma boundary delimitation ok otim? Nikech wan gi constituencies mohingo 10 ma might not be in existence in the next election. So for purposes of yiero mabiro, what do we do? Emomiyo anyisi ni gik moko osekethore ma koro onego watim gik moko correctly. Ok wapuodh apuodha IEBC for the sake of ni wapuodh wabed gi IEBC. And kanya medo gi kuma ne Olwal Mark Olwal wachono, wan gi Article 22 and Article 258 e Constitution. That there is a threat element kanyo. Ni ka there's anything ma threaten the Bill of Rights or the Constitution, any Kenyan has the right to go to court and convince the court ni threat ni koko non maber bro kelonwa shida. So for example sani, Bon en ja Kenya ka an, o understand maber ni the way parliament mwan go sani ni behaves. Jogi ibro puodhi within 2 minutes, Bang'e godhiambo ibro neno ka wan gi gazette notice, they have become commissioners. How will we reverse that? And waseneno mago katimore. Emomiyo that threat component gi the mistrust ma citizens nigo gi politicians gi, and rightly so, that is why people have gone to court. So let us see it from that context. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya. Koso bon nitiere midwaro medo kapok wakawo yo matin ahinya nyaka luwore gi gima wakili owacho. Owacho ni dibed ni ne en rokni mar dhi e doho koso od bura. Jood bura mago ema ok luw chik e yo makare. Bon kinyalo mana duoko mano kapok wakawo yo matin. Ya, ing'e ni Professor Gada en ng'ama osiepna kendo en ng'ama oromo puonjo sheria kendo puonjo sheria. Ayie kode gimoro amora mowacho on bad manners mar the politics around parliament. But gima ang'eyo maber ni embo appreciate en ni e doho kacha gima duong' ma gibiro ng'iyo en ni the constitutionality and the legal procedures ma jogo luwo. Kendo ang'e maber ni owinjo ni there is a very serious issue on separation of powers. There is a very serious issue, the component of the principle ripeness, and ong'e maber ni ne exhaustion, those are the doctrine of exhaustion. Ni kata kopo ni bill ni mar right ni bedo violated kendo is under threat, to gima court biro penji maduong' technically en ni to bende ise exhaust all the remedies ma in godo. Kisomo the Parliamentary Approval Act cha maber, Public Appointment and Parliamentary Approval Act, obro ng'isi ni jogo nigi teko, parliament nigi teko mar duoko. Kata bed ni parliament no rach, to wan ema ne wasemiyogi that teko mar chunguza wachni mondo jogi obed approved. Koro ang'e maber ni mano gima doho nyalo paro. But it's true, ayie kod gima Professor wacho, ni the issue around how we do our things, the legitimacy and the integrity kaka jogi timo gigi, to adieri nyalo miyo koro kama wanyalo ywake, manyalo winjo maber en doho. Ma adieri mano emomiyo ji koro sani, regardless of what the law says, gidhi e doho ni mondo ka doho oyie to konygi. Indeed, mano to adiera ayie kode gima owachono. Yes. Erokamano ahinya. Nyakorom Kajwang' sa ang'wen oseromo gi e wang'e. Adwaro mar mondo wakaw yo matin. Mana ka pile, aneno kioro ote, meduru oro ote. Abiro bedo kasomogi kwadhi nyime koda twak marwa. Ote yore lai magwa mag ote machuok 23600. Mbui magwa mag oganda bende wabiro ni achiel kachiel. Mbui mar Facebook Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube. Akaw yo matin. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, I'm telling you. What date is What date today? is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Juma ni e chenro mar ohala gi mwandu. Ane to joma de her ma wengegi de mor kuoma ni nachake maber, koro gin be gichak timo ohala ni. Akwagi mane ka gitime, ochake gi pesa moro ma ata fadhali. Kik ochake gi pesa moro matin, kochake gi pesa matin to pod odhi mapodho. Aparo ni motor insurance kambi maber mogik man machiegni manyalo konyo weche mag motor insurance en CIC. Nyasaye nyalo kawo ng'ato sa asaya. Koro ka janyuol odhi, nyathini bodong' chien ka, to ere kaka obodhi sikul? Koro emomiyo watemo jiwo jonyuol mondo gipare nyithindgi kik gibi gikwam gi nyithindo chieng' moro kogik ni nyathi dhi e sekondari tionge pesa. Tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Adwa mana ni tim koda arus. To an, to an asingra ni kawuono ni an abiro bedo ng'ama ber moingo Rajiv. In tema tema matin. Rakesh ni kae, en e odni. Rit matin, Rakesh? E gweng'wa wan wadakie ni, onge ng'ama nigi jeep mopogore gi Rakesh. Jeep? Ji te omor ahinya nikech giparo ni an atimo arus gi ng'at maber ka. To adiera man ka en ni an atimo arus mana gi jachien. Jachien maduong'. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial star 487 star 5 hash. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nyakorongo jwang' machiegni kendo okang' mar ariyo. Par ni okang' mar ariyo makama bende moja tudre gi jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono e counties magwa ma kaluo nitiere weche mopogore opogore ma bende timore. Jatend piny nitiere county mano ma Kisumo obiro bedo koyawo udi mago ma nengogi ogonyore mag e gwenge mago mag Lumumba. Kopogore gi mano, county ma Homa Bay bende wang'e ni ikruok ma koni kod kocha dhi nyime mano motelo ne nyasi mar Madaraka ma bende ibiro bed ka ibago chieng' tarik 1 dwe mar 6 mano chieng' Jumapil mano mar jumani. Counties magwa mamoko mano moriwo county ma Homa Bay, ma Migori kanyakla kod Siaya gi Mombasa gi Kisii kama bende jofwambo magwa nitiere bende weche mopogore opogore timore. Kata kamano yiena mar mondo mi arwaki kende okang' mar ariyo kapok wadhi ir jofwambo magwa e counties mawacho gigo. Kwadhi e okang' mar ariyo nitiere wach ma bende wakili Ogada nowacho okinyo mano kaluwore koda yiero e pacho kae e kinde ma bende yiero okayo mano mar higa mar 2027. Ng'ato nyalo penjo ni wanyalo bedo gi yiero ma ok ong'i weche mag kiewo ka bende wang'e ni weche mag kiewo mago mag delimitation mag boundaries bende time margi noserumo, it had already lapsed. Yiero to nyalo mana timore mana ni koro dhi bedo illegal nikech chik owacho maber ni bang' higni 10 onego watim boundaries review and delimitation. Kar boundaries review ni nitie constituencies moko madhi lal. Mano onego watim higa mokalo 2023-2024. Pok watimo nyaka sani. Koro ka wanyalo dhi e yiero mar 2027 ni to pok watimo boundaries review. To according to this report ma delimitation mar boundaries review, ka nitie constituency moro ma dhi bedo maonge, to constituency ni participate gi returning officer e court nyalo bedo challenged ni these people were not represented. Issue ma representation, nikech according to the delimitation ma constituency ma onego obed dissolve kata onego merge gi moro ema ka ng'ato odhi e doho to that entire election nyalo bedo nullified. Manyiso ni chal mana kayiem nono. Kayiem nono. To ki an my own personal view, ok apar ni ka wadhi bedo gi yiero 2027. Ok ipar Ok wadhi apar. Bedo gi yiero? Ok apar the, Kata mana kapo nono ni doho odiochieng' ma kawuono wan ng'ada ni jood bura nyalo dhi mbele gi puodho jogo ek ma bende jatend piny Kenya nowalo. Issue maduong' mowuok ina, tich IEBC ok en mana wach yiero kende. Wach boundaries review ni be ng'eny moloyo kata wach yiero, nikech yiero en gimoro ma once in a while. Voter registration onge continuous voter registration mosetim from 2022. Koro magidwa timo once ni register ni gidhi yange nade ni gidhi timo kata audit time manade? Gibo yudo time kanye mar timo audit mar voter register? Pare ni gigi nigi timelines. Ok ni koro kawuono useloko register, utieko wachno kiny. En gi timelines, 6 months kidhi mbele. To be nitie history ma waseneno gi IEBC nyaka wabed gi katiba manyien ni ok wan sure ni kata 2027 wadhi chopo gi commissioners gi ka gintie. Nitie history moro mosebedo created. Iparo ma wachako gi Isaac Hassan nokotieko term ne. Chebukati ne en gi jalup ne niluongo ni Nkatha. Waneno gik mang'eny ni koro jogi gi resign kawuono, gi resign next week, be gichako gidonjo e ofis. Chebukati oloro negi dhoot. Weche ng'eny, weche osebedo mang'eny. Nineno gi kata wach gi wach ng'ane gini, Cherera, the Cherera 4. Koro IEBC ni osebedo gimoro ma ok wan sure ni these commissioners nyalo survive. Kata wach ng'ane, wach Msando, kata wach Msando, time ma wan go be tin. Koro an kiano kane ka yiero nyalo timore 2027. Mano kaluwore kod time lapses mosebedo. Yeah. Akia ni bwani ni nene gi wang' machal nade? Be ineno ka kochop kanyo yiero mar 2027, mano higa higni 2 mabiro, bineno ka biro bedo gi yiero? Mano kaluwore gi lapses ero kanyo kotenre kod boundaries review, mano kiewo kopogre gi mano ndikruok mag jolut ombulu, nikech register bende nyaka ng'iyo makare kind mamoko. Mano paro maber. Mokwongo nitiere weche adek ma magombo manyalo wacho kanyo. One, IEBC last year nodhi before the Supreme Court. The secretariat nodhi before the Supreme Court mondo Supreme Court okonygi e weche mag boundaries. Ma penjo mokwongo mane gipenjo the Supreme Court en ni to delimitation of the electoral boundaries gi bende ginyalo timogi at the absence mar commissioners, ka commissioners onge. Penjo mar ariyo mane gipenjo the commission, the Supreme Court, en ni to bende ginyalo time ka timelines osekalo. To penjo mar adek ma bende ne gipenjo the Supreme Court mondo okonygi en ni to kopo ni gitime ka timelines osekalo, ng'a nyalo extend timelines ni to gimarom nade? The Supreme Court last week on 20th of May nowinjo ywak gini monyisogi ni gibiro miyogi advisory no on notice. Koro girito, nikech girito mondo migi the Supreme Court omigi direction on that. Nikech penjo maduong' ma the Supreme Court ne penjo on 20th during the hearing kane gini case ni iwinjo en ni bende election ma higa 2027 biro bedo legitimate kopo ni boundary delimitation ok otim, nimar kisomo Article 88 of the Constitution mawuoyo on delimitation of boundaries mar constituencies and wards, obedo couched, Professor Ogada biro koni ni obedo couched in mandatory terms ni en gima nyaka tim ma kowach ni time to ok inya prepare election kok itime. Koro the question ma the Supreme Court dwaro ni mondo oler jo Kenya ni e timelines osekalo ko monego watime gini. To iwacho ni nyaka ne watime within some point kapok watimo election yiero. Bende election no kotim kokotime to can a question of legitimacy of that election can arise. Mano e gima anyalo wacho on boundary delimitation. But in terms of preparation mar election, the secretariat has been preparing well for the 2027 general election. Ma kopone gimose delay gi en mana bedo with the commissioners. Inya paro ne gin kata before the JLA committee, Justice and Legal Affairs Committee, ba mano osemiyogi ne gisetimo nyaka projection on budget, ne gisetimo the drawing plan, gin nyaka gi operation plan, gimiluongo ni operation plans of 2027. The preparation operation plan mar election 2027. Gin nyaka gi electoral timelines. Gin gi gik mang'eny ma gisegoro. Ma kopo ni commissioners go biro right now, to gibiro mana yudo where to patch and apply on. Remember ni kata mana Chebukati gini, bende nobiro late on the day, to election ne pod otim. Gima nyaka wami jo Kenya chir Sharon, en ni on e higani election mar 2027 election nyaka timre. Mano kidwa ni mondo peace obed e Kenya ka kaka inyalo paro gimoro amora matimore, nyaka imigi mijing'o ni elections to nyaka watim. En mana ni time is running out for the preparation. But elections wabro timo, winj kaka jok machalo kaka Willis Otieno gini osechako wacho kata ni election ok onego tim e 2027. Ing'e ni they are also on the Supreme Court over it. Nonego tim e 2026 kigo kwano kaka onego kwan gino maber. Koro election for the purposes of transition, for the purposes of peace mar Kenya ka, nyaka wawach ne jo Kenya ni ande, jo Kenya dhi timo election in 2027 and preparation ema is delay. Erokamano ahinya. Aparo ni wakili Ogada in bende akeli e twak makama mar mondo mi iduok bende kapo nono ni ikruok nitiere malong'o mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Bende kiduoko mano, wang'e ni Attorney General ma pacho ka mano Dorcas Oduor bende nosedhi kendo kwayo Supreme Court mar mondo mi othich oko bura ma bende nochwal koda jo Kenya moko adek ma bende dwaro mar mondo mi yiero koro tim higa mabiro mano dwe mar aboro higa mar 2026 kopogore gi higa mar 2027. Well, ka kachako gi wach higa mar yiero, nitie joma odhi e Supreme Court mondo gipenj penjo ni ombulu onego bed higa mane. Gin gi very sound arguments ma od bura will have to hear them out to determine ni when does the fifth year fall. Nikech the fifth year is a constitutional question kaluwore gi the constitution itself. Nikech kweno no kwano, wachako kwano from the constitution. So mano ema penjo ma omin ma Willis Otieno wuod Alego otero e court gi jomoko ka gipenjo ni the fifth year bedo higa mane. Koro warit ni od bura biro wacho ang'o. In terms of preparation for election, ok an gi chir ahinya ni we are doing it the right way. Nikech mondi kirango assuming ni commissioners gi odonjo, usually the benchmark should be at least mondo gibed e office for about 2 years ka itimo negi induction and itimo negi processes mek yango gi processes mek IEBC. Jogi ka donjo to they will have very little time to prepare. Mano number one. Number two, in terms of confidence building gi processes te leading to an election, we don't have time. Another problem en funding. Koro gigi te to kaluwore gi what we saw in the last election cycle, which need to be addressed, particularly the problems that nobedo identified gi the KPMG audit, the Khelef Khalifa petition that was not dealt with comprehensively, the audit problems manobedo identified, particularly IEBC component. Mago pok otim. To kutimo gigo, ok utime as a secretariat ni umru nuling' ni we are doing it. No. Election ok en mar secretariat or IEBC alone. You have to involve the public, you have to involve the stakeholders, including political parties. Ma should be assured ni whatever you are doing is the right thing and you build confidence. Nikech without that confidence, then we are doing nothing. So wan gi shida mang'eny ma I don't know how we will solve. Erokamano ahinya wakili. Nyakwar Mgajwangi sani adwaro dhi e kaunti mano ma Kisumo kama bende higeni chopo mano mar jatend piny William Ruto ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka yawo udi ma nengogi ogonyore e gwenge mag Makasimbo. Wantiere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo achiel kachiel kintiere e kaunti mano ma Kisumo. Millicent, amosi ni misawa, inyalo mana nyiswa ni ikruok osechopo kanye e kaunti ma Kisumo kaluwore kod chenro mar yango udi ma nengogi ogonyore? Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kawuok e alap nengo ute moyweyo ma oger ma Kasembo e bomani ma Kisumu. Ka gi sani kaka inyalo neno ng'eya kaendi, ineno ka oganda osechopo kar rombgi ka girito jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga, kuma ogen ni gidhi molo kaendi mar yango utegi kendo chiwo ofungu ne jogo ma osenyiewo utegi kendo rito mondo ochak dakie kata tim godo ohala mopogore opogore. An kaendi kod jogedo kata contractors kaachiel kod jopiny ma bende adwa ni wagogo mbaka ginyiswa ni to osechalo nade nyaka ne utegi chak ger, then ang'o ma gigombo winjo kowuok kuom jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono ma gidwa ni owachi kotenore kod utegi kod ngima oganda bende wach ma bende biro timore nyasi maduong' mar Madaraka ma bende biro timore e piny kata kaunti ma Homa Bay. Machiegni uru abo chako kodi king'iyo kamera kacha, ichakna gi nyingi mondo inyisa ni kaka achiel kuom contractors. Inyalo lerona ni to nusegedo muchopo kanye to ne gin units adi to gi sani adi moserumo adi moseusi to ugeno ang'o kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto? Ng'i kamera makoni. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Jackton Otieno Singo kawuok Migori. Wasebet kwatiyo Makasembo ka kuom madhi higni 3. An kaka ne an ja welding mane weng'o ka. Odiochieng' ma kawuono waduoko erokamano ne Ramogi TV kuom biro ka mondo onyis tich mwasetiyo. Wageno ker mondo obi ka mondo oyaw udigi mondo joma nyalo dak odagie, kendo wageno ni ber dhi biro Kisumu kama pok nwaneno. Achako ago erokamano ne ker gi sirikal kuom tero Madaraka Day Homa Bay. Mano gima ber nikech iyudo ka oganda ma Homa Bay samoro nok nyal travel kadhi kuonde moko, to kotere Homa Bay to en mor maduong' kabisa ne jo Homa Bay. Koro kopogore be gi bedo contractor kaka japiny, nikech ka kiwuok e tiji to in japiny, ang'o migeno winjo kowuok kuom jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono kobiro yawo ute manyocha itiye? E jatend piny kobiro kawuono to obiro yawo utegi kendo aparo ni odhi launch phase 2 ma pod wageno bet ka mondo wati nikech kuondege mwagole ne nyithindo school fees, kuondege mwagole chiembo ma pile pile. Koro jatend piny kobiro to wamor ahinya, wabiro rwake kendo wageno dongruok mang'eny koa kuome. Aya, machiegni kaka japiny inyalo wacho ang'o? Yawo utegi in kaka japiny be ineno ka dhi kelo lokruok e ngima jodak ma Kisumu kotenore kod chenro mane gin go mar loko chal Kisumu e yor gedo kod kaka ji odak? Erokamano, gi nyinga iluonga ni Abdalla Otieno, an wuod Nyakach Kabodho. To mokwongo yiena mondo agone ker marwa Ruto erokamano kuom paro manoparo mondo oger ute mag affordable houses. En erokamano maduong' mwamiyo ker Ruto kendo wagombo ni mondo mi omed timo gima kama. Sani ji ok nyal neno gima ker Ruto timo, but mbele higni mabiro ne nyithindo mabiro chien gibiro yudo ka kata Kisumo olokore kendo udi ok kaka mwaneno kata Manyata kata Nyalenda. Kendo wakwayo mondo mi ker Ruto omed timo tim kama nikech en tim mabiro loko ngima mabiro kaka tieng' makiny medo bedo. To kendo anyalo goyo erokamano ne ker Ruto kuom limowa Nyanza wago ka wago kendo e sa ka sa. Nyocha kowuok ka kendo chako duogo kawuono en Kisumo ka kendo Jumapil en piny mar Homa Bay. En gima ber gimomiyo ker Ruto temo kelo gik machalo kama. Nitiere jok mok nyal chopo kata e holidays kaka mag Madaraka Day, lakini koro ikelo negi nyaka kuonde ma gintie. Nyisowa ni jatelo ma wan go, wan gi jatelo ma pache ler kendo madwaro ni mondo piny odongre ma ok ne sani to ibiro ne bang'e mabiro biro. Koro anyalo kwayo jokanyanam kamoro amora ma gintie ni mondo gibed joma ore sama wadonjo e sirkal ni mondo wavumilia mondo wane ber sirkal, kik wadong' mana joma pingo sirkal ni wan wadong' mana ni wan wapingamizi mondo mi wabed gi dongruok. Kaka japiny, seche ma jatend piny twak, ang'o gini migombo winjo kowuok e dhoge mowinjo bed ni omulo kotiyo kod kaka ngima kata chal mar Kenya chal? An lemona maduong' agombo ni sama ker marwa biro wuoyo e dala mar Kisumo kae, omed tije kaka machalo mag ute migerogi mondo jowa omed yudo tich, nikech en adier ni Kenya kama wantiere, tije mag ofis gin tije matin, to tije machalo kod magi ema oganda mang'eny nyalo tiyo. Koro anyalo kwayo ker seche mobiro wuoyo mondo omednwa project bilagi mondo mi obed bedo Kisumo, Kisumo med lokore gi Nyanza as a whole. Erokamano ahinya. Machiegni nyalo wacho ang'o mi kamera cha gi nyingi? An gi nyinga iluongo ni Joash Ng'wono. Akawo thuoloni mondo mi agone His Excellency President erokamano ahinya maduong' kuom hera motimonwa e Nyanza. Odiochieng' ma kawuono warwake e Nyanza kabisa kendo wago erokamano kuom timo timo. Okelo affordable e Nyanza kendo wayudo tije wan kaka vijana. Orwakowa mang'eny, asetiyo ka for now my third year kendo tijni osekonya for long. Koro agone President erokamano kendo agone Kisumu County be erokamano kuom launching such projects. Ja erokamano. Kanyo machiegni. Gi nying iluonga ni Collins gi nying iluonga ni Collins Otieno. Koro an gima dang' awach manyien, gima tang' awach malich ahinya ni en mana erokamano ma tang' awache. Erokamano ema kosewacho to wago wach orumo kanyo. Tijno osekonyowa kaka vijende, ok wakwel, wan ka 24/7, okinyi nyaka gotieno. Gokinyi kenya choko mondo kae. Ere gima ber ne Gen Z ka watiyo kamae? Dongo ber. Inyalo wacho ni tijni omiyo vijende tich kaka ne owachi kod jatend piny kinde mane osidhe mondo ochak gere koso? Tijno en adieri. Kamera. Tijno osemiyo vijende tich. Osemiyo vijende tich. Wang'eny ane vijende man kae. Watiyo kae, ok wakwal gir ng'ato, watiyo. Kaka an to ago erokamano. Mana mapiyo piyo ka wadhi kwa tieko. An iluonga ni Omugo Jowi, aya e dala mar Suba, Homa Bay County. Ago erokamano ne project mobiro kawuono ni ma ker timonwa e Kenya as a whole, sana sana ne county mar Kisumu. Youths ma projects ni ondiko gin youths moingo youths 5,000. To project ni okel oloko nyaka ngima ji te nikech business matimore around Makasembo ka oyawore. En project mochakore malo to nyaka mama mboga konyore nikech pesa ni kwaseyude ka wadhi ng'iewo kode alot oko kacha. Business around ka omedore sana. Mar ariyo, wago erokamano nikech face mar Kisumu be lokore. Ot ma Makasembo ni korumo, Lumumba be ni kaa, ng'enygi kendo nitie. Wan wagombo mana ni gimed medore mondo youths oyud tije, mondo kik wamany tije maboyo. Kata isesomo to affordable housing project ni kosebiro e ground ka, wan kaka youths wadonje uru mondo wayud kaka wadongore, mondo wayud kaka wachako ngimawa mapiny kendo wating'e malo. Ago Mogik, erokamano. akawo ng'a mogik. Erokamano. Nyinga iluonga ni Benson Odiero. An anyalo gone ker erokamano kuom kelo manokelo ute ma nengo gi ogonyore ni. Gini osekonyowa vijana mang'eny. Tich ng'eny kae ma kata kidhi Lumumba kacha cha ineno ka vijana ng'eny madonjo e tich. Idhi Anderson, kijana ng'eny madonjo e tich. Kibiro ka welder wandiko kae, tiyo kae, dhano winjo maber. Wanyalo gone ker erokamano. Kamano. Ka ker wuoyo kata jatend piny Kenya, ang'o migombo winjo kowacho ne jopiny? Gima dagomb winjo, adwa dagomb mana winjo ni to ker medowa dongruok moko kendo nikech waseneno ber mar ker nyaka nye gimakre go gai mar Azimio Raila Odinga, waneno ka piny dhi maber kendo kwe bende nitie piny. Dongruok biro, koro gima wan wagombo mana ko medo mana dongruok nikech ute nye rach, niyudo ka ot drisa oromo gi branda, koro ne ng'ato biro dak e ot ilane, dong koro ber. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, mana kasiemo ni matin, magi moko kuom ute ma Makasembo kaka ma e phase 1 ma jatend piny Kenya dwa yawo kawuono kendo chiwo fungu ne weggi ka utego eko ne gin unit 910, to kuom units 910 go 62% oserumo. To ute duto manigero Makasembo kaegi gin ute maromo 2,300 gi wiye. Kamano nyiso ni phase 2 bende biro rumo machiegni. To kopogore gi maendi bende wan gi ute kaka Anderson, Lumumba e kind mamoko. Jatend piny Kenya kang'o omolo Kisumu kaendi kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga, gibiro chako kod yawo kama ibiro gede kod weche mag dongruok moko mong'ere kaka LV Marinda mano bero alwora mar kata dho wath mar Nam Lolwe mondo mi Kisumu omed ywayo jolimbe mang'eny. Ma mano gidhi timo otonglo kocha chako ka gibiro kaendi mondo giyaw utegi kata giyang gi ayanga. Kowuok kaendi bende obiro fuyo nyaka E kaunti ma Homa Bay kuma obro dhi yawo kata sidho chako gero apaya ma kata ring road ma Gor Mahia nyaka Magina e kaunti no ma Homa Bay, kendo obro dhi yawo Ndhiwa TTI mayudore Kanyamwa. Bang'e no endo to eka bro dhi e Madaraka Day mabro timore Homa Bay kandi chieng' Jumapil. Sharon, kionge penjo moro amora taduokoni mondo idhi nyime kod mbako romo e kinde ni endi mondo wan bende waket wang'wa kaendi ang' wakelnu gigo mabiro tucho kaendi kinde ma jatend piny Kenya omolo kaendi gigo mobiro wacho ang' nwakel gikukune achiel kachiel e seche mag migago ang'ich wedo kod oimore. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinji e yo makare. Wan warito mar mondo mi jatend piny Kenya ochop e gwenge ma Kisumu mar mondo mi oyang chenro ma kamano. Millicent Agonyi, mano mar mondo mi idhi nyime kod luonwa wach ma kamano. Nyakorom Gajang kaduoki back, kaduoki e studio, adwaro mar mondo mi wakaw yueyo matin. Kata kamano nitiere ote achiel madwaro mar mondo mi wasom kapok wakaw yueyo matin. Ote nioronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda bende inyalo oronwa e ote. Achaka ne gi mbui mano mar Facebook kama bende inene chenro mopogore opogore. Ote nyakorom Gajang nitiere moro madasomo kanyo mano mar iwacho ni osuru Ramogi TV oyawre, iwacho ni amos ni welo yie gi profesa ni od bura masani josiasa osegoyowa piny. Kapo ni doho ochungo, then mano gin penjo ma bende Fred Osuru penjo kintiere Dandora Phase 2. Aparo ni wakaw yo matin, ang'ino kinde bende noseduoko penjo ma kamano marach kata mana maber manyalo timore kapo nono ni doho odhi vice versa. Akaw yo matin aduogi mathoth. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo oket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadewo. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien ma nyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Thundagma. Twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Wajong wadogo kendo okang' mar ariyo wadong' gi matin ne dakika 20 kama mar mondo mi watiek twak marwa. To kapok watieko twak marwa nyakwar Mgajwang' bende nyaka walose kotenre kod jokenya 3 ma bende nochwalo ng'ur ni doho maduong' mogik e pacho ka mano Supreme Court. Jokenya 3 go oriwo okil mong'ere kaka Laktar Owiso Owiso, nitiere kanyo jaked ne ratich oganda mong'ere kaka Khalif Halifa kanyakla kod Ashiola Biko. Manyaka sani koro otero ng'ur e doho ni kikwano yiero, wang'e ni piny Kenya wajatimo yiero bang' thuolo mar higni 5. Kanotimo yiero mano e dwe mar 9 mar higa chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022. Dibed ni onego bed ni wadok e yiero e dwe mar 8 higa mar 2026 koso 27. Mano e penjo ma bende jokenya go koro penjo. Kata kamano Dorcas Oduor ma en Attorney General e pacho ka bende koro dwaro mar mondo mi Supreme Court othich oko bura makamano ka bende oseyo petitioners kata jok manochwalo ng'ur makamano. Kuom kete listi ji 10 ma bende gidwaro mar mondo mi obed interested parties. Aparo na inyana pachi kotenre kod manyo Okinyo Jabungu. Kikwano higni, nego bed ni kwane nade? Mano ok anyal wuoye mang'eny nikech en wach Entiere e doho. Pod en e doho. But ok en mokwongo ma activists gi odhi e doho wach interpretation mar when election supposed to be held. Inyalo paro ma, ma wayudo katiba manyien, nitie joma nodhi e doho nikech generally serikal mar Baruabar, serikal mar Baruabar term ne rumo dwe mar 8 higa ma 20, 2012 to jogi odhi nyaka Supreme Court ma giyudo interpretation ni elections, yiero onego tim dwe nowatimo yiero ma 2013 nowatimo dwe mar 3, ok dwe mar 8. Koro according to kaka facts gibo ginene, nikech ok anyal donje kanyo mang'eny. Yeah, but Supreme Court ema nigi teko mar chiwo directions kata opinion ka wadhi bedo gi yiero higa manyien kata 2027. Erokamano ahinya. Ang'e ni wakil Ogada intiere koda dich moro. Kapok idhi e dich ma intiere godo no, akaw thuolo mano mar mondo mi kapo nono ni intiere koda ote kotenore kod kihondko e chugo IEBC, weche manego bed ni ing'eyo odiochieng' ma kawuono, ka bende wengi duto te biro bedo e High Court mano mar yalo ng'ur ma bende nochwal koda jokenya 2 mano kotenore kod wach mar yiero e pacho ka gi chuogo commissioners gi jokanyo mage. Aparo ni ikaw thuolono gi wachni mogik mar mondo mi agonyi mar mondo mi idhi e tich manitimo. Agoyo erokamano, nyamin. Koro we warit wawinj ni Justice Mugambi bro wacho ang'o ka obro chwalo stay orders or obro wacho otherwise. Gima nyaka wapar kaka jo Kenya, the future of the country ok waket on the premise of siasa ni ka josiasa dwaro kama for their interest, then the fortunes of the country, the interest of the country nyaka watilt gi josiasa. IEBC is a very important institution for us, and the IEBC needs a lot of correction. Nawacho wach audit. Khelef Khalifa mosiepna filed a case at the Supreme Court on the audit component of the IECT. Moko mane jopiny noneno kinyisowa e mbui last time mar some unauthorized entry or access to the ICT component. Gigo penjo go pod nika. Makoro, let us go through everything that needs to be done. Mondo wabed gi chir ni IEBC has corrected everything, elections ni en marwa. IEBC en public property. It belongs to all of us. Makoro kik waket ni, oh, jasiasa ni dwaro kama, jasiasa ni dwaro kama. Uh-uh. Mano ma margi gi their own personal interest. But the public interest, the interest for the whole country lies in us having a proper IEBC ma operates independently. Agoyo erokamano. Erokamano ahinya, wakili, mano mar twak kodwa achiel kachiel kintiere e piny mano mar South Africa. Agonyi mar mondo mi idhi nyime gi tije magi. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaka Ramogi TV. Bon kintiere e kaunti ma Homa Bay, in bende akele twak ahinya ahinya kotenore kod petitioners, jogo ma bende nochwalo ng'ur mano mar kwano higa manego bed ni itime yiero ma pacho ka. Kopogore gi mano, bende ibiro bedo bende kwalose kotenore kod budget. Mano pok mar budget maneno ka IEBC bende dwaro motelo ne yiero mar higa mar 2027. Gidwaro budget mar siling bilion 57.4 bona. Erokamano, Sharon. Mokwongo ka watuomo matin e wach mar Willis Otieno and the team modhi e Supreme Court mondo wach anena ni to yiero ni onego wabed kode karang'o. An mana gi gik moko adek manyalo wacho. Mokwongo, wach ni endi kech ang'e gima chando gi maduong' en the term motigo e constitution ni in every fifth year. In no koriwore gi in every fifth year, giwacho ni in no wacho ni yiero onego bed ni watimo. e 5 years giendi kapok orumo within it. Ting'eyo, Sharon, ni wach ni endi Okiya Mtata nosetero wach ni endi e court diriyo. Nitiere ng'at moro mane bende iluongo ni Kiplimo Sang Muge. Kiplimo Sang Muge bende nosetero wach ni e court. To e wechegi notwange kabisa. To kane itwak e wachni, gima duong' kabisa ma court nowacho gin gik moko adek mang'eyo ni dhi bedo bende ka dhi bedo ni ing'iyo matut e doho mar Supreme Court. Mokwongo, court nowacho ni gima chalo kaka election date koluwore gi kaka ne wagero katiba, our constitutional making history, jo Kenya dwaro a fixed, predictable and determinable election date. Mok ni wadok kuma ne Moi oketowa ma election date ne en tool mane Moi tiyo godo mondo orig godo election. Jo mane momiyo jo Kenya noketo ni election date nyaka to tim tarik manoket in the second Tuesday of August of every in every 5 year. Mano gima ng'e ni the Supreme Court nyaka bi ng'e. Mar ariyo, the court nowacho gimoro ma very fundamental. Ni sama interpret yiero mar chieng' mikete yiero, nyaka iket gik moko ariyo e pachi. Mokwongo, nyaka to iwach ni ikete chieng' ma yiero te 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 mar governor, senator, bla bla go te timore odiochieng' achiel. Mano gima nyaka ikete e pachi sama interpret purpose, the purposeful way of interpreting that article. Mar adek, ne giwacho ni sama interprete ni, gima nyaka ing'e mikete e pachi bende en ni kik ing'ad term limit mag wabu jogi, governors, senators, nyaka gi serve 5 years. Mano gima ne court owacho ma bende ang'e ni is very fundamental. Ni nyalo interpret kaka idwaro, but ensure ni interpret ma ok imayo wabunge gi term gi, nimar mano is not what the constitution meant kane gikawo giketo kanyo. Mano kik i reduce the term of the current holders of the position to 4 years. Mano gima court nowacho kisomo the Kiplimo Sang Muge. Omiyo mago gik mang'eyo maber ne ni court dhi ng'iyo matut. But maduong' kawacho en ni, Sharon, gima jo Kenya nyaka gad mogik kabisa with all pain en ni election wa nyaka watim ka every 5 years, ma ok ni chieng' miyiere pod idhi we ni ng'ato nyalo dhi e court interpret ni wayier 2026 koso 2027. Mano gima nyaka court ok dwar, kendo kuno ne waseaye. Election date is already known. It's a matter of interpreting it in the constitution. To mano e kaka dwaro ne timore ka wadhi mbele. Kawacho matin kendo on the election budget ma IEBC dwaro, adieri king'iyo preparation of election na ong'isi mbele kanyo ni election nigi gima iluongo ni election preparation plan. En gima duong', en gima democracy is very expensive. Mano mokwongo, but nyaka watim negi very serious cost analysis mondo wang'e ni to ang'o momiyo wadwaro loko gik ma gidwa loko kaka KIEMS kit gini ka gidwa loko gi nang'o. Why don't we review them, improve them, mondo wang'i anena ni to election be the cost of election, Sharon, must be part of the reforms ma wadwaro ka wadhi mbele. And ji Kenya, jo Kenya sani nyaka penjre niya, gik machalo kaka the Bomas of Kenya ma spend millions and millions and millions of shillings ka, do we really need to have a Bomas of Kenya kacha? Mago e penjo ma jo IEBC as the commission nyaka riw jo Kenya together mondo jo Kenya ong'e ni to do we really, ka wa print our ballot, our currency Kenya ka, do we really need to print our currency, ballot papers abroad? The trust issue. And mano is one of the things ma the incoming IEBC commissioners nyaka ng'i ni nyaka ging'e ni to how are they going to deal with the trust issue mondo jo Kenya ohergi, obed gi confidence kodgi, mondo mane madhi reduce the cost of elections. As we speak, our election is unnecessarily expensive. Erokamano ahinya. Bende kata mana kwaloso kotenore kod bath omendano, iwacho ni mar siling bilion 57.4 ma bende idwaro mano mar ndik mar yiero mar higa mar 2027. Bende nitiere kanyo siling milion 6.3 okinyo ma iwacho ni idwaro ndik godo jolut ombulu manyien mago new voters. Bende kopogore gi mano, wang'e nitiere by elections ma gin pending. Yiero e kar chung' od bura mopogore opogore idwaro kanyo siling milion 788. Mano wach ma bende noliek kanyo gi Gitonga Murugara ma bende en jakom mano mar kamiti mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' ne weche mago mag chike. Mokwongo IBC en autonomous koro IBC ok depend e sirkal. Budget gi gitero budget gi e od bura to od bura consider budget gigo. Gini nyalo bedo ni ok timre nikech kawuono be nitie gima warito be kuom doho kawuono. Be en bura maneno ka en bura mosechako gi sani? Yeah, osechakore, yeah, osechako sani. Koro luwore kaka kawuono dhi bedo, but mana gima nyalo medo ni josiasa uso jo Kenya to ok wan kamoro maber kaka Kenya. En gima en it is very unfair ni nitie constituency ma osebedo sani higni dhi 3 gionge gi representation. Ma constituency ma nitie nyithindo madwa bursaries, ma constituency ma nitie issues mag security, ng'ama nyalo raise, ng'ama nyalo wuoyo e wachni e od bura en mana mbunge u. Constituency no nyaka sani onge gi jaod bura. It is quite unfair ni constituencies moko nigi representation to gin gionge gi representation. Time be osedhi nikech now kama wachopo sani kata ka commissioners obiro, the new MPs, nikech kin MP manyien nyaka timni gik moko e od bura ka isettle. By the time isettle piny to 2027 be oseromo. Koro our politicians have been so unfair to the citizen. Nikech wach IBC ni josiasa ema manage IBC. Jo Kenya, joma temo ma jo Kenya gin mana activists. Kineno kaka Khalifa gini. But jo Kenya onego wakaw gini kaka marwa nikech kaka IBC dhi kamae. We wabed gi geno but wan kamoro marach, ok wan kamoro ma ni gik moko ni sawa. Bende kele penjo moro nikech bang' thuolo mar higni 5 kwadhi e yiero, kinde ka kinde ineno mana ka jo Kenya bende geno margi kuom IBC bende rumo. Iparo ni duolno onego bed ni timo ang'o mar duoko chir geno ne jopiny? Josiasa onego josiasa oluw chik nikech chik matayo wach elections nitie. Koro josiasa bedo ga gi negotiation moro kae wach kata wach NADCO. NADCO ing'eyo mano winjruok ma josiasa ma jo Kenya ne onge ni koro NADCO ni koro walok chik mar the selection committee ni koro in kaka political party nyalo kelo representative the selection committee no. To the selection committee initially katiba wacho ni jogi onego bed selected gi from the Public Service Commission. Koro josiasa oketo gimoro kanyo mani wan ka ose negotiate kamae to dhi mbele. Which is not good nikech IBC en very critical component. To be waseneno trend moro mani kata commissioners apart from Chebukati to wang'eyo gima Chebukati nokale mang'eny, gik manokale mang'eny. Onge commissioner moro amora mosetieko tamne. Koro ka dhi gi that history mani koro onge kata confidence e wach IBC, ok wadhi bedo kamoro maber e piny kae. Akia ni bwana inene gi wang' machal nade nikech chal ka gima jo Kenya bende lalo geno kuom IBC. IBC nego bed ni timo ang'o e kinde ma bende koro ang'e ni doho bende dhi bedo ka ng'ado kes ma kamano ma bende aneno ka oganda bende wacho ni is it a strong case kapo nono ni Boniface Mwangi mano jang'ur achiel kanyakla kod nyawadgi Roy Omondi mano dhi e doho ka bende kopogore gi ji 4 ma gileko ni ok owinjore mar mondo mi meeting ma kamano mano moriwo Erastus nitiere Hassan Nur, Mary Soboit kanyakla kod Anderitu. Bende giwacho ni na opposition kweth mapingo piny owacho nokobedo consulted. IEBC, ing'eni Sharon, quite a number of opinion surveys osetim ma osegolo mo oyango apiaya ni IEBC to geno kuom jopiny ni piny sana kuomgi. To opinion surveys go bende osenyisogi gimomiyo jo Kenya ok oyango gi ahinya. Achiel kuom gima chando jo Kenya en the process mar yiero the commissioners. Maneno ka emeneno ka timore kane sani ni. Omiyo IEBC, the commissioners mabiro kagi nyaka gi take time. Nitiere process miluongo ni their induction. The induction monego is a process madhi timore ka gidonjo office mondo gi take time gi study the public survey mosetimgi mondo ginyui ni ywak jo Kenya ahinya ahinya ni kanye. It's a long process nikech en gima ok nyal kawo time matin, but an gadieri ni mos mos ka gisomo those public service ma ging'iyo, gitimo their own analysis, ginyalo restore back the Kenyans' confidence on them. Mano osetimore ne waneno ka the Isaac Hassan Commission no have some bit of trust mane kane gidhi election, jo Kenya ne nigi trust kodgi. Inyalo paro bende Kivuitu Commission bende, bang' kane gise hold nwa the referendum ne kane wa move to the election manyien, Kenyans ne nigi trust kodgi and the public confidence ndalo kane ne mamo. Onego ng'ing'i anena ni to ang'o momiyo jo Kenya okawo ni the best election mane gi trust kabisa ne en 2002 general election. Nyaka gi go into their history and ging'i ni to ang'o mane that commission otimo better mane gi miyo jo Kenya nohero gi in terms of confidence. En ni public engagement nyaka gi engage ma gi engage ma gi engage jo Kenyans properly. Na sani endi the process kaka ne kaka inyalo paro kata mana kane jogi bedo appointed, there are some issues, Sharon, mane wa raise mowacho ni ka gitimo ma to jo Kenya biro ywak. For example, appointing people from public officers and state officers, ne waywak ni kelo jogi endi chien list moro ni kelo through addendum. Mago ne waywak te, ne wawacho ni mano will affect the confidence of that selection panel. Ji te penjore, Sharon, ni tang'o momiyo jogi noko oketo publicly their report of the interviews. Mago gik matindo tindo, to mago e gik ma enhance trust ka gitimo gik moko above board. Procurement of the electoral materials, mago gik ma nyaka gi engage properly the public ma ging'e ni to avoid litigation, to avoid unnecessary going them, taking them to court. To mano e kaka trust gi biro dhi mbele. Otherwise, ka gitimo mano, I think ni they will get it right, but I think they are men and women of integrity. Gibiro ng'iyo kama Kenya nitiere sani and they also know they are Kenyans, ni mae gima jo Kenya dwaro, yes. Erokamano ahinya, Bon. Gi wachni mogik watieko. Sharon, an anyalo wacho ni yes, we are in a very critical situation, but gima anyalo wacho maduong' en kendo pod abro nuoyo en ni, Sharon, there is no way mwanyalo bukore ni watim election 2027 to pod koko wadwaro gi election date ni election ni date ni watim karang'o. Kenyans dwaro stability. Kenyans dwaro election. Kata ikel ni gema election on that 27 to prepare maber, gibiro wuok. The date is not an issue. The date that of elections is really not an issue right now. Gima paro ni jo Kenya sani chando jo Kenya, chuny jo Kenya en ni yande be wanyalo nwang'o election ma peaceful, ma bende verifiable, ma bende oluwore gi katiba marwa e chieng' ma giyiero. To ne giseng'eyo jo Kenya, it's in public domain ni jo Kenya dhi yiero 2027, ma kamoro amora ji te is a settled psychological settlement ma ji osebedo godo. Gima duong' en ni can we have an election ma jo Kenya manyalo restore the confidence and the democracy and the sovereignty of jo Kenya. Mano e gima gidwaro. Kamano, Sharon. Erokamano ahinya, Bon, kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel kintiere kaunti mano ma Homa Bay. Jabungu wakili, in be miyi thuolo mano mar wacho wachni mogik watieko twak. Jo Kenya onego wach IEBC ni kik wawene josiasa, nikech largely josiasa ema tayo weche IEBC. Jo Kenya onego wabed gi confidence nikech ma IEBC ma e gima chwanyowaga. Koro onego wa make sure ni joma ni kanyo, kata gi wach doni, joma ni kanyo gin joma nyalo tiyo ne jopiny. Wayud election ma transparent, verifiable, free and fair. Otherwise, gi gik mang'eny ma asewachogi, already the public perception mar IEBC, it's the confidence onge kata matin. But pod wan gi window moro matin mar loso weche. Koro, this short time, let us make things right gi wach IEBC. Erokamano ahinya wakili bende kuom yudo thuolo mar twak kod okinyi ma kawuono. Erokamano. Mana kama nyakwar Mgajwangi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Ang'e ni doho maduong' ma pacho ka mano High Court of Kenya bende osechako ayanga winjo ng'ur ma bende nochwal negi gi petitioners mago jogo ma bende nochwalo ng'ur. Oriwo kanyo Kelvin Roy Omondi kanyakla kod Boniface Mwangi ma bende ne dwaro mar mondo mi ranga nena jogo eko ma bende jatend piny Kenya nowalo. Jok ma bende giwacho ni ok oyie kata mana noyier ataro mar chik oriwo kanyo Erastus Ethekon ma bende nowal kaka jakom. Nitiere kanyo commissioners mamoko kaka Hassan Nur Hassan, Mary Karen Sorobit kanyakla kod Anna Nderitu. Duto te ma bende warito bura ma doho maduong' ma pacho ka biro bedo ka ng'ado. Kokamano akwayi ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' makare. Chenro ma kamano wachako okinyi ma kawuono saa 12 mar okinyi mana ka pile gi jowetena mano Joyce Oduor kanyakla kod Cleophas Oluoch. Gi sani kwachopo e kidieny mano mar mbaka oromo kodong' mana dakika madirom 9 kapok oromo saa 5 mar onyango. Akwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo. Oritro masani. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kik ipari ewi bedo gi loch, mak mana ni ti matek ibed jalno manigi lony, bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial star 234 hash. M-Pesa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You